Ochopo kanyo saa 12 mar okinyi, oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. En okinyi machielo ma jaber mwachak waromo e chenro mar opiny. Ichiew nade nyakwar Ramogi Ajwang'? Achiew makare kendo agoni erokamano ahinya kuom tudri koda e lak sechegi e seche machako chenro mar opiny machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa 3 mano mar onyango. Okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' kaka pile waikoni chenro ma iye lach. Bang' ma abo bedo kakeloni weche manyien. Bang'e nonro mar gazet Gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard weche ma gimiyo pek aneno kopogore. The Standard ondike kae ni Ruto's Spanner Girl. To picha ma giketo en picha mano mar gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga mwasebedo ka waneno kendo wawinjo ka goyo debe ne jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi oyiere kendo e tam mar ariyo e yiero mar higa 2027. Nyalo bedo ni en bende nitiere kod gino ma ogeto e riwruok ma duond bura mar ODM dwa bedo godo kod UDA mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 koso ang'o matimore. Daily Nation to koro okete kae ni Linda Mwananchi we smell a rat. Giketo picha mano mar senator e kaunti ma Nairobi kae Edwin Sifuna, picha mano mar governor e kaunti ma Siaya James Orengo, kaachiel kod picha mano mar jaod bura ma Embakasi East mano Babu Owino. Mwang'eyo ni gin jokanyo mag kweth mar Linda Mwananchi. Par ni Linda Mwananchi wanyalo wacho ni en mana mrengo moro mano mar ODM ma koro osebedo ka kwedo tudruok mar sirikal kod duond bura mar ODM. Kopogore kod mano, gazet mar Daily Nation bende aneno koketo weche mopogore opogore kae. Mano kotudore kod meto mar osara ma obila kaachiel kod jogo manitiere jela, mago obila mochung' ne jela bro bedo ka yudo. Aneno koket kae kit kaka omedgi osara mopogore opogore e kidieny mopogore opogore kata grades mopogore opogore mag obila e pacho kae. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' abo bedo ka lidhoni e gazet kochakore saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi. Kochopo saa 1 mar okinyi, nyawadwa Sharon Ong'awo bro bedo ka tayi e twak e chenro mar Rupiny, chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Bang'e to obobedo kokeloni chenro mar pok opogore. Nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono kochakore saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng'. Nyawadwa Lydia Okeyo bro bedo ka keloni siwindhe mar ohala. Omiyo chak tudri kodwa kochakore sani, namba mar ote machuok 23600, Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore machiegni kendo magi e thuond weche manyien. The memories, the family we created. You'll always be my Joha. Rest gently, my love. Our late brother, George, was an accomplished pilot. He did his work with the zeal and the determination of a professional pilot. That is an area that myself and my team, we are very much concerned, and we have put actually measures in place to see to it that that does not happen. Stima ni okonyowa e weche mang'eny, kata mana sani sim iyudo ka thoth jonam madhi e nam dhi e nam gi sim ma kata ka nitie wach moro marach to tudruok kodgi e yor nam, e yor, e yor sim yot. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono, nyinga Joyce Oduor. Anyuola ji auchiel ma nyocha otho e masira mar ndek kalapapla kama oting'o jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno kod pilot George Were e kind mamoko otimnegi kata notimnegi alam makende e kanisa mar AGC Karen Nairobi. Anyuola kod osiepe oywago mosenindo Ng'eno kaka jal ma jahera kendo jachuny mane gigeno. E sechego anyuola mar pilot George Were bende oywage kaka siro mar familia margi ma koro giwito. Walter Nyambaga gi mathoth. En lwasi motwere kod fiko ka pi wang' molelela wang'. Jwala osiepe mane oyuore alam makende ne ji auchiel manyowito ngimagi e masira mar kalapapla e bunge ma Nandi. Mana kaka ndiko ochiko ni dhano nodogi e lowo, Mama Nayonoi Ntutu Ng'eno okuong'o tho momaye jaherane ma chunye mane nyong'e kendo nyose kendo toye gi hera. Jal mokoni gigero godo familia kanyakla. You are the love of my early days, when everything was still soft and full of possibility. We were young, learning life together, and somehow you made it all feel less frightening and more beautiful. Your laugh, oh, your laugh, made ordinary days feel like celebration. I can still hear it. I think I always will. And the way you loved your children, Tabaron and Chesang, you adored them. You held them with pride. You played with them. You look at them like they were your greatest accomplishments. Losing you feels like losing the music of my youth. Anyuola Joanna Ng'eno koni jaod burano ne jachuny kendo ne ohero ji ka kinde ka kinde noketo oganda ne nyime. For me, this is the saddest day of my life. I've lost a son-in-law who is married to my daughter, Anna Yanoi. I've also lost one of my employee, Rono, who is my protocol officer. All these young men who are laying here from my county, even the pilot. In several occasions, he has been in my county, so I know him very well. He's the second born. The first born is jobless and just there at home. But Amos is a fallen Kenya Forest Service officer who was employed just 1 year, 4 months ago. Familia mar pilot George Were bende oywago wuod kaka jal mane siro to jachir motegno kendo gikone giwito tie piadho winy kama ji buore. He served about 30 years in the military, and of course he choppered so many of the generals in the army. And when he retired from the army, he eventually became a commercial pilot for about 10 years. He choppered so many of the dignitaries we have in the house today, in the church today, and he did his work with the zeal. Kanyo bende ma familia mar Kosgei kod Cherono oywago midhiero ma koro chomogi bang' wito wuodgi manyotaya mar dala e kendo inga mar kech. Your resilience has been unmatched. Your dedication to serve the people was left. I saw in you a steady spirit and heart willing to serve others. Carlos will be remembered for his humility, professionalism, and unwavering support. As a family, he was taken from us when his star had not yet had a chance to shine. He was a man who believed deeply in family. He worked hard, cared deeply, and always made sure that those he loved were safe and supported. En tich adek mobedo kod lit gi kuyo ka jotelo thinyore mar paro jatelo Ng'eno kaka jal mane ochiwore mar tiyo ne ogandane. Tich ang'wen kod tich abich biro bedo odiechieng' ma jodak ma Narok biro wuok oko mar kowo jatendgi e yo makende. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar obila oketo siem mager ne jomaundu mosebedo ka rocho arita kendo kwalo mwandu jopiny tok romo mag siasa. Kanja wacho ni tend obila osegoro chenro motegno marakore kod jonjore masiko liero e kode josiasa kendo rocho arita kaka nyo onenore e limbe jatend piny William Ruto e kar chung' od bura ma Dagoretti North. Jafwambo marwa Chris Owino leronwa mathoth. Kaluwore gi tulo manyoro onenore e limbe jatend piny William Ruto e kar chung' od bura ma Dagoretti North e buore Nairobi, ogai mar obila Douglas Kanja ogolo siem mager ni rowere mosebedo ka liero e kode josiasa kendo rocho arita bang' rombe mag siasa. We cannot continue in that direction because if we allow that to go on, that is not the right thing to happen. So we have put measures in place and we are going to see those measures as we continue to roll them out. E kinde limbe Ruto makamano e kar chung' od bura ma Dagoretti North chieng' tich ariyo jumani, ne ochuno obila mondo owit iro malongo wang' bang' rowere masiro lwedo josiasa ma Nairobi dino yo ka gidwaro mondo ogonygi. Ma ok en thuolo mokwongo ma arita ma jatend piny oseyudore kama pothpoth bang' moko kuom jopiny kadho jorit mage e kaunti ma Kisumu kod Garissa e kinde romo mag Nyota program dwe mokalo. Kanja lero ni tend obila e pacho kae mangima oseketo chenro motegno mar tieko timbe ma kamago ma owacho nyalo nyumo piny Kenya e bugo ka ok otiekgi chon. Myself and my team, we are very much concerned, and we have put actually measures in place to see to it that that does not happen. We have got new strategies, and in fact, all the regional commanders that are here, they have been advised now on the direction that they need to take so that we can be able to stop that from happening. E komachielo, migawo mar obila e tudruok margi kod duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC osingo mar miyo bad migawo mar obila sura manyien kokalo e rakore kod mibadhi e bad migawono. It's a service that is also forthright. That is the reason why we called in the EACC. Now, CEO, when I did that, some people accused me, and even these colleagues of mine here, that we have brought in Mwewe so that some of them can be brought down. We stood our position and said, no, that is not our intention. We don't want anybody to be brought down. We don't want even anybody to be investigated. All what we wanted was to be supported, assisted, and shown where we have gaps. Announcement by His Excellency the President on reforms that strengthen accountability and transparency in the enforcement of traffic laws. The proposals to roll out instant fines and expand surveillance on major highways through technology has the potential to improve compliance and reduce opportunities for corruption, particularly in day-to-day traffic enforcement. E ripot margi ewi bad migawo mar obila, EACC ne omenyo obila mag apaya kuom telo e kawo asoya, okang' ma Douglas Kanja wacho ni dhi dok piny kaluwore kod keto e tim ripot mar EACC. We have always been number one, you know. Every time the results of corruption are out, the National Police Service is always leading. Ama namna gani, si kweli? So this time around, I'm also hopeful that once we start implementing, probably these numbers are going to change and others are going to take lead in that direction. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni kinde osechopo mar luoko mibadhi ma osebedo kotimo newa e migawo mar obila ka koro okwayo commanders mag obila mondo otel e keto e tim chenro makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Ngong, Kajiado County. En fungruok ne obila ma pachoka bang' migawo mar obila kokalo kuom migawo mar arita, lando meto mar osara ne obila ma pachoka NPS, obila mag jela kod NYS kaluwore gi singo mane jatend piny ochiwo kaka yor bero sekta mar arita. Chenrono biro neno ni obila duto ma pachoka omedo sachgi machakre higa mar 2024 dwe mar 7. Chenrono ibiro tim e tielo 3. Lydia Okeyo nigi ler. Kaka yor bero tij obila kendo loso lwasi makare mar tijgi e pachoka. Chenro mar meto mar osara tielo mar 3 kendo mogik ibiro chaki dwe mar 7 higani. E tielo mogikni obila duto ibiro chulo omenda momedigo ma are dwe mar 7 higa 2024 mane ochaki e chenroni. Kaluwore gi chenro mar meto mar osarano, obila ma pacho ka manie lewo matin mogik biro yudo omenda maromo siling 57,700 ka oya e siling 38,975 ma gisebedo ka giyudo, kama en medruok mar 48%. Obila ma osebedo jopuonjre ma osesidhi mondo mi odonji e tich biro chako gi osara mar siling 29,296 ka oya siling 20,390 ma gisebedo ka giyudo, kama en medruok gi 44%. Obila mag NYS manie lewo matindo mogik biro yudo omenda manie kind siling 26,222 kod siling 37,912, kama en ka oyayo omenda mane giyudo chon mane nie kind siling 19,800 kod siling 32,315. Chenroni nyaka sani osegik e 50%, to ka ochopo e giko, obila manie ngadho malo mogik koriwo koda ka bad obila mar apisa mag jela kod NYS biro yudo osara manie kind siling 302,548 kod siling 576,120. Chenro mar meto mar osara ne obila biro chakore dwe mar abiriyo higani kendo ibiro chulo obila omenda maggi momedigo are higa 2024 dwe mar abiriyo ka chenrono ibiro timie kidienje adek. Bad migawo mar obila National Police Service nyaka sani ema otelo gi atamalo 57.2 ka obila mag jela gi NYS luwogi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar ODM okwedo ni onge thuolo mane oketi ne tieko kata chopo dwach winjruok mar keto e tim agenda 10 madito kata 10-point agenda kaka kweth mag siasa osebedo ka lieko. Duond burano kokalo kuom jakoma mare Gladys Wanga gi jakom mar komiti mochung' ne chopo dwach agenda 10 go Agnes Zani olero ni duond bura mar UDA gi ODM biro bago romo maduong' juma manyien mar poro wach ewi okang' ma kamiti no osegoyo. Weche 10 go ne oried gi jatend piny William Ruto gi mane en ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga dwe mar 3 higa mokalo. The 10-point agenda is moving this nation forward the way it was discussed and canvassed. It cannot have an end date. Moving this nation forward, looking at the issues of the NADCO report, looking at the issues of strengthening devolution, looking at the issues of corruption, looking at the issues of debt in this country, cannot have an end date. It is work in progress always. And therefore, what we will be looking at next week will be the progress report provided by the COIN 10 team. Somebody has mentioned that there is an end date in that document. That document is public. That is marriage. It is a public document. Look at it, read it from page 1 to the last page. There is no end date in the 10-point agenda document. A report again will be given on the 7th of March, among other reports. It doesn't say at any date that is the last of all the reports. This has been a consultative process with the principals as has been carved in the TRs. So somebody just has to go through the TRs. That 7th March coincides with the signing of the MOU. It's the anniversary bit of it that is stressed in that TOR along that particular establishment statement for the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda and the NADCO report. Thank Riwruok jolok ohand majan mar chai e pachoka onyiso luoro mar rochruok mar ohala kaluwore gi lweny masani omuoch e kind piny Iran, Israel kod Amerka. Gilero ni lwenyno biro dhi nyime gi chiro mar majan mitero e pinje maoko kidek bedo maonge gino mabende dhi rocho chenro mag jopur majan e pachoka. Jojaoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Sekta mar majand chae pachoka sani koro chunygi goyo kibi-kibi kaluwore gi lweny madhi nyime e kind piny Iran, Israel to kod Amerka. Riwruog jolok ohand majan mar chae pachoka IATA motelne kod jata tije George Omuga ne onyisowa midhiero masani ongoronegi wang'. Seche ma dhano dhi mbele nyiso ni koro chae manye watero e pinje mag Waarabu go ok wabi tero nikech koro yore tero chae gi biro bedo matek nikech meli matero chae e nam koro kethore kendo yore ma mende gi kadhe nitiere kod onge kod kwe. Koro nyiso ni chae ma wauso Mombasa ka ok bi wuok Mombasa nikech kuma gidhi luwo kitero gi e chiro onge. Koro omiyo chiro mar chae ka dhano odhi mbele biro kethore moloyo kaka en sani. To kata obedo ni piny Iran en achiel kuom pinje matiyo gi majan mathoth mawuok e pacho ka, nyiewo margi okoni ok osebedo ma achiel kachiel kaluwore gi gwenyruok mar ohala ma yande obedo e kindgi kod piny Kenya. To kachakore higa mar 2023, Kenya ne nitiere gi ne ok osebedo kod winjruok maber gi sirikal mar Iran e wi wach mar tero chae Iran nikech ne nitiere chandruok manobedo e kind jong'iew chae, jang'iew chae moro ma Mombasa ka manotero chae Iran mane jo Iran odagi ni chae no ne ok ber. Omiyo sirikal no oloso komiti mondo olosane kethruok mane kind pinje ariyo gi yor ohala mar chae chakre higa mokadho. Koro komiti ni osebedo to winjruok pok obede maber. Luoro margi en ni nengo tero majan e pinje ma oko koro kidek medore. E chae mwapidho Kenya, mwalose Kenya ka higa achiel, 20 e wi 100 mar chae no dhi e pinje Warabu. Moko bende dhi e pinje motenore gi Iran. To nikech koro dhawo ni timore Iran kucho ma nyaka yo ma nitie yo ma meli kadhe katero chae kuro bende jo Iran oloro. Wadhi wito 20% mar chiro mar tero chae e pinje maoko. Koro koma otimore nyiso ni kata mana jopur mar chae bende kaka idhi chulgi biro bedo tabu. Ka bende ochiwo siem ne jo ohala matero majan e pinje maoko mondo mi otim nonro matut mar gayo lal ma kidek jukogi. Inyalo ng'iewo chae ma giter chae e port, to ka gisetero chae to chachgi ni inyalo geng' kaluwore gi lweny madhi e pinje mag Waarabu go manyalo miyo giwit pesa gi mar ohala. Koro wandiko negi barua ni kapok gitero chae gikwong ging'e ni en piny mane ma gigolo chae gitere. Put it in your mouth. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Luoro nitiere ni chako tich mag yath mar gayo landruok mar kute mag ayaki Lenacapavir ma ichuoyo nyalo deko e moko kuom counties 15 ma okuongo kaluwore ni moko kuom ute thieth mag piny owacho onge kod gige pimo kute mag ayaki. Kaka Judith Omondi lero, ma omeny e kinde limbe ma otim kod jokanyo mag riwruok ma ok mar piny owacho mar Global Fund ma olimo kar thieth ma Rongai sub-county mar neno okang' mar sir margi ka bende osekonyo rowere manie kind higni 15 nyaka 24 e geng'o landruok mar ayaki. Jokenya mawuok e counties 15 ma okuongo ma owinjo chak yudo yath magayo landruok mag kute mag ayaki ma ichuoyo Lenacapavir kuom juma achiel ma okalo osebedo ka nyiso mor mar biro mar yath ma gikoni dhi golonegi osigo mar muonyo yath odiochieng' ka odiochieng'. We are very grateful for the injectable. Hiyo ya 6 months inatusaidia sana because now me and my partner we can just be safe na si lazima ameze dawa kila siku, so hata kisahau hana stress. Kata kamano, kamoro chenro ni nyalo deko kaluwore ni mondo iyud sindan mar gayo tuoni nyaka kuong pimi poni onge kod kute mag ayaki, chenro manyalo yware kaluwore ni luoro nitie ni thoth ute thieth mag piny owacho onge kod gige pimo tuo mar ayaki. Magi gin maling'ling' ma wachoko e kinde limbe marwa e kar thieth mar Rongai sub-county e kinde limbe mag jokanyo mag riwruok ma ok mag piny owacho mar Global Fund e ute thieth ma gisebedo ka gisiro e gayo landruok mag kute mag ayaki. In terms of commodities, we are it is not consistent. We need condoms, for instance, for young people, both female and male condoms. We need to continuously have test kits so that any opportunity to test somebody, whether a young person, whether an adult, we do not miss it. So those things really need to be consistent. Family planning, it is central for the work that we do. There is no bodily autonomy if you cannot plan your fertility. So it is important for us also to continuously have family planning commodities. E kinde limbeni, Global Fund okwayo sirikand Kenya mondo ne ni orido chudo mag yedhegi ma ok olewo mondo chenro ni kik dog chien bang' chakruok mare. So this will keep supported by the Global Fund, and we are advocating also as community and society organizations in the world to sustain these gains, and we know that USAID programs and other donors have also refrained from that, but it's important for us to keep on working. Yadhni ibiro chiwi e ute thieth 10 e kaunti ka kaunti ma oyier e ondamo ma okwongo kama oriwo counties duto makaluo nono maonge chudo kowuok e ofuko japiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak e kaunti ma Migori ywago olalo mag tielo mane koth oyweyo jumbe 2 mokalo. Gimedo ni kata olalo mamoko mane koth oyweyo higni maloyo 2 mokalo nyaka sani pok olosi kendo osekelo pek e wuoth. George Juma gi mathoth. Jumbe 2 ma okalo e kaunti ma Migori ne oweyo ka mwandu mathoth ne okethore moting'o olalo ma jotielo kata footbridge e boma ma Migori kaachiel kod mano bende koro tudo Nyarongi kaachiel kod Korwa e sub-county ma Suna East. Jumbe 2 nyaka ne olalo gi kethi kod pi pok olosgi, gino mosekelo pek e yorego mag wuoth. Kendo gie sani to en jumbe 2 nyaka ne olalo nomukre. To onge gimoro amora ma sirikal osetimo. Kaka nobi molore mowach ni kik ti kode, en obedo kanyo. Nikech bridge modong' en kumodiyore To en kuma pikipiki luwo, kuma gari luwo. Iyudo ka sani giwuotho kuma geche bende ringe ka ga pike ringe ka. Koro iyudo ka wabedo gi jam ma samoro idhi chung' kanyo mang'eny ma samoro customer miting'o bende chak lor wuotho gi tiende. Moro iyudo ka nyithindo matindo bende wuotho e wi olalo ni to nyithindo gi gionge gi ng'eyo ni samoro gari moro nyalo ringo marach. Koro iyudo ka olalo ni osekelo tich matek. E boma ma Migori sani jowuoth ma oting'o joriemb nyamburko, joriemb apiko kaachiel kod jotielo tiyo mana kod olalo maduong' ma onego tigo mana kod nyamburko kaachiel kod apiko. Gimitime, mano e gima lich ahinya. Gimitime e mukruok mar daraja no, onge gima lich mitime. Both county government and the national government, onge gima gitime. Sani waywak nikech ochiele gi chumbe, to chuma mochiele go ni piny sana. Iyudo ka chuma mochiele godo en gimo ma nyadundo. Jomoko dhi machung' nyaka e dhoge kanyo. Ka gima ng'iyo nyaka pi kanyo. Ma jang'isa ni kata nyathi moro samoro nyalo kata mana rony gi e buoye mi pi omako dhi oling'ore kanyo. Koro wakwayo national government ni mondo ging'inwa wach bridge ma Migori ka. Inya tuomi gi gari, inya tuomi gi apiko, to mano koro keto ngima mar mwananchi wa kawaida e yo matek. Jodak e kaunti ma Migori matiyo kod apaya maduong'ni ma Migori ka oteli kod Kalis Onduru wach ni bedo ni olalo e chuny boma Migori ma itiyo kod jotielo ma yande pi oketho kendo sani odin osemiyo sani koro wuoth ok osebedo mayot e chuny boma ma Migori. Mondo mi olalo matindo tindo ma connect jigi mondo mi gimed gero. An kaka resident ma Suna West, kaka jadak ma Suna West, ne nitiere olalo moro ma tudo paw lweny to gi Nyanko. An nalose gi pesana, kendo sani kidhi kanyo okonyo nyithindo madhi sikul, okonyo jo apiko, okonyo jowuoth ma kanyo. Koro inwang' ka luoro onge. Oganda e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho osebedo mana ka gano loso olalogi ka giwacho ni kuom ranyisi olalo ma jotielo mane tudo chiro Mombo kaachiel kod boma Migori mane pi oywero higni moloyo 2 mokalo nyaka sani koro pok olosi kendo oganda osebedo kod pek e yorego mag wuoth. Higa mokalo, higni 2 mokalo ne nitiere olalo ma tudo Ombo to kod town. Kaka ora nobiro moywere, ne gibiro ma giwacho ni bang' dweche 2 kende iloso olalono, pok olose nyaka sani. Ywerogi to giwegi kamano. Koro wadong' gi yo achiel kende ni mandara maduong'ni. To ndara maduong'ni bende tin. Jakom mar bod manispa ma Awendo Robert Mandela wacho ni gisebedo kod tudruok kod duol mochung' ne gedo mar apaya, The Kenya National Highway Authority, ma bende gigeno ni kodhi kawo okang' mowinjore e kinde machiegni. Kane wasebedo gi chandruok mar pi, ne wa reach out to the Department of Kenha management, kendo ne gi promise ni gidhi biro loso weche mag bridge no mana ka pi osedok piny, ma gin bende gibedo giyudore ni gin kar maber mar tich ma ok nyal interfere gi ngima margi kata seche ma gitime tijego eko. Omiyo pod warito ni ka gisebiro gibiro loso barabara no endo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kuom thuolo matin ne higni 2 nyaka ne jatend piny William Ruto sidh ayanga daga keyo teko sitima matiyo gi sola e chula ma Mageta e kaunti ma Siaya. Teko sitima no osekelo lokruoge mopogore ahinya to e sekta mar lupo, thieth, arita, somo kod ohala. Kaka Steve Biko lero, jopiny e chula ma Mageta onyiso mor margi ni mar thoth chenro mane kelo gi Usenge koro yudore Mageta e yo mayot. Bang' kwang' e yie kuom dakika 40 kiwuok e dho wath ma Usenge, wachopo e dho wath ma Mahanga e chula ma Mageta. Kae, jolupo nitiere tijgi mapile e kinde ma ja ohala kaka mag duka kod mago mathedho chuma bende tayo tijgi. Kuom higni buora, jodak ma Mageta osebedo ka tiyo gi mauta mar taya kendo giliel kod tach nyangile. Mae biro nikech onge yo matudo chulano kod lo motwo, kendo mondo ichop kae nyaka iti kod yie kata kalapapla. Kata kamano, bang' jatend piny William Ruto sidho ayanga teko sitima mar sola ma nengone ohewo milion 230 tarik 30 dwe mar 8 higa 2024, lokruok osechako neno e chulani. Chon betari mwatiyogo mag nam mag Osram ne watero loka Usenge kocha, to tinende gin gik mwachajo ka, kendo sa midwarogie ma iwuok ni dhi tich tinyalo yudogi ka osechajgi. Simbewa ne seche moko kane weather rach ne wachecho e yor tabu, Ma kata seche moko jowa madhi nam, jomoko atamalo mang'eny ne nyalo dhi nam maonge sim nikech mana weche mag chajo sim. To nyaka ne solar bi mar jo World Bank, stima ni okonyowa e weche mang'eny. Kata mana sani sim, iyudo ka thoth jonam madhi e nam, dhi e nam gi sim, ma kata ka nitie wach moro marach, to tudruok kodgi e yor nam, e yor sim yot. Masani kadwa ndiko kata minutes, kata kadwa ndiko barua moro amora, kadhi ofis moro amora, anyalo type nikech wan gi stima. Kanodwaga type barupe nwadhiga oko Usenge. Dag sitimano mayudre e puodho mar eka 3 golo teko maromo kilowatts 801.9 ei saa achiel kendo keyo teko e mier mohewo 1400 kod apise 11 moriwo nyaka skunde kod od thieth, gino ma giwacho ni oseresogi e wuoth marabora mane gidhiye Usenge. Kata tuoche mag koyo gi ok donji e dendi. Wanyiewo TV nengo mayot, to waneno TV moro mayot nikech koro pesa mwatiyogo mang'eny cha ok iti gi pesa mang'eny. Tinende nyaka ne solar bi, nyithiwa nyalo somo e sama gidwaro. Moko kuom johala matiyo gi sitima kaka jothedh chuma kod mago makano mwandugi e frij bende opuoyo chenrono nimar en teko mayudre seche duto maonge lal mar stima. Tais nwagolo mana Usenge. Seche moko odiochieng' achiel dwa tiyo gais mar siling 300 eka iti godo maket gik moko mang'ich. But gie sani to koro inyalo chulo kata siling 50 kata siling 70. Koro ei Mageta ka asebedo katime kendo dhano kelo tich mondo mi atinegi. Kata ka ung'iyo toka kae, ma en double door mar one of our colleague mwadago Mageta ka. Od thieth ma Mageta bende koro ni kod fungruok nimar yedhe kaka mag chanjo koro nyalo budho e frij kendo arita kwe bende oridore Mageta kae. Osiptal wan go malo ka, health center, solar nosekonyo nikech ne nitie yien mane nyaka bed mane frij. To bedo ni ne waonge gi stima kata solar system, solar mane tiyo osiptandno ne ok nyal manage fridges man kanyogo. Ka en kama ji population ng'enye to x-ray no ka inyalo kelno machine mar x-ray taparo ni nyalo bedo kodwa maber mondo mi stima no okonywa osiptal. Kwayo margi maduong' en mondo piny owacho ochwal tekono nyaka e gwenge mamoko mapok oyudo stima e chula ma Mageta. Solar no konchiel okonyowa ma adaher ni mondo wa kadipo ni inyalo med yar bade mondo ochop kuonde Mageta te, taparo ni ji te dhi winjo maber. Steve Biko, Ramogi TV, chula ma Mageta, Siaya. Jwangi report mar Steve Biko kowuok e chula ma Mageta e kaunti ma Siaya mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma ochwalono e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Wuod Ahero mar Naivasha wacho ni baba kara ne bade lach nyaka owewa chama mar ODM gik moko bagne. Livingstone Akala bende wacho ni osetudore kodwa. Kevin Aoko wuod Awasi wacho ni onenowa ka entiere Awasi boda. Jalang'o Otieno wacho ni onenowa ka entiere Wich Lum Beach. Ka Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni olalo ma Migori no owinjo losi. Tiyo gi apaya maduong' no en very risky. Kelo luoro nimar iwuotho to ineno pi kaka ringo. Asedonjo e chenro kanu moja e nako. Nyakwar Ramogi Ajwang' med tudri kodwa. Wakawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. When I'm pursuing my PhD, that's when we had COVID-19. It came with a lot of, turbulences in our lives, but you still stay focused. You still go back to school. You still pursue what you want to do. During that time, you're also having children, which I'll not call mountains, but they come with a lot of responsibilities that need to ground you, to make you, you have to be very firm, you have to stay very focused, you have to balance all these roles. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wake up. Wake up, bling, bling, cheza na style. Wake up, bling, bling, wake up, wake up, wake up, bling, bling, cheza na style. Wake up, bling, bling, wake up, wake up, bling, bling, cheza na style. Wake up, bling, bling, wake up, wake up, bling, bling, cheza na style. Unapata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa star 812 star 784 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Bim! Aha! Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo oikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima. Kitayou kod an Lorina Chieng. Happy, happy Sabbath. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka. Kama wabiro budho manyanga. Ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien ma nyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Nyakwara Ramogi Ajwang' asingo ni wakawo mana yueyo madundo kaeto abobedo kaduogo kod nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jafwambo wadwa Barak Oduor mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere ei gazet. Kata obedo ni aseng'isi gigo manitiere e headlines mag gazet okinyi ma kawuono, sa osechopo mar mondo mi koro waludhni gazet mana mapiyo piyo. Yaore Barak, ichiew nade? Oyawore ahinya Joyce, aneno ka ichiew maber. Machiegni nonro mar gazet. Erokamano. Gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation, weche ma gimiyo pek okinyi ma kawuono, wanyalo wacho ni gin weche mago ma otudore kod weche mag siasa. Nikech gazet mano mar The Standard aneno kondike kae ni Ruto's Spanagala. Giketo picha mano mar governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga, ma wasebedo ka waneno ka goyo debe ne jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi obi oyiere kendo kaka jatend piny e yiero mar 2027. Daily Nation taneno kokete kae ni Linda Mwananchi. We Smell a Rat. Giketo picha mago mag jotelo adek e pacho kae ma koro osebedo ka tayo kweth mano mar Linda Mwananchi mosebedo ka wuotho e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano Barak, adwa ni wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono kotudore kod aya kata kamano aya akia ni wachak achaka gi The Standard. Aya, we wang'i ane The Standard no ma koro omi pek ka oket picha mano mar gavana e county mano ma Homa Bay Gladys Wanga. King'iye kae, ondike kae ni Ruto's Spanner Girl. Oket picha mano mar gavana e county ma Homa Bay Gladys Wanga. Kineno moko kuom gigo ma Gladys Wanga osebedo ka dhiro mar mondo mi koro otimre mano motelo ne yiero mar 2026. Iwacho kanyo ni openj penjo kaneno ka gazet mano ma The Standard openjo penjo kae ni is ODM being repackaged as President William Ruto's 2027 campaign machine. Nyalo bedo ni nitiere kaka iloso duond bura mar ODM mondo jatend piny Kenya William Ruto obi oring godo e yier, e laro kom tend piny Kenya e yiero mar 2027 koso ang'o matimore. Gladys Wanga ema osebedo ng'ala manyime e goyo debe ne jatend piny Kenya William Ruto ahinya ahinya to e gwengego mag Nyanza. Joyce, weche mondike e oboke mar Standard e ite mokwongo nyiso ni siasa osechakore achaka kendo ji ochomo gimiluongo ni paw dura nang'o nikech oboke ni wacho ni dibed ni gavana ma jimbo ma Homa Bay kata kaunti ma Homa Bay Mikai Gladys Wanga dibed ni oikore mar bedo e nyime kata hongala mamalo mana kaka osebedo e goyo debe ne jatend piny Migosi William Ruto ka samoro paro nyalo bedo ni inyalo kete jalup jatend piny. To mano bende biro sama koro ipenjore ni to ongala ma mbele mosekawo mar goyo campaign malich kamae ne Ruto biro na, biro e yo machalo nade ka chama mar ODM dwaro mar chamano en ang'o nikech Wanga kaka gavana ma Homa Bay ose gazetni wacho ni osebedo ka oketore e iluongo ni osebedo ka en strategic nang'o nikech otimo gimiluongo ni alignment mano mokwongo aeto en gi gombo kata ambition dwaro mare dwaro mare aeto en ng'ama aggressive nyiso ni en ng'ama ong'eyo ni to onego atim ang'o e seche machalo kama to gi onego atim nang'o mondo ayud gima adwaro. E ambitions kanyo nikech wang'eyo ni moko kuom wanyalo wacho ni gik ma osetemo osebedo osetemo rieyo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 wang'eyo ni en kotudore kod winjruok ma duond bura mar ODM owinjo bed godo kod UDA. Kopogore kod mano e dwaro mage jolony kata jonon wechego mag siasa wacho ni nyalo bedo ni gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga nyalo bedo ni koro oketore kama kare mar mondo mi koro oget ane kom moro mamalo moloyo kom gavana e kaunti ma Homa Bay e yiero mar higa mar 2027. To lemo ma kamano en mar bedo jalup jatend piny ma koro osebedo ka otemo timo ka koro otemo choko jogo manitiere duond bura mar ODM ahinya ahinya to mago mawuok e gwengego mag Nyanza. Kopogore kod mano iwacho ni kaka osebedo aggressive matiende ni osebedo kowuok oko kendo oloso e romo mopogore opogore. Iwacho ni okang' ma kamano bende koro osebedo ose wanyalo wacho ni osepogo kelo pogruok e duond bura mano mar ODM. Iwacho kanyo ni nitiere jogo mosegwe tao, nitiere jogo ma koro osebedo tenge ka koro gikwedo tudruok ma ODM temo bedo godo kod UDA. To Barak, wach ma kamano aneno komiye pek e it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mano mar gazetni mar The Standard. It gazet mar 6 kod mano mar 7 mar gazetni mar The Standard. Anene ka it gazet mar 6 kanyo, ndike kanyo ni Wanga, the force behind Oburu and Ruto's new fixer. Matiende ni en emokonyo jatend piny Kenya William Ruto e seche moko kuonde ma weche ok dhiye makare en emoneno kaka onyalo rieyo. Barak. Ing'e ni oboke ni yango ni gavana ma Homa Bay Mikai Gladys Wanga ema osebedo e angala manyime mar neno ni chama mar ODM mana kaka kaluwore ni koro en e jakom otiyo gi sirikal mar Migosi William Ruto machiegni nikech iwacho kae ni osewacho e thuolo mathoth kata e thuolo malach kowacho ni chama mar ODM biro bedo e sirikal kata biro tiyo gi sirikal tok yiero ma higa manyien. Nyiso ni Mikai Gladys Wanga ema osebedo ka dwaro ni mondo jatend chamano mano Oburu Oginga to gi Lange osik mana ka nie e osik mana ka tiyo gi sirikal mar migosi William Ruto nikech kata tipo mineno kaeni Joyce ma tipo ka aneno ka jatend piny William Ruto nyiero kanyo gi Wanga gichalo joma go mbaka. Mae ne gin e kar jot mar piny owacho mano State House dwe dwe ma ne en higa mokalo. Iwacho ni Wanga osetemo ka bedo machiegni gi sirikal kodwa ni mondo oketi oket duond bura mar ODM e sirikal. To weche nitiere nikech owach nyaka lwenje mag ma Wanga kedo godo e kaunti ma Homa Bay kacha. Waneno wach mar jalupne mano migosi Joseph Oyugi Magwanga ma juma moro mokalo cho nyoche ogwe tawo koweyo tich kowacho ni embe koro dhi dwero embe odhi dwaro kom mar gavana ma Wanga ntieno. To waneno weche ma bende osebedo ni dibed ni PS Raymond Omolo be nitie kaka tugo siasa moko piny kono. Koro weche thoth lakini iwacho ni Mikai Gladys Wanga ema osebedo ka niyo kalama mbele Joyce mondo odwar ni ODM odonjo e sirikal. Iwacho kanyo makare ahinya kendo weche ma bende pod otudore kod siasa bende ma pod aneno ka gazetni mano mar The Standard omenyo it gazet mar 7 mana bathe kanyo. To penj penjo kanyo it gazet mar 7 Oburu Camp desperate for a slice of power. Nyalo bedo ni kweth mano mar ODM mano motelne kanyo koda ogai mar ODM mano Oburu Oginga. Nyalo bedo ni koro gintiere kama koro gigombo ahinya telo. Mano emomiyo bende wang'eyo ni governor e county mano ma Homa Bay Gladys Wanga osebedo kowacho ni e yiero mano mar higa mar 2027 ODM nyaka bed e sirikal. Owacho ni ODM to nyaka bed e sirikal either kokalo e coalition government ma gibobedo ka gidonje kata kokalo e yo moro amora kata tek kata yot gin to koro gisewacho ni gibiro bedo ka gidonjo e telo kanyo. Kata kamano nyaka sani jonon weche mag siasa sani koro osebedo ka wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nyalo bedo ni koro osekelo yom yom moro e duond bura mar ODM ma koro nikech wang'eyo ni kinde mokalo chien duond bura mar ODM ne nitiere kod mbi to sani koro kaka koro akia ni wach ni gin desperate kaka gazet ondike ni koro miyo gibedo kod yom yom moro ahinya to kata e poro wach kata e donje deal moro amora. Barak Joyce, gimiwacho kae gi jandiko iluongo ni Ndung'u Gashani ma wuod Murang'a e it oboke mar Standard ite mar 7 wacho ni dibed ni ODM e camp kata mana e kweth motelne gi Oburu Oginga mano wang'eyo ni jatelo masani mar ODM kendo seneta ma Siaya dibed ni gin joma gidwaro ni mondo gidonj e sirikal gi yo moro amora ma kata gin gimomigi no gibiro kawo rach kata ber nikech gima oboke ni temo wacho en ni ka kweth mar ODM ni wacho ni gidhi bedo e twak gi William Ruto to gidhi bedo e twak to gionge conditions nyiso ni gidhi bedo e twak to gisewacho ni gidhi sire lwedo kare nyiso ni gin gidhi dwaro ang'o nikech isewacho ni nisiro ng'ato lwedo ber rach isire lwedo to iye ni be itwak kode kare nyiso ni gimoro amora momiyi ni koro ibiro makawo. Mane sigana ma aneno ka nitiere kae nikech king'iyo weche mosebed kiwacho gi Gladys Wanga to weche miwacho gi Junet Mohamed to gi kweth jotelo mane ODM e wing no moting'o jatend migawo Opiyo Wandayi to gi nyawadgi John Mbadi gin gi ramo ni gidhi bedo e sirikal tek yot ni johera mag ODM bedo e kweth mapingo piny owacho oseromogi kendo weche mag dhi e ndara oromogi. To koro sigana penjo ni to at what expense? Ae, nyakwara Mugia Jong wach makamago kotudore kod siasa mano matimore pacho kae e kind ODM kod UDA inyalo somo matut e it gazet mar 6 kaachiel kod mar 7. It gazet mar 6 piny kanyo bende koro aneno kondik kanyo sigana manyalo bedo ni nitiere wanyalo wacho ni en dhawo moro ma adundo manitiere kind gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kod jagoro mongirore e migawo mano mar arita Raymond Omolo ma koro nyaka sani nyalo bedo ni koro tedore e yore mopogore opogore nikech wang'eyo ni giduto gisiro telo mar jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano e gwengego mag Nyanza wasebedo ka waneno ka nitiere wanyalo wacho ni tulo moro kata gwandruok moro matin e kindgi. Kata kamano adwa adoga ne chien nyaka it gazet mar 2 mano mar gazetni mar The Standard. Okinyi ma kawuono it gazet mar 2 kanyo Barak ondike kanyo ni double speak. Mbadi now says NIF a fund not limited company. Jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae John Mbadi ne owacho kanyo ni mana aguch omenda mar National Infrastructure Fund NIF mwang'eyo ni en achiel kuom aguch omenda ma jatend piny Kenya William Ruto noyango ni bobed ka iloso mar mondo mi okony e nyayo chenro mag dongruok mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani koro owacho ni ok en kambi kaka ncha owacho kata kaka yande osewacho e kinde mokalo chien. Barak. Ing'e ni sirikal mar jatend piny William Ruto nyol biro gi agulu moro matingi mar ma giwacho ni gidwaro timo godo dongruok e pacho kae Joyce, dongruok ma giwacho ni madongo dongo nikech sirikal wacho ni nitiere kit dongruok moko ma kidwa timo to nyaka iket mana agulu moro tenge nikech dongruoge gi itimo gi pesa ma gi pesa ma kore lach kabisa. Emomiyo ne gibiro gi gima iluongo ni National Infrastructure Fund kata NIF. To dibed ni jatelo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka John Mbadi ne chalo ka gima ok owacho adieri e thuolo mokalo nikech ni e thuolo mokalo kacha ni ne jatelo ni nowacho ni agulu manyien ni en kaka kambi miluongo ni limited company gi dho ngere. To ni sani ochako wacho ni mae en kaka a fund. Nyiso ni ochalo kaka pesa moro moket tenge. Chochni kamae, chochni machalo kamae nowuok kata noneno kata mana sama ne Mbadi no obiro e mbele wajumbe mane dayo dhoge. Ing'e ni weche osebedo mathoth e wach mar agulu ma kama kendo nitiere yawa mane oseringo modhi nyaka e do Joyce katemo pingo ni mae kik tim nade, ma gima ok onego bedi. Kopogore kod mano, piny kanyo, mana kapod wantiere it gazet mar ariyo piny kanyo, jatend migawo mochung' ne wechego mag wuoth e pacho kae, mano Davis Chirchir, en bende koro ne ochiwo ler kotudore kod weche mosebedo ka liekore ni ponono nyalo bedo ni kambi mano mar Adani dwa luro mar mondo mi oduoge e pacho kae. Kata kamano, Chirchir nowacho kanyo ni oyo, Adani ok bi bedo Adani ok bi bedo mano wanyalo wacho ni winjruok machielo ma sirikal dwa donje kod kambi moro amora e pacho kae mano mar loso kata gundho paw ndeke mano mar JKIA kaachiel kod paw ndeke mamoko manitiere e pacho kae. Nyaka sani koro wacho ni sirikal okwedo weche maliekore ni Adani Group nyalo duogo e pacho kae kata nyalo wanyalo wacho ni nyalo nikech king'iyo kaka ondike kae ni seche moko gitemo mar mondo mi gibi e yor apanda gi backdoor. Wacho ni oyo mano ok bi bedo katimore. Par ni Adani ne ochung' kanyo dwe mar 11 higa mar 2024 e kinde ma rawere mag Gen Z nowuok oko ka koro gilieko ni ne dwa us paw ndeke maduong' mogik e pacho kae. Wacho ni nyaka sani koro kembe mopogore opogore nyalo chwalo kwayo margi kendo kambi ma ochwalo kwayo maber moloyo mamoko ema ibobed ka imiyo orak mano mar loso paw ndeke mar JKIA kaachiel kod mamoko ma pacho kae. Barak. Ok apar ni sirikal nyalo gombo mondo gine gima ne gineno ndalo mane nyithindo mag Gen Z ka ne nie ndara. Ing'e ni kandaras mane nomi Adani ni mondo ober pewe mag kata alap mag ndeke pacho ka, sana sana alap maduong' mar Jomo Kenyatta International Airport mantie buore Nairobi ka. Ing'e ni bang' ka ng'anyo nosebedo mapek nyowuoyo, emomiyo ne nokethi gine makama, noketh kandaras makamano mane nomi Adani achiel kachiel. Nyiso ni ne ok oluong kembe moko kata ne ok otim weche miluongo ni wach miluongo ni tender. To sani ineno ka sirikal ka otelnegi gi jatelo e migawo mag weche mag wuoth mano Davis Chirchir nowuok mokiro lwete oko mager kucho kowacho ni ooyo weche muwacho oko kanyo ni wadwa duoko Adani mondo ema ber pewe mag ndege, mago gin weche ma miriambo ma ok kare nikech mae bende kendo nochako yangi gi jago motelo ne weche mag pewe mag ndege iluongo ni Mohamed Gedi manyo wacho ni ok en adieri, wan ok wapang kelo Adani kendo gima wapango timo en ni kembe masani wadwa ni mondo odhi okongi kata ober pewe mag ndeke e pacho ka, wadhi timo tenda kendo ibro kawgi e yo ma e yo ma uyanga ma jopiny te biro neno. Ka nyaka sani jatend migawo mochung' ne wechego mag wuoth e pacho kae osingo ni kongo paw ndeke ma kamano biro bedo katimore e thuolo mano mar dweche 15. Adwa ni wadhi it gazet mar adek mana bathe kanyo weche motudore koda dwaro mar thicho oko e apisi gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Ka koro nyaka sani koro MCAs mago mane odonjo e County Assembly mano ma Nairobi kod otiko mano mar duond bura mar Azimio kata riwruok mar Azimio nyaka sani koro gin gi kwedo dwaro mar thicho oko e apisi mano gavana e kaunti ma Nairobi mano Johnson Sakaja. Kotelnegi kanyo kod jatend kweth mathoth e od bura ma Nairobi mano Peter Imwatok. Gin ne giwacho ni oyo wan waonge kod tudruok moro amora kod wach mar thicho oko e apisi Johnson Sakaja. Kata kamano magi duto timore kaluwore ni MCAs mamoko to wacho ni wasechoko sei moromo ma koro wanyalo chwalo godo bura makama mar mondo mi othich oko e apisi gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Barak. Nyiso ni Nairobi kae, nyiso ni kaunti ma Nairobi nigi siasa maliet mager mokalo, to chalo ka gima MCS nigi pogruok e paro kabisa, nikech nitiere waneno e lipot ka mondik gi Kimoi Ng'eno, mano ite mar adek ka jotelo mopogore opogore ma ne giwacho ni gin e duond bura ma ODM kotelnegi gi majority leader mano e County Assembly ma Nairobi iluongo ni Peter Imwatok, kawacho ni yawa wan genowa kuma wakete genowa en ni mondo jo Nairobi oyud services mopogore opogore ma ok wadwa siasa moro amora. Kata kamano Joyce, nitiere MCS be ma aneno ni Sakaja koro onego giter dala, nikech ni giwacho ni wan ok wayiero Sakaja mondo ni kwaseyiere mondo okaw tijege mondo mi omi sirikal mamalo matimne. Mano to kare ne wayiere nang'o? Mae otelnegi gi minority deputy leader iluongo ni Waithera Chege kod Godfrey Majiwa, mano MCA ma Baba Dogo, ma wacho ni sani gichoko sei kendo gin gi geno kabisa mokalo ni gibiro yudo MCS mabiro ungo gi lwedo ma mondo giduok Sakaja dala. Ing'e ni paro ma kamano oriw kendo kaachiel gi MCA ma Kileleshwa, mano Robert Halai, mawacho ni gin gi support e duoko Sakaja dala e saa 1 okinyi. Aya, nyakora Mugejuang, gazet mar The Standard bende pod nitiere kod weche mopogore opogore. It gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 wang'eno odiochieng' manyoro ne nitiere alama ne ringre mano mar jaod bura ma Emurua Dikir Joana Ng'eno kaachiel kod joma moko 5 mano wito ngimagi e masich kalapapla. Mago duto inyalo somo kaachiel kod ywak mago mag jopuonj kotudore kod okumba mar thieth mar SHA. Dweche 2 kende nyaka ne ketgi okumba mar thieth mar SHA, sani koro gisechako ywak ne gi okumba mar thieth mar SHA ok tinegi e yo makare. Adwa ni waket tenge gazet mar The Standard mapiyo piyo. Aneno ka wendo osechopo e studio ka mondo wang'i ane gazet mano ma Daily Nation mapiyo piyo bara kapok watieko nonro mar gazet. Gazet mar Daily Nation wach mane gimiyo pek otudore kod wanyalo wacho ni bagni makoro jogo manitiere Linda Mwananchi koro nyaka sani koro gichich ni nitiere jogo ma seche moko dwa short change gi mar mondo mi ondik Linda Mwananchi kaka duond bura e pacho kae. Ondik kae ni Linda Mwananchi we smell a rat. Wanyalo mana yudo gazet mar Daily Nation. Kineno picha mag jogo moket kanyo, Senator e kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna, Governor e kaunti ma Siaya mano James Orengo, kaachiel kod jaod bura ma Embakasi East mano Babu Owino. Nyaka sani koro gin koro gitemo mar mondo mi gin ema gidong' kod riwruok mano mar Linda Mwananchi. Mwang'eyo ni gisebedo ka giwuotho e kor gwenge mopogore opogore pacho kae ka gin bende gibago romo mag siasa. Barak. Joyce, aparo ni siasa ni siasa oledhi ng'eny ahinya. Nikech it oboke ni mar 4 sigana mondik gi Justus Ochieng wacho ni kweth motelne kweth miluongo ni Linda Mwananchi mar ODM motelne gi Edwin Sifuna kaachiel gi James Orengo to gi Godfrey Ososi kod Richard Onyonka gini kod Babu Owino nyoringo e doho ka nyoringo ka registrar mano apis mandiko duond buche ka giwacho ni ooyo wawinjo ni ng'ato obiro karu ka ni dwaro register chama manyien miluongo ni Linda Mwananchi, watamore ni mano ok en wan. To mae biro sama koro iwacho ni kwethni osebedo kawacho ni ginyalo bedo gi paro kata mana mar dhi golo jago mabiro laro ker kata jatend piny e thuolo mabiro. To bedo ni ng'ato ne nyalo dhi machak process Joyce mar registering chama machalo kama nyiso ni magi te gin mana siasa to nye gitamore wach ni kuma ne kambi mane gitiyogo miluongo ni Enia Anzala and Associates nodhi kanyo ka ondiko kawacho ni ooyo ok ok kweth ni ema dwaro register chama mano ng'ama chielo kendo wakwero wakwayo ni kik uregister chama moro amora gi gi nying mar Linda Mwananchi nikech weche osebedo mathoth ahinya Joyce ni ineno odiochieng' ma nyoro ka gavana ma county ma Homa Bay ne wacho ni ooyo chama madwa bedo registered no nyiso ni jogo ok jo ODM kendo ang'o momiyo bedo ni gisebedo ka giringo e pap to kata mana kala ma gitiyo godo mana e, kata mana e gechegi ok gin kala mag ODM nyiso ni jogi noseweyo ODM chon koro aneno kama siasa madhi bedo mager kata mana odiochieng' ma kiny kata odiochieng' mabiro. En siasa madhi bedo mager ahinya nikech nyaka sani koro iwacho ni apisi mano mandiko duond buche e pacho kae kata Office of the Registrar of Political Parties e pacho kae nitiere kod ndalo 14 mano mar nono mano ka ng'ato chwalo kwayo margi ni gidwa ndiko duond buche mag siasa. Gintiere kod ndalo 14 mar timo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni review a reservation kama bang'e ndalo 14 go koserumo ka gintiere kod adiera ni mano duond bura minyalo ndik e yo makare to koro gibiro dhi mbele mar mondo mi gichiw oboka mapuodho kata mayango ni mano en duond bura. Nyakwar Ramogi Ojwang', sigana ma kamano inyalo somo matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5. Piny kanyo Barak, ka wadhi mana mbele mana mapiyo piyo mana kapod wantiere e it gazet mokwongo nyaka sani koro wawacho ni onyalo bedo ni en fuong'ruok mano ne obila e pacho kae mano bad obila mago mag National Police Service kaachiel kod mago mag Kenya Prison Services kaachiel kod National Youth Service Officers ka nyaka sani koro ibobed ka imedo gi osara. Osara ma kamano en mano ma obedo implemented mano kochakore dwe mar 7 ka nyaka sani iwacho ni obila mibobed ka indiko e tich e tielo mokwongo osara margi biro bedo ka medore kod atamalo 44. King'iyo kanyo Baraka bende oket kanyo mano wanyalo wacho ni kaka meto mar osara ma kamano biro bedo e grades mopogore opogore mag obila mwantiere godo. Baraka. Joyce, ma apani en wach maber ahinya nikech kuom thuolo malach dhano oseparo ni weche matimore e service kata mana e kitengo mar obila dibed ni gitimore nikech samoro yuto margi tin, weche ma ji wacho ni e obila samoro ger koch kamano, to mae bedo ni oland ka ayanga ni omedgi osara ni nyiso ni ma ber ahinya ne kuomgi nikech ochumi bodhi malo. Iwacho ni obila mar constable omedi omenda gi atamalo 48, mano 48%. Tiwacho ni obila mane chamo pesa matin mogik e thuolo mokalo nyoche ni chake gi 20,390 to pesa mano nyalo chamo mang'eny mogik ne en 38,975, to ni sani misara moket ne ng'ama chamo msara ma piny mogik e obila en ni ochamo 29,296, ka pesa monyalo chamo mang'eny mogik en 57,700, to mano dhi adhiya kamano malo nyaka grade mar 12 kuma obila sani dhi chamo pesa madhi 204,000 kamano kamano. To ok en obila kende Joyce, nikech king'iyo ito oboke mar 7. Ito oboke mar 7. It gazet mano mar 7 mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar 7 kanyo kama junior officers win big as final phase of police pay increment is announced. Aneno ka kanye makoro ket obila mag jela kaka gibobedo ka giyudo osara margi manyien tok meto mar osara makamano kaachiel kod mago mag National Youth Service makoro bende koro oket meto mar osara margi. To wang'e ni magi duto timore e bwo chenro ma jatend piny Kenya William Ruto ne oketo mar konyo e bero ngima mag obila e pacho kae. Bara king'iyo kanyo waneno ka Kenya Prison Services obila manitiere mrengo mamalo mogik kata e kiwango mamalo mogik mago mag grade mar 12 sani koro kopogore kod osara mane giyudo mar 1,100 67,250 mane tin mogik. Sani koro gibiro bedo ka giyudo 345,850. Ka obila mago mag grade mokwongo biro bedo ka yudo mano osara 57,700 mag NYS be naneno kanyo. Barak. Joyce, mane ma pod anuo ni ma wach maber ahinya nikech lakini onego wang'e ni dwaro mondo obila nyomed pesa kata omed msara ma en chenro manyocha otelnegi gi principal secretary kata jagoro mongirore e weche mag arita kwe mano migosi Raymond Omolo ma owacho e oboke kae ni obila owinjore mondo omed osara nang'o nikech we owe a lot to our officers. Nyiso ni apisa mag obila timo malich ahinya nikech kata ka wanindo gotieno to gin giritowa to gin e apaya to ka in gi wach machandi to en mana ni kobila ema idhiye mondo idhi go lipot. Kanyi winjo kaka nye Omolo nye oloso ka wacho ni pod nitiere paro moro mondo sirikal bro medo bero kaka obila tiyo pacho kae kata mana kopogore gi osara nitiere weche machalo kaka equipment mag gi to gi weche gi mag dak kata housing mondo arita mar kwe e pacho ka omed jiwore. Aya, kotudore kod wachno mano mar meto mar osara mag obila e pacho ka, mano bende madwa noterwa e machinglo kata katun manitiere it gazet mar 19 mar gazet mar Daily Nation, mano page 19 kanyo. King'iyo machinglo makamano aneno ka otudore mana kod wach mar meto mar osara mag obila e pacho ka, mak mana ni jagoro koro okete wanyalo wacho ni e yo mopogore nikech wang'eyo ni obila ma pacho kae kinde mathoth kata obedo ni chik to yango ni obila ok winjo bed ni tiyo kod teko mathoth kuom jopiny. Kata kamano machinglo makamano kwanene kinde mokalo chien wang'e ni obila osebed ka itiyo godo e yo ma ok ni kare nikech kwaneno machinglo makamano akia kwaseyude it gazet mar 19 kanyo ineno ka nitiere obila moro oting'o rungu moro to moro bayo tear gas. Aneno ka nitiere nyaka kanisa kanyo to gimondik malo kanyo ni finally a well deserved pay rise. Barak. Weche tek manade ni machinglo ni nikech aneno ka weche ng'eny saa matin e iye ka nikech aneno ka iro malungo wang' nitiere kanyo. To iro malungo wang' no chal ni dire ei kanisa. Aya, ok ema aneno ni. Aneno ka nitie gari moro mochung' kae manigi number plate mondik ni joma ndhiyo ji kata abductors. So Joyce jogi oketo ang'o e wigi? Gichalo jomoketo gik machalo mana gine ya. Ma kanisa to obila moro be ringo kae gi mae apiko. To obila moro be oting'o mae ma luth koso ma gima chalo nade motimo mana kudho to oting'o bunde. Nyiso ni weche osebedo mathoth to an to kaka pare kaka nyalo wacho machinglo ni chalo ka gima iwacho ni obila dibed ni osebedo ka donjo e weche ma samoro ok ber kaluwore gi yore mag tijegi kaluwore gi yuto matin to sani makoro iwacho ni omedgi osara ma sirikal yango ni omedgi osara samoro nitiere geno ni tich dhi maber. Nikech bende aneno ka obila manitiere apiko no chal ni entiere kod olow moro to olow makamano kinene to otwe pesa matiende no nyalo bedo ni mano e pesa ma obila osebedo ka rito mar mondo mi koro giwe tiyo kod teko mathoth kuom jopiny koso ang'o matimore. Machinglo makamano nyaka Ramogi Ajwang' in bende idwa pong'o gi wiyi. Adwaro atiek kod wach mantiere e gazet mar 10 nikech ang'eyo ni en wach ma bende biro bedo ka mulo ngima jopiny kotudore kod gowi ma piny Kenya nitiere godo nikech wacho kae ni gowi garama mar gowi ma pacho kae sirikal yango ni e thuolo mano mar higni 3 mabiro biro bedo ka medore nyaka trilion 5.9 mane hik omenda 3 mabiro mano kochakore hik omenda ni mar 2026 nyaka hik omenda mano mar 2028 29 ma koro sirikal wacho ni mano omenda mibobed ka ikawo kaka hola en trilion 5.9 omenda ma koyange to wacho ni biro bedo ka kalo kata trilion 12.25 mane oyang kanyo e higa mar dwe mar 11 higa mokalo. Barak. Joyce, sigana mantiere e ite mar 10 e oboke mar Nation, sigana mondik gi David Mwere wacho ni piny mar Kenya medo neno pek mokalo nikech sirikal motelne gi migosi William Ruto higa ka higa koro dhi chunogi ni mondo gidhi gi hol pesa mondo gitim godo chenro mopogore opogore kaka ginyalo tayo sirikal nikech sirikal ni matek ma kaka nyalo timo onge. Tiwacho ni e thuolo mar higni 3 mabiro mbele dhi chuno sirikal ni mondo gidhi gihol gowi manyalo romo trilion 5.9. Joyce, mano pesa mathoth ahinya ma gibiro dwaro mondo gi ta godo sirikal. Wach ma kamae noyangore kaluwore gi lipot manyocha ogol gi iluongo ni the National Assembly Public Debt and Privatization Committee. Mano kamiti makende mang'iyo weche mag kawo gowi kata gope ma sirikal ni godo, to gi weche mag ng'iyo ni kembe ma sirikal dwa miyo ji giwegi omi ji giwegi e yo machalo nade, to be jopiny oyudo yuto kuondego. Ing'eyo Joyce, weche mag gowi ma sirikal nigodo osebedo matek e pacho ka. Tiwacho ni sirikal ka dhi medo kawo gowi e yo machalo kama kaka koro wanene ni, to nitiere gimiluongo ni ondik ka ni fiscal space, nyiso ni thuolo modong' ma sirikal nigodo mar kawo gowi medo bedo mana modiny. Nyiso ni ka sirikal omedo dhi kaka kawo gowi kaka dhi ni, biro chopo kuma koro onge nafas minyalo kawo go gowi. To ok ong'e ni Kenya dhi biro bedo kuma chalo nade. Onyalo bedo matek ahinya nikech wang'eyo ni gope ma kamagi kikawo to japiny in kaachiel kod an ema seche moko yudo peka, kaluwore ni seche moko koro inyalo bednwa kata usuru ma ijugowa. Piny kanyo ka watieko, Baraka wach kanyo ni migawo mano ma ochung' ne wechego mag lweny, migawo mar pur, migawo mar somo e moko kuom migepe ma koro owinjo ber. Mano e supplementary budget estimates mokwongo, mano ma hik omenda mar 2025 26, kiwacho ni mano en omenda madiroma bilion 245.9 ma koro omed ewi omenda trilion 4.6 mano mar budget manosoma mano mar higa mokalo. Ka bende nyaka sani iwacho ni nitiere omenda mano madiroma bilion 185.8 ma nyaka sani koro osechwal kata osegole ayanga, ka koro modongo bende ibobed ka igolo. Baraka, ing'eyo ni sirikal osebedo ka chandre ahinya kaka gidwa ni mondo gitimre nade, gimany pesa mondo giket e chenro gi mopogore opogore. Wich bar maduong' ma sirikal osebedo godo Joyce en ni sirikal osebedo ka nigi programs ma gineno ni becho, kata mana programs ma gidwa ni giket mbele ma gidhi weyo godo legacy. To kata kamano pesa minyalo los godo projects gi onge, koro miyo sa ka sa gin gi pek kabisa. To e wach ma ondik ka e ite mar 10 Joyce en ni iluongo ni supplementary budget manyo oter e od bura, kata estimates mane oter e od bura gi John Mbadi nyiso ni nokalo threshold, nokalo kaka katiba dwaro gi 10% gi by 1.1%. Nyiso ni sirikal neno matek ahinya e dwaro pesa mondo miyo gi tim godo chenro mag gi, to maino margi giketo e weche mag arita kwe, to gi weche mag pur, to gi weche mag somo mowach kae ni no omuonyo omenda malach mokalo maloyo migepe mamoko. Nyakwara Mugia John, kidwa ng'eyo pok mar omenda makamano inyalo somo sigana makamano matut e it gazeta mar 10. Barak, yiena mar mondo mi watiek nonro mar gazet gi kanyo. Wachne mogik ka watieko. Joyce, ago erokamano. An wachna mogik en ni weekend mokalo nyi an Kaluo. Naneno ka koth chwe maber e gwenge mopogore opogore Kaluo. Akwayo jowa ni thuolo ma kama kata siasa dhi mbele, josiasa osechako ringo e kor gweng' gi weche mag jamna, to wadhi e puothe mondo wapur, nikech pur ema biro miyowa chiemo. To maduong' ni waket Nyasaye mbele seche duto. Erokamano ahinya Barak Oduor kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar bedo koda e nonro mar gazet. Nyakwara Mugia John, gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mano mar Rupiny chal mar Kenya. Kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Citizen Duka, the home of discount. And month made easy. easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Shabiki nimekuwa nikifuatilia but finally imejipa this time, na ni somo moja tu pekee nikapata 500,000. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago, nilikuwa najenga. So sasa hii kutoka hapa teke teke home. Manze usichoke, time yako ikifika, mshindi next it can be you. Higni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar 3, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Kawuon jothum, duonde nosim. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, Ogwela Bad Jowaya. Ne ok en jawerawera, ne en jambaka ka redio, kendo japuonj ma tije pod neno nyaka sani. An ng'ina kwanya mana ji kuma watiyogo kode. Emomiyo pod sani kata ok anyal go thum. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Maze, nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone. Mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan ka wadongo to ok awinjo kodiochieng' moro nitiere ma baba oyawo lweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko, to sama ne entiere dala, gima ne nyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene, ma en sigand Dr. Kolela Maze. E ng'e jothumbewa, Ramogi TV kitayi gi Solomon Atito Kafaya. Challenges ni wauso gik matore. Iyudo ka samoro iwero, otore te. Mano lal miyudo kamano nikech koro koselwar alwara molwar piny ni, kamano e kaka otore morumo. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. E chuny weche duto, rawere nigi duol, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate, but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijana owuon gin ema onego gichak gimobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye? Sani koro nyaka jogwa lok pachgi mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7, an Joyce Oduor, an e jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu Sabato ka Sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo oikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy, happy Sabbath. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch kolo ni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar Chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, waloro juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach joma tindo ka omiyogi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Nyakorongo Jwang' dakika osekadho 21 tok saa 1 mar okinyi. Machiegni twak marwa e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono en chieng' tich ang'wen manyiso ni wantiere gi chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e alwora maru. Okinyi ma kawuono Nyakorongo Jwang' wabiro bedo kwamiyo maino weche ang'wen. Mokwongo, wabiro bedo kwarangana dwaro mar ndiko Linda Wananchi kaka duond bura mano mar siasa e pacho kae. Wach ma bende oter kanyo gi Charles Wanyonyi ma bende nochopo kanyo e apis jandik duond buche ORPP mar mondo mi ondik Linda Wananchi kaka kweth mano mar siasa. Kopogore gi mano Nyakorom Gajwang' wabiro bedo kwamenyo bende romo mag jood bura mago mag ODM ma bende notim jumani kanyakla kod kuku margi NEC bende noromo odiochieng' manyoro. Kopogore gi mano, jatend piny William Ruto chano limbe mare e kaunti ma Siaya chieng' Jumapil mano mar jumani. Matin ne jumbe 3 Nyakorom Gajwang' kane nitiere gwenge mag Nyanza, inyalo paro kanoyango chenro mano mar nyota. To mar ang'wen bende wabiro bedo kwarango lweny ma bende osebedo kadhi nyime e pinje mago mag jo-Arabu. Wang'e ni jumani Opiyo Wandayi ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag teko nochiwo ne piny Kenya ni kik wabed gi kibaji, oganda ma pacho ka kik wabed gi kibaji ahinya nyaka luwore kod nengo mag modhi, ka bende wacho ni modhi e pacho ka nitiere nyaka e giko oromo nyaka e giko mar dwe mar 4 mano ma higane. Kaka mana rwakin machiegni, posters noseke e mbui manyiso ni ing'eyo welo ma bende wantiere godo. Kapo nono ok ineno, buore Nairobi antiere koda welo 2, kaunti ma Kisumu adhi bedo gi wendo 1. Yiena mar mondo mi arwak Rachel Ogutu, janon siasa kendo jasiasa e pacho kae. Rachel, rwakin machiegni. Erokamano ahinya Sharon. An nyinga Rachel Ogutu. Awuok Homa Bay County, ma bende wagone Nyasaye erokamano mokelo koth. Sani koth chwe, koro wa encourage mana joma puro mondo endelea gi pur maber kabisa. Kaka kawuono Homa Bay County, Governor Gladys Wanga dhi miyo jopur kodhi. Koro wakwa ni jopur mantiere Homa Bay County mondo ichopi kuonde mowach go mondo in be ikaw kodhi. Erokamano ahinya kendo machiegni to kopogore gi Rachel Nyakorom Gajwang' bende oyudo thuolo mar bedo gi Kennedy Odondi e okang' mokwongo e TV mar Ramogi. Odondi machiegni en mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Nyamera Saron kuom miyowa thuolo kendo rwakowa e Ramogi. Dakaw mana thuolo mara mar moso oganda mar Onagi duto kumoro amora ma gintiere kochakore dho wad Nam Chumbi nyaka mwalo wuotho gi Kinyatike kuma aye. Ageno ni gin maber kendo da encourage gi ni seche ma kamagi koth chwe to ewakwayogi ni mondo gidhi giket maino gi duto e pur mondo kik wabed gi kech mondo wayud gima kiny nwacham. Kok kamano aonge wach mang'eny, ang'e ni pod wadhi twak kwadhi mbele. Ang'e wadhi bedo kwa twak nikech twak ma kama wantiere godo nyaka rom kanyo saa 3 mano mar okinyi e kind thuolo mar saa 1:30 ma bende biro. Nyakorom Kajwang', nyadendi Joyce Oduor nosekelo ni nonro mar gazeti. Bedo gi ng'eyo thor weche ma bende nitiere e gazeti okinyi ma kawuono. Samoro ne welo ma bende antiere godo. Un bende amiyo kata mana dakika achiel achiel thor weche ma bende ochiw pek e gazeti mar The Standard kanyakla kod Daily Nation. Wendwa mar adek bende ka onochopo Albert Okong'o kentiere e kaunti ma Kisumo bende wabiro bedo kwarwake. Kata kamano e gazeti mar The Standard gi Daily Nation thor wach ma bende gimiyo pek otenre kod weche maluoro siasa e pacho ka. Standard okete kanyo ni Ruto Spanagal. To Spanagal giketo kanyo jakom mar ODM ma bende en gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga. To Daily Nation giketo kanyo ni Linda Mwananchi we smell a rat. Gikenyo kanyo tipo mano mar Sifuna ntiere Orengo kanyakla kod jaod bura ma Embakasi East mano Babu Owino. To bende nasenyisi motelo kanyo ni Linda Wananchi sani ntiere jago mong'ere kaka Charles Wanyonyi ma bende nodhi e apisi ma bende indike duond buche pacho ka mar mondo mi Linda Wananchi koro oket siasa. Akena chaka ne kodi Recho, inene yo machal nade nikech e ja ODM to weche makamagi bende luoro duond bura maru. Thor weche ma bende omi pek, inene yo machal nade kaka japiny? Erokamano ahinya. Kadwa chako gi wach mar Spanagal. Spana waduto wang'eyo ni en gima itiyogo mondo orid nut ma samoro nobet ni owere matin. Koro aparo ni mondo bende oluonge ni Spanagal, bende ing'ama otegno ahinya. Ya, koro gik machalo kamagi ok gin gik ma news kuomwa ahinya e weche mag siasa. Siasa nyaka iyud gik aina gi. Koro gima chalo kama ok en gima lich ahinya ni koket e headline ni jopiny nyaka buogi. But Governor Gladys Wanga osebet katiyo matek kendo tiyo matek ne party mar ODM. Koro gik machalo kamagi kata kowuok, wan wang'e ni spanner ni otiyogo to tighten the party mar ODM mondo ODM ni obed motegno kaka ne en Ma in motegno. bende iyieri kod thor wach ma bende aneno ka jo Standard omiyo pek ni Gladys Wanga e Spanagal mano mar jatend piny. En Spanagal mar ODM. Yes. Mok mar jatend Mok piny. mar jatend jopiny. Yes. To wach mar Daily Nation, Daily Nation to oketo kanyo ni we smell a rat. Nitiere kaka koro Linda Wananchi jal moro nosedhi mar mondo mi kete kaka duond bura mano mar siasa. To koro jotelo ma bende wang'e ni nitiere kweth mar Linda Wananchi. Sifuna oket kanyo Orengo kanyakla kod Babu Owino. Inene machal nade? An ok ane wach marach gi kanyo. Nikech e Kenya ka chik oyie ne ng'ato ang'ata man gi requirement mondo o register political party. Koro jok ma deal gi weche mag registration mar political parties bro assess ka giromorego to migi. Kok giromorego to kik migi. To wan be kaka jolinda wananchi wan warito mondo ka gi linda ground, jo linda wananchi gi kosobiro to gibo yudo kombo lindo ground to ground nitiere mana wananchi gi. Koro onge shida. Erokamano ahinya. Akia ni inene yo machal nade king'iyo kata thor wach momi pek Kennedy. Inene yo machal nade thor weche ma bende omi pek okinyi ma kawuono e gazede ariyogi? Erokamano nyamera Saron kuom miyowa thuolo mar twak gi ogandawa mar Onagi kendo wacho negi thor wach matimore. En adieri ni kachako gi gavana Gladys Wanga, ing'e ni en e chair person mar ODM. To ODM en chama maduong' kendo ok en chama matin. Omiyo kata koluonge ni Spana Gal, an kaka Ken Odondi ok ane rach nikech gimoro amora an kaka thurwa kuma wuoke kocha ne wariembo gimoro ni ndiga mane wachako go. Ndiga ne iyudo ka nitiere funde malose to funde go gima ne giloso go ndiga ne en spana mi tight go the nut. Kata mana gari miriembo nyaka iyud ka spana tiye. Omiyo spana en gima kaso mondo nut mombekni otimre nade? Oridre. Omiyo an damed mana jiwo ni sama isebedo leader in dustbin inyalo luongi gimoro amora in e kuma iyweyo go lwedo. Omiyo nyaka i accept kuom gimoro amora mibiro luongi go. Ting'e ni seyo bende koro nitiere ka ginene kaluwore koda jandiko gineno ni Gladys Wanga itiyo godo koda piny owacho mano mar dhiro agenda margi chal ka gima koro campaigns bende ochiwo chieng'. Ok ing'e ni danyisi mana nyamera Saron ni ing'e ni jondiko ng'ato ka ng'ato mana kaka koro wan e studio kani ng'ato ka ng'ato nigi pache. Jandiko bende en mana dhano kaka Ken kod Ondika. Ma mano bende mana pach jandiko kaka onene. To ok ni embo nene mana ni gavana itiyogo kaka spana gal. But ok en kamano. Wan kaka wan jo ODM to wamedo mana jiwo Ni our chair omed sikilia kanyo matek kendo med mako matek komedo rido nadno mondo mi party obed ma strong. Yes. Erokamano ahinya. To kata kamano, okinyi ma kawuono yienwa mar mondo mi wachak anena gi dwaro mano mar ndiko Linda Wananchi kaka duond bura mano mar siasa nyakor Mgajwang'. Nanyisi kanyo ni Daily Nation bende nokete kanyo. Koro Linda Wananchi, jogo eko ma bende osebedo kotenore koda kweth ma kamano, giyango kanyo ni gin giwegi ok gisebedo ka gidwaro mar mondo mi kweth ma kamano ondik kaka siasa. Manyaka sani nanyiso ni nitiere jago mong'ere kaka Charles Wanyonyi nosechopo ka ORPP, mano Office of the Registrar of Political Parties, mar neno ni Linda Wananchi koro beda kweth kaka duond bura mano mar siasa. Aparo nachaka ne kodi Recho nikech odiochieng' manyoro naneno kanyo ka Sifuna kanyakla kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende noloso kotenore kod ma ka bende giwacho ni chal ka gima nitie ng'at moluorore odhi ok ni gin giwegi kaka kweth ma bende otenore koda front ma kamano. Erokamano ahinya Sharon. Gini king'iye matut e constitution ma Kenya ka ng'ato ka ng'ato nigi right mar register political party modwaro as long as ni meet the requirement. Koro kaluwore gi chik mantiere Kenya ka to jotenre gi weche mag register parties bende ng'iyo ni to gitimo assessment margi gin owuon to jogi giromo register koso ok giromo register. Ka requirements gi meet kaluwore gi chik oyienegi mondo gi register jogo. To mano ok onyiso ni koro ni nitiere gimoro malich. Mano right mar japiny, ng'ato ang'ato oyiene. Ok kata jo Linda Wananchi kende oyienegi. But wan kaka jo party mar ODM ma bende ng'enyne wan wadil mana gi Linda ground to ground ka wananchi gi ema nitie. Koro kata ka gi register party gi to wan be warito gi e ground ka. Nikech ground ka sama gibiro Linda Mwananchi to gibiro yudo wan be kwalindo ground ma ground ni be nitie gi mwananchi. Yes, koro onge gima rach nikech chik to oyienegi as long as ni gi meet requirements. Chik oyienegi to kata kamano gin giwegi giwacho ni ok gin ma bende gidhi e apisi mano mar ndiko Linda Wananchi ni kaka duond bura mano mar siasa. To bende wang'e ni piny Kenya ka siasa nitiere koda iwacho ni duond buche ma bende nitiere koda mbi bende ma oganda bende tiyo godo. Akia ni ineno yo machal nade Odondi, ineno ka en dwaro mano mar kelo chochni kuom oganda ma pacho ka to confuse the public koso gin mana political brokers achudhe mago mag siasa emosetelo kanyo mar dhi mar neno kaka ginyalo uso kweth ma kama. Nyamera Sharon, adwa nyisi ni wajo siasa wan gi weche mang'eny kendo siasa wang'eny gi gima iluongo ni PR. Daher mar nyisi ni kata Wanyonyi miwacho ni nodhi register political party mar Linda Wananchi ni. Gini ibiro yudo ma emomiyo ineno ka jogewa machalo kaka Sifuna, Orengo and Babu nowuok ka defend ni gidhi. Samoro gin ema ne gitiyo gi ng'ani mondo gidwar gima iluongo ni PR mondo mi one ni gi sympathy ni kare gin jogi ok gidwa register party ni, ng'ate ema dwa register mondo ne ni kaka Linda ground e joma nigi paro mar dino kata mar dhi register gini. To gini en mana gimoro achiel, mana kaka sani koro ineno ka gin bende giringo kendo giwacho ni gin migawo mar ODM, gin bad ODM kendo gi jo ODM. To kirango gi kata kuonde ma giringego, iyudo ni lewni ma girwako gin lep ODM. Iwinjo, gin rebel ei ODM ka. Koro magi gin mana PR, gin mana jogi, gin iwuondo mana, ing'e ni raia gin joma iwuondo. To lewni dong' bende neno kata mana ka jakom mar ODM bende nowacho ni jogo eko ma bende otenore koda Linda Wananchi ok gisebedo ka girwako rangi mano mar ODM. Koro adwa nyisi kawuono nyamera Sharon, kirango chik mar ODM, wan gi rangi adek e ODM. Wan gi blue, wan gi white, wan gi orange. Magi rengni mag ODM. O sisi ndio Sifuna kirange rangi ma Sifuna rwako ma black cha mano onge e chikwa mar ODM. Onge katiba wa mar ODM. En rangi mane? Macha rangi mar rebel. Iwinjo. Jomosa rebel modhi e bungu. Mane gima nyiso, gima gicha nyiso. Koro gidwaro mana sympathy ni mar mondo giwuondre ni gi jo ODM. Omiyo gimineno timore kani ma mana PR. Mana kaka nyocha ka nyocha neno ka jogi nyocha odhi obukore ni giwacho ni ogogi tear gas. Onge nyamera Sharon. Waduto wasedhi e maandamano Nairobi ka. Waneno gima maandamano en. Sama notamwa ni ok wadonj e town mane government odagi ni ok odonj e town. To Raila mane tek mogik, town notamowa nyono. Iwinja? Koro onge tear gas ma jogi nya kanyo chineno jogi rally gi ma Kakamega. Ni e chuny ji kucho ni tear gas ni wiro wuok. Tear gas koba nyaka nobed ni ohinyo kata ng'ato kata de government ok dwar. Koro magi gin PR ma jogi temo timo mondo giyud sympathy vote mar raia. To kata kamano gin giwegi bende koro gisewuok oko ka bende giwacho ni gin ok gitenre kod jal ma bende nowuok oko mano mar dhi ndiko. Iwacho ni bar dhi ndiko Linda Wananchi ni kaka duond bura. To kata kamano we warito ne anena ni ORPP to biro bedo kaka okang' machal nade nikech bende wang'eyo ODM kanochako e higa mar 2005 wang'e ni un duto te wuok e duond bura mano mar ODM. Recho Kennedy, Albert bende ka nitiere kaunti ma Kisumu bende wuok e duond bura mano mar ODM. Donge wang'e gima notimore e duond bura mar ODM ka e kinde ma bende nakoro odhi ndike kaka chama. Inyalo paro okang' ma bende nokaw koda okil Kamaloka mano mong'ere kaka Mugambi Manyara. En odhi kinde ma kamago referendum nochwo chieng' to duond bura mar ODM, ODM kana pok olokore duond bura bende ineno ka kwethno bende notegno. Nodhi o register bang'e nwang'e gima notimore. Kata kamano nyaka Jwang' yiene mar mondo mi arwak Albert Okong'o. Albert Okong'o bende en janon siasa entiere county mano ma Kisumu. Albert machiegni chenro ok wachako pok wadhi ahinya pok wakolo ni ng'wech. Machiegni okinyi ma kawuono waloso kotenre kod chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore. Wachako gi dwaro maro mar ndiko Linda Wananchi kaka duond bura mar siasa. In iwuon inene yo machal nade? Erokamano Sharon oyawore okinyi ma kawuono. Mokwongo adwa nawach ni Nyasaye oyawonwa piny kendo koth chwe Kisumo. Koro sani joma nyo puro komo, jomoko luomo, jomoko bende doyo. Wagone Nyasaye erokamano. Linda Sharon we akwong achake gi wach mar momwenyore e gaset ma kawuono mondik kanyo gi dho Kisungu ni Spanagal. Ing'e ni Spanagal kata spana en gima otegno manyalo rido chuma. Omiyo kondik ni Mama Gladys Wanga ma be en chair party chair marwa mar ODM ni en Spanagal, to ok wanyal wacho ni en Spanagal mar William Ruto, en Spanagal mar chama mar ODM. Omiyo gaset nyalo ndiko kaka ging'eyo, but en Spanagal marwa mar chama mar ODM nikech waneno kochung' motegno kendo gien gi party leader mar Oburu gidhiro chama maber. Mar ariyo, wach mar Linda Wananchi ma smelling a rat. And nyicha wacho kanyo kana nitiere jo Sharon ni jogi nawacho ni namiyogi mana dweche 6 to girgino bende kuma biro chope bro ok wabi neno. Nang'isi ni pi maliet bro kwe, pigino ineno kochako kwe. Kendo registration magiwacho mar chama margi mar Mwananchi ni mobiro chope ok ane gi an kaka bedo kaka asebedo kaneno weche mag siasa mag Kenya. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Anyalo mana medo matin e wach mar registration mar party. Linda Wananchi kaka party. Linda Wananchi kaka party. Ing'e ni seche moko giwacho ni gionge gini. But ing'e ni gimoro amora kidwa timo nyaka ikuong item pi. Koro samoro no pod gitemo mana pi. Kaka gidwa winjo reaction mar jopiny. Jopiny dwa kawo gini nade to ODM as a party ma giwuoke ni to dwa kawe nade. Koro seche moko gima pod iwinjo ni samoro wachno na gikia en mana samoro ne en temo pi. Ni to pigni otut maromo nade. Nikech wach ma bende naneno kata mana ka oganda penjore e mbui mago mag oganda en ni dibed ni en fallback plan mago mag rebels jogi kuma bende osebedo ka okichore gi chien gi dwaro mano mar ODM. Wang'e ni Linda Ground nitiere Linda Ground gi Linda Wananchi. Linda Wananchi ok dwar wach mar lalruok gi kweth mamoko kanyakla kod dwaro mar tero jatend piny e tam mano mar ariyo. To kopogore gi mano bende wang'e ni ODM nitiere koda mbi e pacho ka nikech en duond bura ma bende osedak. Oganda penjo ni dibed ni en fallback plan mar jogo eko ma bende dwaro Linda Wananchi kaka duond bura to dibed ni nikech gi ride on that mbi ma bende ODM osebedo godo e kind thuolo malach. Inene nade Recho bang'e awinj duondi bende odonde? An kipacha En mana gidwa ride on the party mar ODM kaka osebet gi mbi. Mbi mar party mar ODM no ema gidwa donje bwoye ka. Mondo gin be mbi margi moro timre nade owuog e Linda Wananchi gini. But kama wasegike sani, an kaka Rach anyalo kwayo joma tindo moro amora madwa join any political party, odhi e political party mosebedo established kaka ODM. Eko onyalo achieve goals ge kata objectives ge. But ma pod chakore gi, ibo yudo ka mondo i achieve gi tek. Nikech gimoro ka chakore nyaka obed gi tungni mang'eny kata gin owuon gidhi yware iye kanyo ma fallback plan gi they will just come back kama ne wantiere e main ODM ni. To nitie gima napenjo kata mana kapok nwadhi kata mana yiero Okong'o dondi e kinde ma bende koro iikori mar duoko kata mana iwacho ni duoko ma kamano. Gima notimore e higa mar 2015 gi duond bura mar ODM e kinde ma bende okil Gitobi okil Mugambi Manyara nodhi mondiko duond bura mar ODM e kinde no waneno ka referendum bende nochwo chieng'. Dibed ni gima koro waneno sani nikech king'iyo kata mana kweth mar Linda Wananchi gin bende kaluwore kod galamoro ma bende waseneno gintiere kod oganda mathoth. Inene machal nade? Dibed ng'ato ringo kode, nitiere achuth maringo kode koso dibed nang'o? Erokamano Nyamera Saron. Kendo kawuono ma twak maber kabisa. Kaduoki 2005 kuma ne wanyuole party wa mar ODM. Gima notimore gi 2005 gi sani, macha wuon party cha nok en marwa. Ing'eni ni wan gi ODM Kenya. ODM Kenya ni ng'ama no register e ne en Stephen Kalonzo Musyoka to gi Dan Mwanzo ma sani en senator ma Makueni. Jogi kano register party ni, sama ne koro chopo kuma koro baba dhi bedo flag bearer, jogi noringonwa gi party. Ma ema nomiyo ing'e ni e siasa nyaka ibed gi gima iluongo ni plan B. Iwinja? To emomiyo nakelo wacho ni plan B ni, ma plan B mar jogi rebel manie ODM machalo kaka Honorable Sifuna gi Babu Owino gini. En ni jogi osa exit, gin gisewuok e ODM. Koro ka gisewuok e ODM, to nikech gin e opposition kocha, to kocha bende onge gima gidwa dhigo ka gidhi bargain go. Ma emomiyo ineno ka gitimo rieko, gioro gilimo pi. Nikech kata pi kidwa yoro, ok inyal donjo adonja dichiel. Nyaka ikuong ikaw luth mi irang ni tutne rom nade. Koro jogi ne limo mana pi. Omiyo gimineno gitimo ni giwuok ni gidefend ni. Gini gin mana en. Ing'e ni wan josiasa wan gi weche mang'eny kendo gima jasiasa onyisi sani en gima kik idhigo e ot mininde. Nikech jasiasa nyalo nyisi ni an gino, wuodhno kiny ok nadhiye. Iwinjo? Monyisi ni Saron gino kik wadhiye. Ma in idog e odi kiwacho ni ah, Odondi nowacho ni wuoth ok wadhi. Ka kiny ipo tipo kodondi ni mano osetimore nade? Koro gima jasiasa onyisi kik e gima idhigo e ot ni mano e gima adier. Adieri. Wan josiasa isewinjo kata kwago korwa mang'eny ni o ni ng'ani ok anyal tiyogo. Dakika mogik tiyudo ng'ama nowacho ni ng'ani ok nyal tiyo nyal tiyogo ne ema ti. Koro gini en PR kendo gini jogi nie iye. Gini Babu nie iye, gini Orengo nie iye, jaduong' wa Orengo nie iye. To gini Sifuna nie iye. Kata kamano, dholiech wacho ni it's just a matter of time mar mondo mi wayange. Kata kamano, wang'e ni Charles Wanyonyi temo ne otero dwaro ma kamano. Aparo ni kapok wadhi e thor wach machielo, bende kintiere e kaunti ma Kisumu Okong'o, in bende miyi ne thuolo nikech kaluwore kod submission, iwacho ni duoko ma bende kweth mano mar Linda Wananchi nochiwo. Ne gindike kanyo ni the political parties likely to use clients' names, images and goodwill to fraudulently get financing either from members of the public or other entities. Gin gineno ni jago jal ma koro dwaro mar mondo mi Linda Wananchi ni obed duond bura mar siasa inyalo ti godo e yo mok owinjore. Akia ni neno e yo machal nade kwatieko twak ma kamano kapok wadhi e twak mamoko. Sharon, wawachni ni nitiere kisungu moro wacho ni kicks of a, mago are kicks of a dying horse. Jogo oseng'e maber ni mondo i register party nitie time frame, to nitie members, to nitiere some subscriptions monego bedi. Nitiere yo monego ikaw ki register party. To ging'e ni mondo gidhi gi register party gino mabed very strong ma gibed gi members, time no ok ginyal bedo go maber. Inyalo paro ni jalup ker machon manothichi Gachagua kanogole to neno ka before nogole nosechako loso weche mag party gi mar DCP. Koro gini nitiere time minyalo loso go party mabed very strong. Jogi gin mana joma koro gisebedo gi koyo moro. gi koyo moro magidwa magiwacho ni nitiere oganda moko kata mana individuals moko madwa ni mondo otigo mondo oketh giri ma giloso to gin giwegi ging'e ni gino ok nyal materialize machop kuma kata parties mamoko machalo kaka ODM machalo kaka UDA ochopo. Omiyo Sharon, we wawegi mondo wanegi ni to girgi magiwacho no bro chopo kanye mondo wabro neno gi kaka kata wabro winjo wechegi e sama dhi nyime. Erokamano ahinya nyakorongo joma kana senyisi ni duond bura makamano koro wabro bedo kwa lokore wabro bedo kwa ng'iyo kapo nono ni ibro bedo kipuodhe kata ooyo. Ang'eni mathoth osebedo bedo katimore e kor gwenge mopogore opogore jakwarom Kajwang' juma ni chieng' tich ariyo kanyakla kod odiochieng' manyoro. Be nwaneno ka duond bura mar ODM ne nitiere koda rombe mopogore opogore chieng' tich ariyo mano mar juma ni nyakwarom Kajwang' ne gibedo koda romo mago mag jood bura mano mawuok e duond bura mar ODM. Ka chieng' tich adek nyakwarom Kajwang' mano odiochieng' manyoro bende kuku mano mar duond bura mar ODM nobedo kod romo. Ma en sigana ma bende nolosnwa gi Chris Owino ma bende adwaro mar mondo mi wawinji e kinde ma bende wadhi nyime kod twak. Pogruok mar paro e kind kweth mar Linda Ground kod Linda Mwananchi mosekwako ODM kuom thuolo mar dwe achiel mokalo kawuono ochopo e romo mar jood bura mag ODM. Okang' mar tend duond burano mar thicho oko moko kuom jokanyo magi masiro lwedo Edwin Sifuna e komitis mag od bura okelo chung' mopogore ka moko sire lwedo to moko bende kwedo okang' makamano kaka yo mar thiro demokrasia. Bura makamano ne ok oyuorie kod Edwin Sifuna, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura ma Kitutu Chache Anthony Kibagendi, seneta ma Kisii Richard Onyonka, kaachiel kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi, duto manie kweth mar Linda Mwananchi. Kata kamano, josiasa mamoko mag Linda Mwananchi kaka Godfrey Ososi kod Caleb Hamisi to ne oyuoro e romo makamano. Paro mar miyo duond buche thuolo mar chungo jochung' magi e gwenge maginie kod mbi kende mong'ere ka zoning bende okelo pogruok. Moko kuom jood bura mag ODM ywak ni UDA oseketo jochung' madhi piem kodgi e yiero mabiro e gwenge maggi. Jatend jood bura manok Junet Mohammed kata kamano ombuno dhoge ewi wachno ka osingo ni gibiro chiwo ler e ndalo mabiro. PG also agreed that they will strengthen the party and then they will make it vibrant and they will maintain every parliamentary seat that they occupy today, either in the National Assembly or in the Senate under ODM, and make it more. We want to increase our numbers in the next general election from what we have today, and we are telling any party that we are associating with, any party in this country that wants to associate with us, our parliamentary numbers are not negotiable. We can negotiate on anything but not on our parliamentary strength. Junet Mohammed korka kore onyonore motegno ni ok gibi chiemo e mesa achiel kod jogo manyiso achaya ogai margi Dr. Oburu Oginga. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo kod nyawadgi mar Rarieda Dr. Otiende Amolo kata kamano otemo bedo jothek e kind kweth ariyogo ka gidwaro mondo wich pachgi e okenge mar neno ni ODM owuotho e twech achiel. Bura makamano opuodho Dr. Oburu Oginga mondo chak twak kod duond bura mar UDA kaachiel kod duond buche mamoko e ikruok ne yiero maduong' mabiro. Parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with the party, with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party, under the way the Central Committee and the NEC committee, I mean the NEC committee approved. Romono bende opuodho chenro mar bago galamoro maduong' mar ODM e giko dwe mar adek higani mar puodho chenro mage mag siasa. The parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with the party, with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party. Parliamentary group also endorsed the decision to have the National Delegates Conference on 27th of March, 27th of this month, and from Friday, the party will communicate and give the 21-day notice that is required in law. Apeyni duto koro dhi chimo galamoro mar ODM tarik 27 dwe mar adek higani, galamoro madhi siemo yo ma ODM dhi luwo e yiero maduong' mabiro e kindeni manitiere gwerruok kod kwaro wang' e duond bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Nyakorongo Jwang' mane wach ma bende nong'ad kanyo e romo mag jood bura mag ODM ma bende notimore ayanga chieng' tich ariyo mano mar jumani. Romo mar kuku mar ODM mar NEC bende notimore odiochieng' manyoro bende wabiro bedo kwanyisi gigo eko ma bende nokadhi. Kata kamano romo ma kamano nopuodho chenro mano mar chako twak kod UDA kaachiel gi galamoro mar NDC e giko mano mar dwe ma bende wantiere ni gichano NDC margi chieng' tarik 27. Rachel. Nawinjo kanyo ka koro uyie kendo jood bura mago mag ODM opuodho chenro mar twak kod UDA, chenro ma bende biro bedo kachako machiegni. Erokamano ahinya. Kineno twak mana gin go odiochieng' manyoro, en mana mar 10 point agenda ka. En 10 point agenda gi nowach maler kotelne gi Senator Zani ni gibiro ng'iyo 10 point agenda gi, gibiro tero gi e public mondo gi discuss gi jopiny. Giwinj godo pach jopiny kaka jopiny paro. Report kosewuok to wabiro ng'iyo ni ere manyalo inyalo chak godo mondo wa implement for a short time gima manyalo bedo implemented a longer time. Yes, koro romoni aparo ni notimore maber kabisa nikech after long time, after long period of time, romoni nyicho pok otimre. Koro kapani notimre kama, noketo weche maber ne oganda ma jo Kenya mondo ong'e kama piny ochomo gi kama piny dhiye ka gi stress on the 10 point agenda. Ang'eyo rombe na nitiere ariyo, mokwongo ma bende nwawinjo kanyo mar Chris Awino Nyakorom Gajwang' na gin romo mag PG mago jood bura mago mag duond bura mar ODM. Odiochieng' manyoro bende NEC kuku mar duond bura mar ODM bende noromo. Kinyalo mana ketna Gladys Wanga gino ero ma bende ne giwacho odiochieng' manyoro. Iwacho ni NEC meeting straight cut mano mar Eric Owenga, Eric Owenga mana kinyalo ketna mar mondo mi wawinj gino ero ma bende ne giwacho odiochieng' manyoro. 10-point agenda is moving this nation forward the way it was discussed and canvassed. It cannot have an end date. Moving this nation forward, looking at the issues of the NADCO report, looking at the issues of strengthening devolution, looking at the issues of corruption, looking at the issues of debt in this country, cannot have an end date. It is work in progress always. And therefore, what we will be looking at next week will be the progress report provided by the COIN 10 team. Somebody has mentioned that there is an end date in that document. That document is public. That is marriage. It is a public document. Look at it, read it from page 1 to the last page. There is no end date in the 10-point agenda document. A report again will be given on the 7th of March, among other reports. It doesn't say, it doesn't set at any date that is the last of all the reports. This has been a consultative process with the principals as has been carved in the TRs. So somebody just has to go through the TRs. That 7th March coincides with the signing of the MOU. It's the anniversary bit of it that is stressed in that TOR along that particular establishment statement for the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda and the NADCO report. Thank Nyakorom Gajwang' weche ng'eny ahinya ahinya romo ma bende nobedo odiochieng' manyoro gi mano ma bende nobedo chieng' tich ariyo duto te wabiro bedo kwa lose nikech duto te gin rombe mago ma bende ODM notimo. Kiwinjo kanyo Agnes Zani Nyakorom Gajwang' ma bende en jakom mano mar aput ma bende noketi wacho ni juma manyien mano chieng' tarik 7 bende en mana chieng' aparo ni en chieng' ngeso mano mar jumane wabiro bedo kwa winjo na report ma bende gibiro bedo ka gichiwo. Aparo ni Odondin bende amien ne thuolo giwacho ni onge thuolo mano keti e tieko kata chopo dwach winjruok mano mar keto e tim agenda 10 madito 10 point agenda. Erokamano nyamera. Ayie gi Agnes Sani gi our chair party Gladys Wanga nikech adwa miyi mfano. Kata mana dhako kimiyo ich ok expect ni dhako omako remo kawuono to kiny onyuol kiny. Ich kawo period mar 9 months koka nyuol nyathini, koka nyathini chak tinye mochak ta. Tiende ni gimomiyo our chair gi Agnes Sani ma bende jakom mar komiti no nowuok moro oket jopiny, oler ne jopiny gima timore nikech nitiere jal moro manosenyiso jopiny ni agreement ni en chuno ni tarik 7 obedo ni en collapsed. Ma kiwinjo our chair kaka explain onge kumondekie e oboke no ma bende en kaka mana jagoro jal mawacho ni tarik 7 no e giko En kaka en e jagoro manondiko gino, baba nowacho maber kapok otho ni en nokelne akela gino, to joma nondiko ne gino en Honorable Sifuna ma koro lokore sani ka koro dwaro ginene, dwaro publicity mondo oyud followers. Koro miyo anyalo support our chair kaka jatendwa mar party kuom wuok mondo onyiswa kaka jo ODM, oganda mar ODM, nikech ma koro no address family mar ODM mano oseket wach moro e wigi ni kochopo tarik 7 to wachno bedo ni koro winjruok wa 10 point agenda otimore nade, orumo. Omiyo onge gima wacho en mana ni tarik 7 no en odiochieng' ma komiti manoset ne 10 point agenda dhi wacho kuma gisegike gi progress gi gik monego bed ni ikawo negi action gise. Wang'eyo maber ni ei 10 point agenda ni ne wadwaro ni mondo miyo nyithindwa manonegi ei maandamano mondo obed kochul. En gadieri ni ok en kosa mar ker mar ni kik ochul jogi. Nitiere joma nyo osaringo nyaka doho ma gin opposition gi ema tiyo gi ji mosedhi ochungo gino ni ok oningo ochul joma nogine. Koro gini en progress, en gima dhi ma pod onyalo kawo kata mana 3 years kapod ilose. Iwinjo. Omiyo an da keto mana ogandawa ni wabed mana gi geno kendo wabed gi horuok kwamiyo ker time kaachiel gi jotendwa mag ODM mondo mi 10 point agenda ni wa achieve. To ang'e ni weche 10 go bende noriedi gi jatend piny William Ruto gima ne en ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga. Okong'o, akia ni nene yo machal nade? Sharon, yiena wachi ni wan kaka oganda ODM kane jakom Raila Amolo Odinga osemakore gi ker William Ruto, nitiere gik moko 10 mane okete andika mane miyo wariwore gi chama mar UDA motelne gi Rais Ruto. To giwago nondiki, ok en gik manowach awacha e wi yamo. Gin gik manondiki ma wan gi kata achiel kuom gin weche mag inclusivity, mar ariyo wan gi integrity, wan gi empowerment of youth mineno dhi round and moko nitiere. To Sharon, nyathi kinyuolo to ochopo higa achiel, odiochieng' manonyuole titimo gimiluongo ni birthday mare. Omiyo wan bende sani koro osechopo sa ma watimo gimiluongo ni anniversary mar agreement mane wan go gi ker William Ruto. Mano e gima wabunge wago kiwinjo ka Mama Gladys Wanga party chair to gi wabunge wa moko wacho ni wadwa dhi neno, wadwa dhi wabedo piny to wakolo ni to e gik 10 gi Sharon, mane mwasetimo, mane mok watimo, mane ma wich owilgo, mane mwatimo to wan gi weaknesses moko mondo wa strengthen. Mane gima wantiere go kendo mane gima wadhi timo tarik 7 e juma mwantiere ni, mondo wang'e kaka wasewuotho, mondo kuonde mwawuothe marach e 10 points agenda waridi kanye ma koro spana miwacho cha nyalo tiye ni warido ka ok otiyo maber, ka otiyo marach, maendi wadwa ni mondo kete e tim kaka nondiki. Ng'e ni gik mwawachogi kata gik ma sani wadhi timo ne anniversary gi gin gima jagoro mar chama machon migosi Edwin Sifuna e joma nyobedo piny mondiko gigi mo confirm ni gigi gin adier. Kiplay clip moro kanyo tibiro neno ka kuma ne jakom nobire Raila Amolo Odinga the late nowacho ni gik muneno kelo gi gin gik maber ma mondo an koro achwe agaga koka, nikech un emuloso gigi to ne giyie ni gigo ber ma jakom nogoyo koke. Omiyo wan wadhi timo anniversary, wadhi kolo ma ok otimore maber mondo warid, mondo watim maber, mondo wane kaka wanyalo dhi nyime. Sharon. Erokamano ahinya. Ang'e ni sa 2 oseromo nyakwar Mgajwang'. Ote magi bende aneno med orogi. Adhi bedo kasomogi e okang' mar 2. Ote ioro lai magwa mag ote machuok 3 6 00. Mbui magwa mag oganda bende wantiere live e mbui magwa duto te. Mano moriwo mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Gi sani adwaro mar mondo mi akaw yo matin. Kaduogo e okang' mar 2 aduogo gi ote magi. Bende wabiro bedo bende kwaloso anena kotenore kod zoning. Achiel kuom weche ma bende jood bura mag ODM e romo margi noachanga ni ok gibi yie kod weche mag zoning mano kochopo higa mar 2027. Kind mamoko nyakwar Mgajwang' kete mana ka e chal mano mar piny Kenya. Akaw yo matin. Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka, skiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Ngima ok yot. Yawa giwachoga ni piny nyalo goyi boxing. Joot ma nigi geno mar dak e ngima maber. Japesa en ng'ama ipako kata okoso. Orateng' tikes mani wang'e lando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. nyaka kwayo jirani sukari. Nyakochia ijoga ka. Ijoga ka en aena ni pok anyisi ka. Thank you. Chenro moro amora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono? Chief dhi kaka odwaro to bende pod obiro mana dhi kaka odwaro no. Wuo gi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. In e jalwet nyakochia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi e Nyarkochia. Tich abich, sa 1:45 otieno. One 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 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni gi rieko mwan kodo mathin ma wan koro maru ng'eng no ema osekelonu sida. Wasewuotho mar keloni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi ma nyako kosechopo e ode puonje kaka onego oriti family mare. Tudri koda an James Rabala Kwase Rajabu Owadga Chieng'. 111 Ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno. Challenges ni wauso gik matore. Iyudo ka samoro iwero, otore te. Mano lal miyudo kamano nikech koro koselwar alwara molwar piny ni, kamano e kaka otore morumo. Refisha ushinde. K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyakwar Mgajwang' dakika osekadho 2 tok sa 2 mar okinyi. Machiegni okang' mar 2 wadhi nyime kod twak marwa wadong' gi sa 1 mano mar dhi nyime koda twak ma kama. Pod waloso kotenore kod romo ma bende ODM nobedo godo kod jood bura magi kanyakla kod kuku mano mar duond burano. Kinyalo kata namna moko kuom duoko kata mana feedback ma bende nitiere asomo achiel kachiel ne jogo eko ma bende osebedo ka oro ote. Abiro bedo kachako koda mbui mano mar Facebook. E mbui mar Facebook aneno ka Martin Odera koso mano mane ero Martin Odera wacho ni Recho aparo ni to kapaka Recho ndiko kamano kata kamano wacho ni Recho nyisuru joluo ni weche gin ariyo joluo tim gimoro amora to kik wa support kama Gachagua nitiere. Mano Martin Jaugenya. Ote machielo Newton wacho ni Sharon Mbi mar ODM to onge gi kaka gidhi gi kaka onge gi kaka gidhi donjo ei sirikal. Sirikal ni mieno ODM gi chilo mare mano mar mibadhi. Iwinjo ka party moselosi kuom higni 20 kwayo zoning ne party manigi higni 3. Aya, ote mamoko bende nitiere ka. Aneno ka Duncan Osome, in bende iwacho ni Gladys Wanga bende orakre araka, odhi adhiya nyime gi duond bura mar ODM gi taye. Ote machielo, Vincent Kajomo, inenwa kintiere Gemrai, mano North Nyakach Ward. In bende iwacho ka ineno chenro e yo makare kendo ipuoyo welo ma bende dhi nyime koda twak. Kata kamano, walosone kotenore kod wach mar zoning ni, nikech wach zoning bende osebedo ka kelo liet ahinya ahinya motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Kaka jokanyo mar ODM odonde. Otim zoning koso ok otim? An kaka Ken Odondi dawach ni zoning ok en gima ochakore sani. Zoning ni kata ka nyocha wan e Azimio, zoning notimore. Nitiere kuonde moko mane wawacho ni ah, ka Jubilee ema nigi strong candidate, wawene. Kok watimo zoning ni UDA gi ODM ochungo candidate gi gite, wadhi miyo opposition thuolo mar kalo. An gima daher wacho ni zoning nyaka watim. To zoning ni gimomiyo nyaka watime, nitiere joge mamoko mabiro kawo advantage nikech koro giringo gidhi donjo e UDA ka gineno ni UDA ema nigi ker kendo nyalo konyogi mar mondo mi giwin the seats. Ing'e ni chon nyocha e odwa ka ne wan gi baba ma kata kane jopiny ok dwari to noseketo lwedo mowacho ni haya to jopiny timi nade miyi. Koro nitiere ji bilagi ma pod wan go ka ma ginyalo ringo kendo ka gia kata e ODM kodhi odonjo e ginene e UDA mondo UDA nikech koro odhi osapote gi masinari mag gi machalo kaka polis mondo mi giwin the election. Ma emomiyo wawacho kaka jo ODM ni ok wanyal yie kuondewa manye wane gi MCS magwa, governors magwa and MPs and women rep ni mondo jouda ochung'e. Ma emomiyo wawacho ni zoning nyaka watim. Ka aduoko jawinjowa moro mawinjo kowacho ni zoning ok onego timre. Akwere ni zoning kok otimore to wan kaka oganda kata wan kaka party mar ODM wadhi lose kombewa. Mak mana gima dajiw wacho ne jotendwa ma party ni this round gibed ka ging'e ni baba manye ting'o bad ji onge. Omiyo party election, party grassroots mar nomination otimre maber. Ng'ama jopiny ohero, mane ng'ama mondo mi tike. To ka gidhi gitimo mistake, ne giparo ni gichako gikawo ticket gichiwo direct. Mano wadhi bedo ka 2027 wadhi koso ngufu. Ma kata kwasadonje government gi ker, to ker biro wacho ni jogi koro onge numbers. Omiyo kata kombe mane wa bargain kode ne omiyowa ok onyal miyowa nikech sechego en osadonjo, osa defend kombe kendo mar ker kendo koro en ker. Omiyo gima dhi miyowa ngufu kaka oganda gin jogewa kochakore piny e ward. MCAs adi mwabiro go kaka ODM. Governors adi mwabiro go kaka ODM. Senator adi mwabiro go kaka ODM. MPs adi mwabiro go kaka ODM. Omiyo ok wabi yie ni kuondewa jo UDA dwaro fix jogegi. Ma koro in bende iriwori gi moko kuom jood bura mag ODM makwedo paro mar zoning. Yes. Mana, man ok gikwed, ok gikwedi, giwacho ni nyaka watim zoning. Gimomiyo nyaka watim zoning en ni for example wawuok Kaluo. Nyanza karwa odwa mar Onagi. Ka wawacho ni ok watim zoning, jo UDA dhi chung' ka. Iwinja? Gidhi chung' Nyanza ka. Gidhi win kombe manye wan go. Po nono ni gichung' to giwin kombe gi. Ka koro kiny election oserumo, koro ker odok e kome. Koro orango ni en kaka o UDA oyudo kombe adi to ODM to oyudo kombe adi. Ing'e ni kombe go ema miyowa strong mar bargaining. Gimomiyo nye ker omanyo ogaiwa mar Raila Amolo Odinga en strong ma party wa mar ODM wan go strong e grassroots gi members wa emomiyo nyo omanyo. Erokamano ahinya. Kendo Recho kaka jasiasa inene e yo machal nade? To par ni zoning ni bende ok en okang' mokwongo ma bende koro wawinje e lai mano mar siasa. Kata mana nominations, yiero madundo, bende nwaneno wach ma kamae. Erokamano ahinya Sharon. An an adwa chako ni gi wach zoning nikech mana kaka Odondi owache, ok en gima nochakore kawuono. En gima nochakore chon. Nikech adier makende, kata jo UDA ok bi yie mondo jo ODM oyombgi e zone mag gi. To nikech kaka nosewache kanyo, to kendo bende kaka gazet bende ondike, ni wan kendo wamor kabisa nikech wan gi Spanagal. Governor Gladys Wanga kaka jakom mar party osewuok oko matek mar rido wach mar party. To kendo nyocha owacho ayanga, kendo biro mana e TV kama, mowacho ayanga ni sani Nomination ma wang' ni idhi tim en kindi gi japiny. Koro in be ti matek ne jopiny mondo iyud nafas ma mondo idonjo godo kacha. Onge gimoro ni, ni koro ni ok iti matek ni japati. To toke mar ariyo, party wa mar ODM ni en party maduong' mosebedo establish. Dipo kata ni tungni moko nyalo bedo e iye, but party kata king'iye nyaka sani, party pod nigi wave maduong' moingo kata party moro amora e Kenya ka. Koro wan kaka jo ODM, wan be ok kata kata ok oket zoning kata oket zoning, wan gi spanner girl moserido nuts e ODM ma onge ng'ama dwa chung' kanyo gi UDA nikech onge ng'ama ok ohero power. Sani ji odhi mang'eny kaka nineno kaka jok manodhi ka rais mang'eny madwa chung' e party mopogore opogore aspirants. Mano ok onyiso ni, ni, ni koro ni ginyalo yombo wa e zones mekwa. Wan be wan gi spanner girl ma bende wan be wakonyo e piny ka kaka jolwete ma pinygi mondo wamed keto party obed motegno. To party kosebet motegno, automatically jogo ok bi yudo nafas kata gibed mana e power. Erokamano ahinya. Kenneth Okong'o kintiere e kaunti ma Kisumu, inene yo machal nade weche moketre motenore kod mago? Sharon, wariwra gi jowadwago e wacho ni zoning ok en gima koro koka dwa chako timore sani. Kane wan gi riwruok mar CORD mane jakom the late Raila Amolo Odinga ne dwaro president koriwore ko, ka wan e umbrella mar CORD no ne nitie zoning e areas mane jo ODM wuoke, areas mane jo Wiper wuoke, areas mane jo Ford Kenya wuoke nikech diere cha ne wan gi jogo. Ka wachak wadok e NASA ne nitie zoning kendo ninya yudo ni ODM ema no lead gi wabunge kabisa. Ka wachak wabiro Azimio ka wachak wabedo zoning ma ineno ka ODM oyudo namba maduong'. To zoning no gimomiyo zoning no ber omiyowa mbi kendo omiyowa teko kaka the political parties moyudo majority ma kata ka wan gi agreement kaka nineno ka jakom the late Raila nyocha obedo gi agreement gi Ruto en because of namba wa maduong' manye wan go e riwruok mar Azimio kokalo kuom zoning. Omiyo ok en gima ji onego go e ndere ni en gima nyien kata en gima buogo ji. Ng'ama yom yom ema zoning buogo to ka ng'ama ochung' motegno kaka wan wachung' gi party wa mar ODM wahero ahinya to zoning no ok nyal buogowa. Wan wayie kendo wasire mondo zoning no odhi mbele. Kamano Sharon. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwa moko kuom weche mabende obiro bedo kwaluonu ahinya ahinya wach mabende Agnes Zani nowacho kanyo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 3 mane oderani mabende wang'e ni biro bedo higa achiel iwacho ni anniversary achiel higa achiel mosekadho chakre ne migosi Raila Amolo Odinga kanyakla kod jatend piny William Ruto chiwo kokgi e weche 10 mabende ne giriedo kanyo mano mar 10 point agenda. En wach mabende obiro bedo kwaluoni ka bende kamiti ma kamano wang'e ni gisebedo ka giluorore e kuonde mopogore opogore pacho ka bende gikawo pach jopiny kapo nono ni gibiro bedo ka gichiwo report mago mag nonro ma bende gisebedo ka gitimo. Kwadhi nyime koda twak marwa Nyakwar Mgajwang' wawere gi weche mago mag siasa mar duond bura mar ODM tenge. Jatend piny William Ruto Nyakwar Mgajwang' obiro bedo kolimo kaunti ma Siaya e oderani chieng' tarik 8 dwe mar 3 obiro bedo kanyo e kaunti ma Siaya bende obiro bedo koyango dongruoge mopogore opogore. Kopogore gi mano bende entiere koda romo mar tipo ka bende Daktari Umo Luga ma bende en jagoro maduong' e migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka. Ibiro bed ka irwako dale wacho ni Thanksgiving ceremony mare. Ibiro bed ka itimo Okela Primary mantiere e Uyoma Village. Koro jatend piny e wendo modhial. To kar mana kwa twak ma kamare, to kar rwaki e twak, ing'e ni en mana thuolo mar, apani matin e jumbe 3, nikech jatend piny nitiere e gwenge mag Nyanza e kinde ma bende noyango chenro mano mar nyota. Ochako dok kendo e kaunti ma Siaya. Ahinya na pachi kaluwore kod dok ma jatend piny e gwenge mag Nyanza. Mokwongo an amor godo ahinya. Kadwa chiwo example wan kaka Homa Bay County. Jatend piny oselimowa mang'eny kabisa. Chakre nodonjo e telo, giga mokalo apani dipa gabich kama kata mokalo kanyo. Kisumu County nyiche kodhiye, mago pinje maluo Nyanza ka. Koro kodhi Siaya, an amor go kabisa mondo jo Siaya bende onene, jo Siaya bende ofile. Nikech Siaya ka bende ema wan gi jo Linda Wananchi. Koro an aparo ni ka jatend piny mar Kenya oneno maber ni Odhi en be onere wang' gi wang' gi jo Siaya. Mano paro maber. And also kaka bedo jasiasa. Mano aparo ni calculations mag siasa. Mondo en be owinje ywak mar jo Siaya. Koro an mae an ajiwe kabisa mondo odhi otim limbene makende kendo oyud nafas mar go gi jo Siaya mbaka. Seche go an be kwadhi neno ka jo Linda Wananchi gi be nyalo biro sama jatend piny mar Kenya obiro e gwengegi. Koro aparo ni an ma an amiye puoch gi pak ni noparo gima ber kabisa kaka jasiasa mondo joka bende kik winje Homa Bay tiwinje Kisumu tiwe mok owinje Siaya. Jo Siaya nyalo wacho ni aa wan jatend piny ok oherowa. Koro aparo ni nafas manokawo ni en nafas mayiego kendo pod amiye puoch mang'eny kabisa. En bende odhi orakre gi joka. Yes. Jatend piny Kenya osebedo ka limo gwenge ma Kaluo ahinya. Aya wach ni kinde thuolo ma bende osekalo. Dibed ni en kaluwore koda winjruok ma bende ODM nobedo kode koda UDA koso inene nade? Nikech koro chieng' Jumapil ochano bende dhi limbe e kaunti ma Siaya. Ing'e jatend piny Kenya ka limo kaunti ka kaunti nitiere dongruok ma bende ochwalo negi. Moko kuomgi bende gin chenro ma bende oyaw ma samoro piny owacho bende nosechako. Okuongo mondo akia ni e jakanye mondo odonde. Erokamano. An wuod Kamreri. Kamreri e original marwa en chunde Waondo Mbita. But ne wadar wadhi piny mar Kadim. Kanye kuma wantie Nyatike constituency. Awuok kumoro ni Kaler ward. Kanye kuma antiere. Koro kone gweng'wa koro sani. Ki kanye kuma oike bicha. Erokamano. Daher mar wacho ni limbe en gima ber Saron. Ing'eyo ni pile pile kata in sama in gi wendo nyaka iikri. Iwacho ni sama wendo biro nyaka joma ni machiegni konyore nikech iyudo ka nitiere gik mitedo manyok ted pile. Omiyo sama ker olimo counties wagi, wan gadieri ni gik mang'eny mobiro go. Once gin kaka opportunity mag business. Joma timo ohala aluor makanyo biro yudo pesa, resources biro ridore piny nikech joma ochiedho gi ker gibiro otende manie around kanyo biro timo maber, resources dong'nwa kanyo. Omiyo chiedho mar ker kalimo counties wa en gima ber kendo en gima kelo dongruok nikech sama ker obiro ok obiro lwedo nono nikech en e wuon pok, en e wuon pala. Omiyo sama odwa ng'ado kek ong'e maber ni kolimo Siaya nyaka ong'ad ne jo Siaya bende kek kuma ber. Gima nye chandogi bende gitimruok nade giloso. Waseneno kata kono ochiedhe counties wagi sama ochiedho kaka for example mana Siaya kumodoke ma gavana pingo no. Nochiedho ka stadium manotamore. Nodhi mo osupport mo omiyo gavana pesa mondo otiekgo stadium ma stadium noserumo. Omiyo wageno ni sama ker chiedho e counties wa to wageno ni development bende obiro go to mae ni sama iwinjo kata ka oganda mamoko lalamika ni tinde ker odwa hero dho joluo ahinya kendo limowa kabisa. Omiyo wan dwaher mana jiwo ker ni omed limowa kendo kata ka onyalo mana dak kuro pile ka pile wan kaka oganda wanyalo mor. Daher mana wacho mana kuma Nyamera owacho ga awinjo kowacho ni Homa Bay. Ker oselemogi ahinya. An bende ing'e ni iwacho ni kata ka en kamano nyaka ichak gi kumiaye. Wan bende kaka jo oganda ma Migori wakwayo ni ei pok wang'ni madhi timore tok ka koro oselos government manyien ni oparwa kaka jo Migori nikech pok manyo dhi mbele ni wan kaka Migori nyok wadhiye maber to ok wabigo koko sani nikech wabiro yudo ka Siaya gin gi CS. Dong bende koro luwore gi kaka jotelo bende nikech e kinde ma bende jatend piny timo limbe bende iwacho ni jasiasa kata mana jatelo mawuok e kaunti en ang'o ma bende obiro bedo konyiso japiny mar mondo mi ochwalne. Dong par ni ting' bende nitiere koda jotendwa e kinde ma bende jatend piny timo limbe ma kamagi. Ma en adieri Saron, gimiwacho no ok en adieri, lakini ineno ka chien kocha kanyo wayudo migawo kaka nyopogi macha nye babe ma nyopogo. Omiyo counties mamoko magwa ma ang'wen ma Kaluogi Siaya, Kisumu, Homa Bay nyodhi maber. Kirange migawo ma nyopogi wan kaka jo Migori nyok wadhi maber. Dong koro e lalruok koro midhiero gi UDA cha. Miya thuolo aler. Wan kaka jo Migori nyok wadhi maber. Omiyo ok dang' abed e TV ka takoso wacho gima hinyowa kaka wa jo Migori nikech kanye kuma aye. Omiyo wan bende wan watemo wacho niya Wadhi as a team, ok wapogore. To sama koro kegni idhi ng'adi 2027 to wan be kaka jo Migori oparwa mondo wayud lemo nikech Migori ka be mon onyuole nigi chuo kendo nigi nyiri ma nigi integrity manyalo kawo offices ma jomoko nigo. Dong ber kaka koro jokanyo mar ODM bende koro dwaro ma kamano bende udhiro bende ne party leader mano Dr. Oburu Oginga nikech nowacho kanyo ni gin bende gibiro bedo ka gidhiro dwaro mar yudo teko e power ma bende osebedo kolose kowacho ni lalruok bende nyaka kel nyago olemo malong'o. Dong mano maber ka koro idhi lalruok e gi lalruok ma bende ODM ochano gi UDA. Mae momiyo awacho e Kose lalruok biro ni otim gi jatend mae piny wa, kobiro e wach miwinjo awacho ni koro message ni aoro ne our chair to gi party leader ma en Oburu ni last winjruok manyocha otimore wan kaka jo Migori nyok watimore nade nyok wadhi maber to pod ok waringo oko mar barabara pod wan gi party mar ODM gimoro adi omiyo wawacho ni awacho ni ka koro ji dhi e negotiation mosamiwa kek ni mae kek mar jo ODM to Migori bende gi par omiyo leadership marwa ma Migori kaka wabunge wa ma Migori gi gavana nyaka gibed strong ma sama ji dhi e negotiation nyaka gi negotiate ne jogewa mondo nyithiwa bende manyo graduate oyud tich e county. Nya neno ka kata ka Omondi Karori nye kwano polise mosandiko gi jopuonj mosandiko wan kata jogewa ei Migori wabunge wa ok nyal wuok makwan joma gisandiko ei government ei winjruok manyo wawinjore. Mano omiyo wawacho niya kok wanyalo bedo gi marriage ma en marriage ma ng'ato achiel ema winje maber to jomoko to ok winje maber afadhali marriage no bed ni onge. En ni marriage nyaka bed ni ji konyore ji duto. Omiyo kaka wan an kaka wuok Migori wajo Migori wakwayo ni wadhi e marriage ni to party our party gi our chair ni ke wan nipogo kek to jo Migori bende obed e that table. Omiyo our governor Dr. Ochila Ayako nyaka ibed strong kitetea ne jogeni gi our MP. To ma emomiyo awacho ni voters ni kwadhi vote wang' ni 2027 kik wa vote ne jok ma ginene sangwenya ma support jomoko to ok nyal tetea ne wananchi kuma giaye. Aya, okang' ma kamano Erokamano biro bedo ahinya kwa Sharon. ng'iyo. Mondo amed mana matin e wach ma Odondi owacho. No wasewinjore ka ni nyathi kata konyuol Odondi ok odong dichiel. Nyaka odhi gi stages stages. Adier olemo mane wayudo tok riwruok mar mosenindo Raila Amolo Odinga gi jatend piny masani magi e 10 point agenda ka. Nitiere positions mapok nwaneno e Nyanza region ka. To kendo sani ema koro at least nwaneno positions madongo dongo mapok nwaneno chakre independent. Koro aparo niya kaka owachono ni at least next time kachopo 2027 jo Migori bende oyude gimoro. Lakini koro sani ok idhaw ahinya samoro jotendugi bende notemo lobby to nikech ji te ok nyal yudo at the same To time. ODM bende ok en mar To Kaluo ODM kende. ma ok en maru kende kaka jo Migori. ODM mar jo Kenya mangima chakre Mombasa nyaka Nyatike wuotho gik dalau kocha. Mak mana kamedo kuma nyamera wacho no. Ok en mar jo Migori kende. To ok dang' obed ODM mar jo Homa Bay, Tem mana kwayo ma jo mar Homa Bay yudo CS to yudo PS, iwinjo? To ok dang' obed mana mar jo Kisumo, ma jo Kisumo yudo ginene, yudo Attorney General, to ok dang' obed mana mar jo Siaya, to jo Migori kochopo jo Migori to onge. Ma emomiyo awacho niya, wan kaka jo Migori, jo Migori nigi nyithindo mosomo ma ji mariek. Omiyo awacho ni nyamera Ng'ama ok riek apingo. wacho niya Odondi. Yes. Ni ki ng'ama riek nyawadu nikech jo Migori gi jo Kisumo gi magi waluongo ni gin joluo magi owetewa. Gima owadu oyudo ilamone maber mondo imbe kiny kari odhi maber. Koro sani lemnwa lema kiketo lemb geno ni kachopo 2027 umbe kaka jo Migori ong'iyo gi wang' maber. An be kanye kama onyuola koro onge wasiwasi an be an mana kodu kama untiere no lakini wakwano lamnwa maber sani. Inya dala mano emomiyo nawacho niya wadhi pamoja lakini koro lemu iwinjo ka nachako niya wadhi pamoja kaka team lakini ka koro idhi pog dheni 2027 to parwa jo Migo nikech mokwongo ni ok wadhi maber. Nyaka parwa nikech target marwa kaka niwinjo kaka chair mar ODM osewacho ni gin gima gi bargain en 50-50. Koro kwayudo 50-50 jo Migori bende ok bi dong'. Koro party ma nyaka wabed go ma strong. Biro bedo kwaneno tok lalruok ma bende ODM biro bedo katimo kod duond bura mano mar UDA. Kata kamano okwongo kintiere e kaunti mano ma Kisumo, par ni jatend piny Kenya wadhi timo limbe e kaunti ma Siaya chieng' Jumapil. Kinde ma bende otimo limbe e kaunti ma Siaya Gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo to osebedo kobalo nikech ok odwar mar mondo mi jatend piny osir mano mar bedo e lemo kendo iwacho ni tuta mar mondo mi yiere okang' mano mar ariyo. Akia okang' ma kama dhi bedo nade nikech waneno kata mana ka e rombe ma bende notimore nwaneno kanyo ka ODM nobago romo margi iwacho ni jolinda ground kane odhi e kaunti mano ma Siaya James Orengo ne nitiere imbo mano mar piny Kenya to waneno ka norodhe gi weche mopogore opogore. Akia ni anticipation mari kaka japiny kaka janon siasa ineno nade e kinde ma bende koro jatend piny dhi timo limbe ineno ka Orengo dhi bedo e romo ma galamoro koso? Sharon, wawachni ni mokwongo wawach ne osiepna Odondi ni kik wabed gi ich lit e wechewa mag siasa kata mag development. Adwa nang'ise ni e Migori kanyo wan gi leaders kiwe governor kata governor nyocha oseromo ga okawo wajumbe gi madhi oromo gi ker manitiere gigi moko ma gidhi timo kanyo. Kanye wan e rally mogik Linda Ground, Mheshimiwa Junet Mohamed nitiere bridge moro machando gi kanyo endo. Nonego bed ni aparo ni sani nyosewacho ni the ministry mar road and infrastructure gi the PS ne biro mondo oyaw negi bridge man kanyo mondo okelnegi pesa. Mago achiel kuom gik minyalo yud e government kiweyo weche mag positions ma ji yudogi. Nikech inyalo miu positions e government kata nomiu ng'atu moro kanyo to impact mokelo to the society kata community bedo maonge. Wan what we are happy about kata as young people wan wadwaro ni development mondo trickle down from national government to the county government mondo common mwananchi mondo oyud dongruok. Wawachni ni Sharon e 10 point agenda ning'e 10 point agenda ni nie wiya kabisa. Gima Ker Ruto dhi timo Siaya en within the 10 points agenda miluongo ni inclusivity and inclusivity in governance and iluongo ni budgeting allocation. Gima odhi timo Siaya cha ok odhi timo ni en siasa, odhi timo weche mag development. Siasa nyalo biro mana ka kaka en jasiasa but development ema tere kucho to gi weche mag rweko moluonge no. Koro adwa nawachi awacho ni ka governor en for development governor Orengo ok onego bed ni omiss kuma ker nitiere. Onyalo biro to owinjo de weche mag development, weche mag county en momiye mandate mar biro mondo ochwal ne ker ni kaendi nyok odhi kama ka wadwaro ni gima watim kama mani biro cha ninyisowa ni timonwa ma ma pok itimonwa. To ko ignore kuma ker nitiere to ker obiro for development nyiso ni Orengo to is there for siasa. To wan leaders ok wanyal dwaro ni leaders wa ni when it comes for development ni waketo siasa mang'eny gi chuki gi ich lit gi sigu mamiyo kata ker kobiro for development to yudo ni waonge. Omiyo obiro biro to obiro wacho ang'e ni ker be ng'ama riek ok obiro to obiro go Orengo obiro mang'iso Orengo ni ka nitiere wach moro mineno ka ok timre maber e government ka tinyalo biro nikech un one of the people man gi wisdom unyalo biro mondo wa share mondo wane kaka wanyalo konyo oganda. To kiringo kidok chien to kae ma development nitie to nyiso ni oganda wa ok bi yudo konyruok. Omiyo wan e oganda luo duto wan dwaher ni ka ker obiro kata nyocha obiro Kisumu ka ne warwake to nitiere gik mane wakwaye. Kobiro si kodhi Siaya kaka odhi dhi Siaya tarik 8 no leadership ma kanyo mondo obed piny mondo okwaye gik minyalo kwaye. To wan bende kaka leaders mawuok the entire Nyanza wabiro bedo kanyo kendo ka wayudo nafas to wabiro kwayo ker gik moko for the entire Nyanza mondo gik moko obed balance. Omiyo wuotho ne en within the 10 point agenda mane giloso gi agreement gi jakom Raila Amolo Odinga. Mano e gima anyalo ng'isi. Erokamano ahinya. Ken Rechi ni machal nade nikech ing'e ni kinde ma bende ubiro mana e gwenge ma Kaluo iwacho ni siasa osebedo e kirekeke. Iwacho ni lit mar siasa osebedo katimore ahinya ahinya e duond bura ma bende intiere mano mar ODM. Sani kuma nitiere Linda Wananchi gi Linda Ground. To wang'e ni jo Linda Wananchi gi jo Linda Ground go bende ginyalo mana romo e romo mano mar Ruto e county mano ma Siaya nikech wang'e ni obiro bedo koyango chenro mopogore opogore. Nowacho kanyo ni bende Dr. Umo Luga bende nitiere koda homecoming mare. Ineno ka weche mag siasa biro bedo kanyo nade? Onego bed ni iketo weche mag siasa tenge, jotendwa odhier weche mag dongruok koso nade? Erokamano ahinya. Ing'e ni dongruok bende dhi gi siasa. Koro gik moko ariyogi nyaka wuoth kanyakla. Koro kata sama obiro kelo dongruok, siasa nyaka ogo. Dong nyaka en boland agenda ne mar two term. Koro mano siasa osedonjo e iye. An, an kaka nasewacho kanyo ni an amor gi chenro mar jatend piny dhi Siaya. Kanyo Dondi be nosewacho moleronwa maber ni sa asaya ma wendo olimi, nyaka iyud gik mopogore. So kuonde mosewuothe te, iyudo ka samoro amora kaunti modonje no, nyaka okel dongruok mopogore opogore. Koro aparo ni jo Siaya nyocha pok owinje ahinya kaka kaunti maaye ma Homa Bay. Wan wasewinjo lwete kendo wang'e mitne. Koro aparo ni nafas ma giyudo ni gin bende ang'e ni nitiere projects mang'eny modhi wene jo Siaya. To toke mar ariyo bende kowuotho kamano, bende ka jogweng' ma kanyogo bende dayude kata gimoro nikech sama owuotho kamano nyaka ang' ogoye mbaka gi jogweng' mantiere kanyo mondo jogweng' gi bende oyude kata gimoro ma gidok godo dala. Koro an mae morna. To kanyo bende kodhiye nikech en ng'ama dwaro term ne mar ariyo, kanyo bende nyaka onyis jopiny gik mosetimo. To sama inyiso jopiny gik misetimo, mano siasa. Iwacho ni mano siasa. Mano siasa. Magi e gik masetimo momiyo adwa ni uduoka. To koro wan sani, wan be magi gik magombo winjo kawuok ir jatend piny e Dong'e ni kinde- dhoge. Koro wach ma bende wach man to mana mag siasa dongruoge mopogore opogore ma bende osebedo kochwalo kata mana Siaya kende e gwenge magwa ma Kaluo wasebedo ka waneno dongruoge mopogore opogore ma bende piny owacho masani osebedo ka chwalo. En mana ni samoro bende ng'ato wacho ni kapo nono ni ok isir ng'ato to ng'ato biro bedo ka kelo dongruoge e kaunti ni e yo machal nade. Mano bende e penjo maduong'. Erokamano ahinya. Penjo maduong' kaka awinjo ka owadwa man Kisumu owacho maber ni kaka gavana ma Siaya en be nochopo achopa kacha nikech dongruok nyaka ang' chopi. To dongruok ni kochopo according to hierarchy nyaka olwar e lwet gavana ema mondo otaye e kaunti ma kanyo nikech jatend piny mar Kenya ok dhi bedo Siaya kanyo. Koro ka en bo ohero dongruok ne jopinyne, an ok ane tiende mondo kiny en bo otimre nade? Okos dhi kacha. Kacha kodhiye, jatend piny nigi agenda mage, wan be kaka jo ODM Linda Ground, wan gi agenda marwa be nyaka walind ground sama jatend piny bende nitiere kacha. Gin be kaka gin Linda Wananchi, gidhi gi Linda Wananchi nikech wan be gidhi yudo kwa Linda Ground to ground wani be ma wananchi go nitie. Koro jogi ni kumoro achiel. En be odhi adhiya nikech agenda ni mar wananchi cha, wananchi gi kiny nane jatend piny. Koro en be seche agenda neno, odhi owacho awacha sechego gi kanyo. But an kipacha, dongruok ok onego waringne. Kata ka ne nitie sigu moro, sigu ni nyalo bet mara as a personal, kaka Recho personal, ni en sigu mara gi jatend piny. To ok en sigu mar jopiny madwaro dongruok. Koro an aneno ni onge tiende dongruok mabiro okaw ne jopiny mondo omigi jopiny koro eka odhi olind wananchi nikech wananchi ka odhi yudo gi e ground. Erokamano ahinya. Dondi akia ni isebedo kinene e yo machal nade ahinya ahinya e kinde ma bende koro jatend Siaya mano migosi Orengo bende osebedo gi pogruok gi jatend piny ka bende owacho ni ok osire e bedo mare e lemo mano mar ariyo. To e kindegi bende jatend piny dhi bedo ka lemo kaunti ma Siaya. Tinyalo komna paro romo mar ODM ma bende notimore e kaunti ma Siaya kaka jotelo bende nobayo weche magalagala bende. Erokamano Nyamera Sharon, kendo mokwongo ne wakawo ne thuolo ni kaduoko ne Ramogi TV erokamano mar miyowa thuolo mondo wawuo gi jodalawa, community wa mondo owinji. En adieri ni awinjo kipenjo Nyamera chien kacha ni donge gini use ka gi siasa. Adwa ni aparni ni kom ma ker obede ni, obede ok en kom mar appointment, en kom ma jopiny emokete, to jopiny kete because en kom siasa. Omiyo sama ker odhi kacha, siasa to nyaka ogo number 1 nikech en kom mane momiyo higa 5 wadok e ang'o? Wadok e election kendo jopiny yieri. Omiyo siasa en part of kom ma ker obede ni. Daher mana wacho mana kaka nowadwa cha osewacho chien kacha mani Kisumu ni wakwayo our governor James Orengo ni iwacho maber ni sama rwedhi ariyo yi to lume mahinyore. De wakwayo ni oduok igo mare piny mondo oduogi kuom ker, nikech adieri makende ni kata en owuon ong'eyo ni pesa moyudo moran go Siaya County wuok e national government. Ma po nono ni ker ni obalogo, to kata gima do ochulgo kata mana MCAs go ema dok oyudi. Iwinjo? Omiyo oduogo aduoga chien, siasa to nyaka go. Lakini oduogo aduoga chien, goyo magigogo siasa no bende nyalo miyo ka gichwalo kuonde moko mondo mi ing'e ni dok wadhi wate ni waduto warwako wiwa te kaka ogo siasa no krach. But kodok korka development ma sama koro ker dhi Siaya county ne, oduok igo mare piny kendo dog kuom ker kacha mondo kwa ker gik ma jo Siaya okoso mondo ker otime nade, okonye gi gigi. Adwa nyisi ni kata mana an ahero golo mfano mang'eny, kata mana keny ikuongo irado gi nyako muwinjru, ka nyako ni osaheri koka koro biro kelo relative mage wetene, koro ng'eyi ni mae dichuo matimore nade ma iyiero. To ma biro mana biro ka kaka in wuoyi ilombo nyako ni gi kisera, emomiyo nyako ni chunye biro lor mondo mi koro kelni wedene mondo koro ni an mae dichuo matimore nade ma iyiero. Omiyo Orengo koro nyaka bed jalomba mondo ker otimre nade, omiwa gik moko kawuok e national government mondo okony jogewa. To kokelo higo, to higo ni ok bi timore nade, ok bi konyowa. Saron, ang'e ni time tin, to e muda mimiya ne ma nyaka par weche moko. Daher mar paro ne CS Mbadi ni nitiere ndara manowacho kane gidhi Migori moluwo Bondo to wuok Kamasaga to wuok Ochuna to wuok Bande to wuok Otho, nonego bed ni ndarano nilonje dwe mar 2, nyaka sani onge gima timore. Nitiere ndara mowuok Kababu mowuok Masara maluwo madhi nyaka Miuru, ndarano rach ma awuoye makunga go wacho cha en ndara mo oriwo Suna gi gi Nyatike constituency. Mar ariyo mawuoye ni ochopo Masara ma en Suna, Nyatike kuma wuoke onge gimiluongo ni lam. Mbadi CS nowacho ni gini dhi chakore dwe mar 2 kowuok Masara nyaka Miuru, nyaka sama wuoye ni onge gima osetimore. Magi biro miyo, emomiyo biro miyo jopiny wacho niya ni ma miriambo. Omiyo akwayo CS ni giwe keto PR mang'eny, gik ma giwacho otimre e ground mondo omi jopiny tich mayot. Kata wan ka kiny wadhi e ground ka koro wa convince jopiny, to jopiny wacho niya gik manyo owacho otim. To kik gibed niya en PR mar national television to gima timore e ground to timore nade? Onge. Odonde mora kaka ikedo ne county mari. Wacho ni kar CSS kacha paru ndara bende nosenyisu ni kelonu singo en gowi. To adier adier ka nosingunu en mana geno moro ni migosi John Mbadi owinjo wacho ma kamano. Kok mano, adwaro mar mondo mi asom moko kuom ote mopogore opogore ma bende jopiny osebedo ka oro kaluwore koda thor wach ma bende osebedo godo. Bang' ote, ang'e ni wabiro bedo kwa dhi e thor wach mogik. Lweny mano matimore e pinje mago mag Arabu. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mar mondo mi asom odondi Recho kanyakla kod Okong'o kantiere county mano ma Kisumu biro yudo thuolo mar duoko. Aya, otego ka onge to wanyalo mana dhi nyime gi twak. Aya, nitiere ote mano mar Job Kola, owacho ni zoning ber lakini koseyier ODM to koro ok gitine jopiny e yo mowinjore. Wacho ni dongruok devolution pok ok osetimo maber ahinya kaluo. Wacho ni riwo paro mago mag dongruok. Ote machielo mano mar engineer iwacho ni zoning to nyalo dhi hinyo ODM e ground. The word zoning not popular with the voters on the ground. Mano engineer Lazaro Kanyambok. Ote machielo Okinyo Chogo iwacho ni iluwo chenro e makare kintiere Uzima University. Giming'eyo en ni wang'ni onge ting'o bat kendo onge 6 piece nikech magi gik moseduokowa chien wan kaka oganda. Kevin Ouma iwacho ni Orengo nigi point based on what he said the other day. Orengo ne onyonga sana gi wach. He said very clear ni what he wants an a legal agreement between the two parties, the ODM and UDA. The ODM should do away with ego and listen to him, otherwise they will cry after 2027. Aya, koro en ese ogwang' tise ogweno. Okong kaluwore koda ote ma jopiny osebedo ka oro, inene yo machal nade? Isiro moko kuom gi koso? Wawach ni mokwongo engineer Nyambok ni zoning to nyaka watim, to ei timo zoning no ka wayudo wabunge wa modonjo kata gi party marwa mar ODM to nyaka waketgi into task ma nyaka gitinwa. Wang'eyo ni chandruok mosebedo en ni jomoko yule tich koketgi e tich wabunge wa kata governors wa moko to giketo siasa mang'eny mbele ma tich moganda omiyogi ok gitim. To wabro hakikisha emomiyo sani wan young people ineno wa kata rallies ka wadhiye kendo wang'isogi ni mae gima waneno ka wan oko to waneno ma koro wabro ng'isogi mondo giridi mondo gitinwa maber. Ting'o bat to onge iwinjo ka chair lady marwa mar party wacho pile ni yawa en mana kindi gi japiny ka in okong'o ni dwaro gimoro ki odondi ni dwaro gimoro to kindi gi japiny onge ting'o batno. To bende adwa nang'isi ni ting'o batno bende joma wacho ni ting'o batno ne nitiere ahinya be ok wane nikech gima ne wang'eyo ni party kosemi ng'ato ticket mar ODM to is upon the party leader ma kanyo mondo hakikisha ni ng'ama kanyo donjo gi chama no. Awinjo gima Oumo wacho, wach Orengo no seche moko nitiere sense moko e nit. Nitiere gimoro ma ka ng'ato owacho kata ka ne en side machielo tichiko iti. Awinjo kowacho ni onego bed ni agreement bedo maber. Omiyo wadwaro ni mondo wang'is Orengo ni it is not late. Obi abiya kaka koro ker biro kare cha. Onego bed ni koro luongo leaders mag the county mage duto te. To gi kata wan jo ODM. To wacho ni wan e ot achiel to gimoro notim en ni moving forward wakete uru gigi e yo maber minyalo timgi implementation kiweyo siasa ma seche moko ji goyo nikech iyudo ka seche moko Orengo riek kendo wiye liw kabisa but nitiere gik moko ma ok goye koko nitiere gik moko ma i convene jou to uwacho ni yawa kaka wanene en kama kogolo paro ng'ama chielo golo paro to paro no riwore to paro no itiyogo kamoro achiel to ka en paro ma ng'ato dwa dominate the other koro ok obed gima ber. Erokamano ahinya. Adwa nawach ni awinjo gima Job Kolo wacho. Ing'e ni gima ker timo sani e limbe gi en strengthening devolution. And mae nitiere e 10 points agenda kucho cho ni strengthening devolution. Emomiyo ineno ka ker wuotho e county ka county. Sama owuotho e county ka county ong'iyo ni to county ma Kisumu ni, county ma Siaya ni, chandruok mane ma un godo mwanyalo strengthen. County ma ang'o mong'ikni mane ma untiere go. Miya uru chandruok machandou mondo adhigo. Mano e gima dawachi e weche mag devolution ma ker dhigo mbele. Erokamano ahinya. Haya, awinjo kanyo ka Okong'o to duoko ote mopogore opogore ma bende jopiny osebedo ka oro. Recho, in dwaro mar mondo mi ilos gi jotendwa ahinya ahinya kinde ma bende jatend piny chano timo limbe mare e kaunti ma Siaya. Ing'e jatend piny odong' gi higa achiel gi nus kapok yiero maduong' obiro mano mar higa mar 2027. Koro gi higa achiel gi nus ni gi limbe mare modhi timo Kaluo e kaunti ma Siaya chieng' Jumapil. Ineno ni jotendwa nyalo tiyo gi thuolo ni e yo machal nade? Erokamano ahinya. Kaka nwasewacho kanyo ni jatend piny kobiro nyaka obi gi development. Asiro gima Ojwang' owacho. Ni nitiere gimoro ni democratic right ma bende gavana Morengo bende ni godo. Oyiene dhi e party moro amora modwaro. Chik oyiene, ok otweye. No ambe akwaya akwaya mondo jo Siaya gi bende oyud development. Jo Siaya gi bende oyud opportunity mar wacho wechegi. En be kaka gavana, agenda ge mane en go mabeyo gi mondo oyud nafas maber mowacho gi ka jatend piny nitie. Mano e nafas monyalo yudo. To ka nitiere reconciliation bende timore ga mana sechego. Koro an afeel ni dhi jatend piny dhi Siaya nonego bed advantage ne en mar mondo en owuon o express agenda ne mana en go mabeyo gi mondo en bende one kama inyalo kete agenda ne gi. Democratic right mare ok onego poge gi jatend piny ka jatend piny dhi kare. Nikech wan gima wadwaro nwayiere mondo omiwa tich. Tijni nyaka omiwa. Mano right marwa kaka jo-Kenya through devolution. Koro en bende sama jatend piny odhi ka, wakwayo akwaya ni en bende odhi kacha owach pache kaka odwaro. Nikech samoro nitiere jotelo mantiere Siaya kanyo magombo romo wang' gi wang' gi jatend piny. To magi nyalo mana timore ka en owuon obedo e front line. Ma mondo gimbe giyud opportunity mar wacho challenges gi, gik ma gidwa ni otimnegi and developments ma ginyalo miyo first priority. Koro an pod a encourage Governor Orengo mondo odhi kacha mondo ochwal joge. Nikech democratic right ne to onge ng'ama o interfere godo. Odhi adhiya kacha ochwal joge mondo oyud nafas mar keto gigi kanyakla. To an be sechego en be kaka en gik mane owachonwa maber gi koketo gi e table ka joge bende nitie, obiro yudo joma defend. To jatend piny be biro neno sense e gik mamoko mane owacho mabeyo. Koro a feel ni odhi adhiya kacha mondo okony jowetene. Erokamano ahinya kaka TV mar wang' jowi definitely wabiro bedo kuond wabiro bedo kwamenyonu limbe mano ma jatend piny mar neno kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. Akia ni Odondi nitiere koda wach mane ting'e ni kinde ma kamagi liet mar siasa bende nitiere to party county ma Siaya party leader e senator Oburu Oginga. Erokamano nyamera Saron. Oh, kendo daher mana kwayo ni kapok awacho wach madhi wacho ni. Miyo temuru gima utemo timo ni, temuru kelo ogandawa mar mondo mi owuo gi wananchi kendo temo yawo it jopiny. Omiyo waduoko nu thuolo erokamano kaka Ramogi TV, Ramogi Radio gi retewa mamoko. E gima utemo timo ni utemo yawo jopiny mondo jopiny ong'e adieri mar ler. Daher mana wacho mana kuma nyamera oweyego no ni adieri onge kuma onge challenges kata mana udi mineno wadoke gi ji gore pile ok dibed mamor gi dhako kata dhako ok nyal bedo kodi mamor dwe to dwe to but odno duto ni kata kugoru to duto utimoru nade uromi aroma ok unyis jirani mani oko ni nugoru iwinja. Kendo kata ka nugoru e bedroom ka nyithindu kudhi e sitting room ok onego bed ni nyithindo fwenyo ni baba gi mama notimore nade. Orengo timo otimo gima ber nikech kofabiro kier mak mana ni kik oring lolo gima wapingo man kaka Ken Odondi apingo wach mar maandamano modwa ni oduok wacha ema wakwer nikech joge wasetho mang'eny. To wasebedo kwa andamana to jomoko ema yuto to wan to wahinyore. Ma emomiyo baba nyo amua ni this round mondo wan bende koro watimre nade wadonje telo. Ng'ama ng'ongo machalo kaka Raila Odinga cha en ng'ama nigi sense nosachako winjo gima dende nyise. Ma ema nomiyo neneno kolidwa moketowa e government. Nodwaro ni kik wawewa ka wan e ndara nikech ong'eyo ni wan ei oganda ma wantiere ni wan gi remo makech kendo oganda gi osebedo katiyo kodwa marach ka gin gi yuto. Omiyo danyis mana Orengo, adwa paro ni Orengo ni the third in command ma kawuono ni e Kenya ka man Speaker National Assembly en chama marwa mar Jokodinga mane Odinga ochako o Ford Kenya. To ka Raila ne dwaro mogore gi Wamalwa e stadium Thika, Orengo nochung' gi Wamalwa kawuok Bungoma. Chambwa nodhi mowawe Ford Kenya madok Raila Odinga nde koro waonge chama. Omiyo gima Orengo chako timo sani ni the same jo Bungoma gi ema odwa chako fight kodwa chako duoko party wa mar ODM. Gima notimonwa wiwa pok owilgo. Omiyo kik o mislead jogewa ma e ngai marwa mwadhi gorego. Gimotimono gima no joluo otimone marach owenwa to party wa ma baba owenwa owe tero ne jo Bungoma mano mayowa Ford Kenya kotero jo Bungoma kendo ma odwa chako tero Bungoma ka en gi relationship gi jo Bungoma mana kotieko obed mana mana mapiyo. kanyo. Erokamano ahinya. Wach ma kamano biro bedo kwaluwo achiel kachiel e kaunti ma Siaya chieng' Jumapil Nyakorom Gajwang' kaka okang' ma kamano biro bedo kantiere. E kind thuolo mar dakika 12 ma bende wantiere godo Nyakorom Gajwang' bende ok wanyal tieko chal mar piny Kenya ka pok wang'iyo lweny ma bende osebedo kadhi nyime e piny mano mar Amerka gi mano mar Iran. Wach ma nyaka sani oganda osebedo ka luor ni dibed ni nengo mauta nyalo bedo ka idho e kind thuolo mabiro ni, dibed ni mauta biro bedo ka rem e pacho ka e kind thuolo mabiro ni. Kata kamano, jatend migawo mochung' ne weche mag teko Opiyo Wandayi noyango kanyo ni piny Kenya wantiere gi mauta moromo nyaka giko mar dwe mar 4. Ma sigana mar Lydia Okeyo wawinjo anena kama bende abiro bedo kapenjo wendwa kaka ginene gi wachgi mogik. Chieng' mar 3 ka Amerka gi Israel omakore kanyakla mar monjo piny Iran gi lweny ma pod piny Israel gi piny mar Amerka monjo piny Iran osechako kelo luoro ni lwenyno kidek yiengo uchumi mar piny mangima. Kaluwore gi lwenyno, jatend migawo mar teko kod modhi ma pacho ka Opiyo Wandayi oyango ne jo Kenya ni kik gibed kod kibaji koyango ni Kenya nigi modhi morome gi alwora mare, ka bende olero ni giseketo chenro makare ma ibiro kelgo modhi e pacho ka nyaka giko dwe mar 4 higani. Kokalo e oboke mane ogolo kawuono, oyango ni gitiyo gi tudruok ma piny Kenya nigo motisi ni G2G mar loso chenro mamoko mag kelo modhi e thurka. Riwruok mataa guch omenda mar piny mangima IMF kata kamano yango ni gisebedo ka giluwo machiegni ahinya lwenyno. To nyaka sani, chenro mag ohala kod loso mwandu osechako bedo gi ng'ikruok e piny mangima ka bende nengo mar modhi osechako idho gino makelo midhiero e chiro mar omenda. Gilero ni nyaka sani chal ok ber ahinya to kata kamano pod piny okinyi kendo ok ginyal ng'eyo malong'o midhiero ma alanda ma lwenyno osekelo e yor ochumi ka koro gisingo chiwo nonro matut moyiengore gi kinde ma lwenyno biro kawo eka gibiro chiwo ler e dwe mar ang'wen higani. Jalony e weche mag ochumi Odhiambo Ramogi yango ni lwenyno osechako kelo medruok e nengo modhi ka okang' mar loro odundu mar modhi ma Strait of Hormuz bende dhi kelo bagni e chenro mag ohala. Bech mafuta nyo ka lweny ochako, bech mafuta nyo idho malo. Sama nyarange gi nyoro nyo ochopo 13% higher. Wa expect ni bei no bo idho malo kata gi 50% nikech lweny ma Iran nigo gi Amerika gi Israel gi make sure ni jo pinje ma jirani kodgi ni odonje. Kata waziri wacho ni wan gi reserves to reserves go koserumo to koro bang' mano bech mafuta aneno ka dhi medre. Koro ka mokwongo ogeng'ne meli ok nyal wuok to ok nyal dhi, tiende ni chae ma wauso kuro, coffee ma wauso kuro, livestock ma wauso kuro ok nyal dhi. Ramogi oyango ni kata kamano lwenyno nyalo biro gi gweth bende. Middle East nigi investors mang'eny nikech gin gi pes mafuta ma gisebedo ka gi invest mostly e tourism gi kono to pesano bende gisebedo ka gi invest e infrastructure gi. Koro with this new war kawach ni lweny ni odhi mbele for long, tiende ni ka position ourselves strategically, investment cha nya duogo koni. Maybe tourism nyalo bedo affected kocha, koro mano nya miyo wabed gi tourism koni matin. Ng'ama wuok Europe kata America koro nya consider Africa. Lwenyno sani oselandore ka piny Iran osemonjo dag modhi ma Saudi Arabia ka bende gisemonjo pinje kaka Qatar, Kuwait, Dubai, Bahrain kod mamoko matimore ka Tehran, boma maduong' ma Iran, odong' gunda ka oganda dar ka nyaka sani ji maromo 789 osenegi e piny Iran. Monjno manotim gi piny Amerka komakre gi piny Israel nokelo nek mar Ali Khamenei ma en jatend piny Iran manie lemo mamalo mogik ma otisi ni Ayatollah. Piny Amerka osegolo chik ne jo Amerka duto manie pinje jo Arabu mondo mi owuogi e pinjego bang' monj manotim e mbetre mag piny Amerka man Saudi Arabia gi Kuwait. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Korongo jwang' mane lweny ma bende osebedo ka dhi nyime thuolo mar juma achiel osekadho ma bende wasebedo kwaneno ng'ikruok achiedh nade ma bende lweny ma kamano osebedo ka kelo ka nyaka sani nwaneno kanyo ka riwruok mano mar IMF bende noyango ni lweny ma sani dhi nyime e pinje mago mag jo-Arabu bende osechako kelo medruok e nengo modhi ka uchumi mago mag pinje bende biro bedo ka yiengni kendo osechako yiengni nyaka gi sani. Aparo ni mae mwatiek godo nikech piny Kenya bende wantiere mana kanyo nikech modhi wagolo kanyo kata mana bende nitiere winjruok mano mar G2G ma bende gi sani Opiyo Wandayi nowacho kanyo ni piny Kenya nitiere koda mo nyaka giko mar dwe mar ang'wen. Ang'o mabiro bedo katimre kapo nono ni lweny ma kama odhi nyime? Aparo nachak kodi Okong'o kintiere county mano ma Kisumu. In ineno yo machal nade gi wachni mogik? Erokamano, erokamano Sharon. Sharon is very unfortunate gi lweny madhi mbele e Middle East to kata America. Ing'e ni lweny madhi mbele ni ko prolong to ing'eyo ni e Middle East pinje machalo kaka Saudi Arabia, Iraq ema wayudo mogi mang'eny. Ang'e ni wan gi pinje Afrika machalo kaka Libya, Nigeria, but ki compare to gi pinje ma Middle East machalo Saudi Arabia, Iraq to nigi mo mang'eny. Lweny ni kodhi mbele Sharon to wabiro bedo gi midhiero. Midhiero mwabiro bedo go plastics, Mo emiloso gik mang'eny iloso gi mo. To ka koro means of transport nyalo bedo marach kata matek ni mo ok nyal biro karwa ka kata e pinjewa mantiere mag East Africa gi, to wabiro bedo gi chandruok, Sharon. Ok en gima mayot ahinya ne ogandawa. To nyawinjo ka waziri Wandayi noloso. Ing'e ni ka in e government to nitiere moko ma be seche moko ok inyal, inyalo miyo ji hopes. Inyalo miyo oganda murito hopes mondo kik gibed gi kibaji. Ma mano e gima apani waziri Wandayi temo timo. Nikech ing'e ni ka gino prolong to kata mana Kenya Pipeline Reserve mo mosekan ok nyal biro konyowa e ndalo mabiro ka gino prolong. Gi wachni mogik Okong'o, sa ema dhi ka ng'adowa. Omiyo wa gini en gima inyalo ket mbaka gi pinje maoko go mondo kwe obedie, to maduong' en lamo, nikech kumochope en mana lamo ema nyalo keto gik moko obed maber. Ing'e ni US dollar seche moidho to wan kaka oganda mwatiyo gi shillings wabedo gi midhiero ahinya, kendo mano ema nyalo kelo kech, to mano biro miyo gik moko idho, Sharon. Omiyo kar Wandayi kanyo to ang'e ni nitiere kaka ok odwa ni mondo owach ne ji ni gini ko prolong to biro hinyo oganda Kenya kaka en ng'ama nitiere e government, nikech mokan to ok bi romo for sustainability marwa kaka oganda. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Okong'o kuom yudo thuolo. Lakini Recho, in inene yo machal nade lwenj Amerka gi Iran? To par ni motelo e chakruok mar jumani waneno ka jatend piny William Ruto ne okwedo monj ma bende dhi nyime pinje mag Arabu, mago mag Middle East. To bende jambetre mano mar piny Iran e pacho ka, mano mong'ere kaka Ali, bende nolero ni piny Iran ok bi monjo kar jolweny mano mar piny Amerka e pacho kae. Erokamano ahinya Sharon. Wach mokwongo en wach malich ahinya nikech ma dhawo mano wan be ok wa expect mondo timre. To nikech koro osetimore, wan genowa maduong' kata lamowa maduong' ni solution oyudre mapiyo mondo kwe bede, kik odhi ahinya. Nikech kodhi ahinya to obiro hinyowa mana kaka Ojwang' owacheno. Maduong' mogik achako awacho ne government kaka ni gi keep to their words kaka nagisewacho ni nitiere mo manyalo romo. Taparo ni bende giwachne awacha jopiny shortage mantiere mondo jopiny obed kong'eyo. Ok en gima koro dhi miyo jopiny kibaji. Nikech sama pesa mar fuel oidho malo, jopiny biro complain. Koro aparo ni giket aketa jopiny mondo giwachnegi ni mae gima timore nikech wan be wang'eyo dhawo madhi oko. To kata kosetimore kama, gin kaka government pod wa expect G2G agreement mondo obedi mondo okony solution man, ochiw solution ne dhawo madhi sani. Wachna mogik ahinya en kaka ng'ama jasiasa bende nyaka wachi ni jogo matindo magombo chung' e kombe moro amora kaka jakom mar party be nosewacho, gin be giwuog awuoga oko mondo gichung' e kombego. Ya mondo gin be gilar nikech kok gilaro onge ng'ama biro ng'e ni in gi potential mar laro kombego. Nosewacho ni owene ng'ato ang'ata ma is above 18 years madwaro chung' mondo ochung' achung'a kinde gi japiny. Mar adek katieko nyaka ago erokamano ne jakom mar party ma kendo bende governor mara e county ma Homa Bay, Governor Gladys Wanga, kaluwore gi gik mosetimo maber kabisa. Kawuono kaka nawachonu kwachako kanyo, nwa launch, o launch kawuono kodhi mimiyo amiya jopur nono maonge gima japur chulo mondo Homa Bay County obed gi chiemo kik wadhi wakwech Migori County kata Kisumu County. Mar ariyo, sani nyicho launch week mokalo classes 9 e ward ka ward midhi ger ne high centers. Ndalo duto ibiro yudo ka counties mamoko gi kuonde ma nyithindo matindo gi some osewe aweya klese go kaka neno marach, but mijing'o ne te nikech ohero weche mag somo noketo kanyo. Iyudo ka sani igero gi kendo they are on the process, they are ongoing. Koro puoch gi pak gi kata lobby mosobet ko lobby nwa. Nawinjo kaka Odondi ywak malich ni governor margi. Odondi erokamano kuom ywak, but anto apako marwa nikech oselobinwa gik mang'eny e Homa Bay County ma sani ng'ato ang'ata maya e county machielo wan wagombo agomba ni gichop Homa Bay County kata oyudo mana nyako manyien okelo Homa Bay to oneno kaka town chalo to otere kuonde mopogore opogore. Koro mano otimore nikech gavana. Erokamano ahinya. Odondi gi wachni mogik. Erokamano. Kada wachi karawe mana matin kuom dhawo matimore mar kind Amerka gi Iraq. En adieri makende ni impact osechako bet nikech nye neno ka kata ndekewa machalo kaka Kenya Airways nyo oseng'ado trip gi kuonde moko machalo kaka Dubai. Mago gin affect uchumi mar piny nikech sama koro traveling onge iyudo ka gigewa mang'eny mamoko. Omiyo an dakwayo mana ni gigi duto wawene mana Nyasaye. Nyasaye nonego paro piny mondo kwe obedie nikech kuma kwe nitiere e kuma dongruok nitiere. Omiyo ka kwe nitie to wang'eyo ni weche biro dhi maber. To dhawo ni kodhi mana kaka owadwa Kong'o osewache, kodhi mang'eny to wadhi winjo liet kendo gik moko dhi idho. To maisha duto mar dhano chakore gi mafuta. En kumoro amora ka mafuta no oidho to ngima mar japiny idho. Wasebedo e difficult time kaka ndalo mar corona, nyocha ineno kaka piny nobedo matek. Oe wakwayo higa mokalo be nye en higa ma nye dhano ywak kabisa ochumi nye tek. Ne wakwayo Nyasaye ni oparwa mondo okel kwe e piny nikech Nyasaye ema nyalo kelo kwe. Okel kwe e piny mondo jogewa owinj maber kik wachak wakal e difficult time. Katieko e wechewa mag siasa, daher mana wacho ni our chair Siklia party kaka Siklia ne kendo tek kendo aneno ko okedo matek gi our party leader Dr. Oburu Odinga. Mak mana gima daher wacho ni kik wabed leaders mago agogi gi ahinya. Wabed leaders mohero accommodate ji kendo wakelo jogewa together gi dialogue ema biro konyowa. Kwago agogwa ma jogewa moko ringo to ok wabi bedo gi ngufu kaka oganda. Daher wacho ne gavana na katieko. Watieko koro. Katieko kabisa. Daher ga wacho ne gavana na ni embo tem lobby noa kaka gavana ma Wanga lobby. Nyocha neno ka koro Nyamita kone ni some gik misatimo. Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang'. Kata kamano we warito wane anani lweny mano mar Iran gi piny Amerka ni to biro bedo ka kelo midhiero maket kod mane. Par ni nyaka gi sani nengo mar mauta mano mar taya, petrol gi diesel. Par ni duol mar EPRA jaloko nengo ma kamano dwe ka dwe chieng' tarik 14. Koro wang'e nena ni chieng' tarik 14 dwe manyien nengo go biro bedo ka ringo e yo machal nade. Yie mar mondo imake gi kanyo kawuono en chieng' tich ang'wen manyiso ni akelo ni chenro mar pok opogore bang' ma pok opogore nyakwar Mgajwang' biro ni gi sani. Orituru masani nyinga Sharon Ong'awo. Mi najua mtu nimesafa naye ni mmoja and it's my mom. Hata msi ametokea ati yeye kuja nikutrain. Sijaona, mi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo mbavu zako, hizo mtu yangu, hizo mbavu zako. Mbavu zako tatu inavunja, sawa? I'm a champion and my mama know very well give birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Nyaka itim client retention, koro nyaka ibed gi services maber mondo in be iduoge. Nyakoronga Jwang' machiegni e chenro mar Pok Opogore, chenro ma bende biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen mar juma ka juma. Chenro ma kama itayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere e estate mong'ere kaka Tena mantiere Manyanja Road. Pok ma bende odwaro tang'oni okinyi ma kawuono en pok ma bende ntiere achiel kuom rawera ma bende osebedo ka timo chakre higa mar 2018. Oloso mwandu mopogore opogore ka otiyo koda bao. Emomiyo ni okinyi ma kawuono king'iyo toka ineno moko kuom mwandu ma bende osebedo koloso. Arwake mar mondo mi otwag kodwa machiegni chenro mar Pok Opogore. Ne nyikwa Ramogi Ajwang', ing'e ni joluo nyaka ng'iwa gi kama waaye. Inyisgi nyingi, ijakanye tilernegi gigo eko ma bende itimo buore Nairobi. An nyinga Edward Otieno Odera. Aja Karachuonyo, Kogweno Oriang'. Atimo interior design lakini asemeja e gik machalo gige bao gini gi. Watimo waloso sink gi bao, gik ma ambe ne pok aneno before. Koro atemo timo gik ma ji pok nong'iyogo. Koro waloso sink gi bao, waloso lamp shade, teche ma inyalo tiyogo e ot, inyalo keto e wi cabinet mar TV, inyalo keto e wi e bath kitanda kumininde. Kaeto wan gi be kom abana minyalo tiyogo ka ionge space e odi, inyalo bano iket e bathe. Kata nitie mesa moro be ma waloso ma inyalo bano ka ionge space ahinya. Koro seche midwa tiyo kode ma ibane igole, kaeto iduoke seche ma ok iti kode. Koro kom abana en inyalo tiyo kode oko, inyalo tiyo kode kata kidhi e safar moro mabor tidwaro kuma idhi bete. To pok ma kane ichako e higa mar 2018 bende iwacho kanyo ni chakre tin mari bende na intiere koda kit pok maket kod magi. Akia ni nochopo ma isomo course mano mar interior design koso? Mana pod atin na nagoro ga ahinya. Mano ema nachako timo kapok adonjo e skul. Koro gige art gi nodonjo ira. Koro nachako timo gi kapod atin kato kadonjo e university natimo interior design. Koro interior design kae inyalo timo gik ma opogore opogore, inyalo timo bao, inyalo timo curtain, inyalo timo carpet. Koro an adonjo e bao nikech mano yot na moloyo golo gima awinjo ka adwaro timo. Koro asebedo katimo gigi chakre 2018, higa 2013. 18. Erokamano. Koro asebedo katimo kama ndalo moko ne an Kisumu, kato bang' mano nabiro Nairobi. Kaka rawera ma bende loso mwandu mopogore opogore ka itiyo koda bao. Kinyise nyikwa Ramogi Ajwang' wuodhi kaka osebedo chakre higa mar 2018 nyaka sani. Natimo course interior design Buruburu Institute of Fine Arts ma ok bor gi ka. Koro mano natieko higa 2014. Kato bang' mano natimo photography matin ka atemo gik machalo gik ma ineno ka loso ka picture frames gi event photography. Koro bang' mano ema nachako koro explore gigi, especially ndalo mane corona obiro. Ndalo mane corona obiro koro nok anyal yudo event ma wanyalo dhi goyo picha. Koro nadonje gik manasomo nikech mano yot zaidi donjo kata ka piny olor pod onyalo tiyo atiya. Nok oyot mana chako nikech nyaka ing'eri gi ji kato nyaka i convince gi ni anyalo timo gima ber moloyo gima gin go koro kata gima gidwaro. Koro natemo gi sample matindo tindo gi atimo adonjo apenjo jok mang'eyo ni mondo atimnegi gik moko. Kata ka aloso gimoro adhi anyiso ji ni aloso gini, unyalo miya kata tich moro mondo atim. Koro higa 12 higa 2018 no ema nadonje interior design no malong'o. Nadonjo gi ne nitie apartment moro Kisumu mano miya contract mar loso nembni mar dhoudi. Koro ema naloso, ema nomiya at least boost mokwongo. Kaeto bang' mano asebedo katimo furniture, aloso kitendni moko Eldoret, nitie moko maloso Kisumu, nitie moko maloso Nairobi ka. Wasebedo ka waloso gik moko kuonde mopogore opogore, kata Kendu Bay nitie udi ma aseloso kono. Nairobi ka asetiye Kitengela, nitie moko be asetiye town ka. Koro sani anyalo wacho ni an gi customers madwaro gik ma losogi. Nitie moko be maluonga e tije machalo loso kitchen, ma cabinet, kidwaro kitchen malong'o, kidwaro sitting room ni ochal in a certain way, koro abiro aloso. Edward noneno mwandu mopogore opogore ma bende iloso to nowach ni gin unique nikech king'iyo weche kaka sama nitiere bathi kanyo nitiere kata mana sink ka ng'ano nyalo penjo ni inspirations igolo kanye mag loso mwandu ma kamagi. Nitie inspirations moko mabiro seche ma adwa nindo. Seche ma adonjo ka gima adwa nindo, nitie ideas moko mabiro. Koro awacho ni we agore piny mondo kiny kachiew anyalo lose. Kata moko agolo e internet mondo ka ng'ato dwaro anyalo nyise a sample mar pichano kapok olose. To loso sink mago mag bao akia ni idea ni nigolo kanye nikech chutho chutho samoro iwachoga ni bao ka pi odhiye to barore. Akia ni maro ni tinyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Ojwang'. Idea ni nayudo nikech asetiyo gi bao. Bao nobiro nikech nachako tiyo gi machine moro miluongo ni CNC. Kitiyo gi CNC nitie kaka inyalo goro gima idwaro e material midwaro. Koro nikech nachako gi bao, koro nawacho ni we atem ane bao, ang'i ane kaka tiyo. Kaeto bao nyalo barore kitiyo gi pi. Lakini nitie gik moko ma kiketo factors kaka kitiyo gi bao matek, pi ok nyal donjo mayot. Itiyo gi bao matek motwo. Koro bao ma watiyogo e sink en bao motwo gi machine. En bao ma ok onge pi kata matin e iye. Kaeto kisegore milose kaka dwarore no, koro nitie gima iwiro e wiye. Iluongo ni epoxy. Koro epoxy ni miyo bao ni bedo kagima en ceramic. Ok omuony pi kendo ok onyal barore. Kopogore gi sink mar bao, lampshades bende waneno kanyo ma bende uloso kod bao. To idea mar lampshades to nowuok kanye? Lampshade atiyo gi glass block mane ji tiyogago chon. Gero walls moko ma kidwaro light odonje ot, itiyo gi glass block. Koro glass block gi tinde ji ok ti godgi. Koro an naparo ni kaloso frame e wi glass block ni kata keto light e iye, dong' mano taya. Alafu jok ma nigi jok maloso Airbnb gi ne dwaro teche ma unique machalo kamago. Koro an a decide ni alos gima ji nyalo yudo ka interesting. To mwandu mopogore opogore bende iloso. Kopogore kata mana gi sink, waneno kanyo lampshades, nitiere nyaka sa. To sa bende ka nitiere moro nitiere bathi kanyo, moro bende nitiere batha ka. Idea mar sa to nigolo kanye? Nikech tinde bende wang'e ni ok ji mathoth ma jathoro nyiewo sa to keto e ot. Kaka koma bana en mar jok manigi udi ma bet tin. Koro kidwaro ni ibed nigi kom moro ma kata inyalo keto e balcony, kata inyalo tiyogo e ot, kata kok idhi tiyo kode, ibane abana ikete side. Koro kom abana atiyogo, ang'iyogo jok ma nigi udi matindo. Alafu sink ang'iyogo jok ma nigi jok madwaro loso statement e udigi. Ka ng'ato odonjo e odi, oneno ang'o mokwongo. Kodhi luoko lwete, onyalo penjo ni gini nigolo kanye. Alafu lampshade en jok ma dwaro at least ambience moro. Idwaro ni mondo odi o feel comfortable. Koro lampshades go ema wauso ne jok ma chalo Airbnb, hotels, jok ma ohero gik mabeyo. Saa tinde obedo ka gima en gima nyiso status mar ng'ato. Koro ka in gi saa maber, ng'ato nyalo hero odi maber moloyo ot maonge saa. Nikech king'iyo saa, nitie ji mang'eny e piny masani mok nyal somo saa ma analog, gisomo asoma ma digital. Koro ka in gi saa ma analog, ng'ato nyalo wacho ni ng'ani at least en oketo life ne maber moloyo jok ma regular. Tich ka tich nitiere koda ber gi challenges mage, lakini gin ber mage gi achiedh nade mage miseneno chakre higa mar 2018? Wachak ane gi ber museneno. Ber ni ji mang'eny medo appreciate gik ma ber ma watimogi, nikech markets te masedonje, ase romo gi ji manyien ma different, ma e culture ma different. Koro ase tiyonegi almost in every market ma asebedo katiye. Anyalo wacho ni gik ma alosogi medo ji medo ng'iewo gi nikech gibeyo negi. To Edo, tich mitimo ni, akini itime kaka part time job kose en tich mitimo chakre okinyi nyaka odhiambo odiochieng' kodiochieng'? Maendi anyalo wacho ni it's a full time job sani. Lakini asebedo gi tije moko matera kuonde mopogore opogore. Seche maonge tich ema koro tich maoko ema koro antie e workshop, lakini tije maoko mas asebedo katimo tije mang'eny makoro ayudo tije maoko mang'eny ma miya income maber. Kopogore gi mano bende achiedh nade, akeni gin achiedh nade mage miseneno e kit tich mitimo chakre higa mar 2018 nyaka sani? Challenge ma face en seche moko tich dhi piny. Wamanyo customers, seche moko pesa onge. Inyalo paro ndalo moko chien kaendi ji ne complain ni onge pesa. Koro wan jok matiyo tije machalo kamagi, wayudo challenge nikech ji ok ng'iew seche ma wan gi gik moko ma wadwa uso. Koro wanyalo yudo challenge kaka seche moko waonge kuma wanyalo tere gik moko nikech ok wang'eyo ka inya usgi mayot. Koro ema sani wang'iyo kaka wanyalo yudo gik machalo supermarket kuma wanyalo tere gigi. Kaeto gik machalo export, exhibition gi expos ma wanyalo tere gigi mondo at least gisudi. Ojende mathoth e pacho ka nitiere koda kit pok mopogore, mana kaka in bende nitiere kod pok. To pok mitimo en mar tij lwedo. Akini en wach mane ma to ninyis kata mana vijende maneno okinyi ma kawuono kaluwore koda pok ma gintiere godo ma bende ginyalo timo mondo kelnegi yuto? Gima ang'eyo ni tij lwedo ok bi rumo. Tij kompyuta gini gi ma ng'ato inyalo yudo ni tiye ofis. Nitie ndalo moko mbele kama wanyalo wacho ni AI nyalo tieko tije moko, lakini tij lwedo bro mana bedo. Koro ka wawacho ni tijni ok wanyal jare nikech chakre chon kwarwa gini ne tiyo tij lwedo, sani be wan be watiyo tij lwedo. Koro tij lwedo ni ema bro miyo ji pesa moloyo mbele kae moloyo tije ofis gini gi. Edward, kadhi nyime gi chenro mar pok opogore, akeni tiegruok bende utiego oganda ahinya ahinya ni rowere ma samoro de gomb ng'iyo tich ma bende utimo? Nitie jok ma osemiyo opportunity mar puonjore tich kae, gik machalo finishing ka gigi osea e machine kata ka kuonde ming'ado mondo gigo oket maber, Kata loso teche gi, keto teyni ei lampshade go. Nitie kaka wapuonjo gi ga mondo at least ka ng'ato oseng'eyo gigi, en be onyalo dhi konyore oko kucho. Nitie jok ma wasetiyogo ka, karibu ji 5 mosekalo e lwetwa ma wanyalo wacho ni odhi okonyore oko. Mar mondo mi utim tich mutimo, utime kaka ohala. To bende ang'e ni ohala kitimo to uuso mwandu magu. Lakini uuso mwandu kata mana marketing, utimo e yo machal nade? Wa market gi, nitie, wan gi social media, Mahola Velo on e TikTok, e Instagram, e Facebook. Koro Mahola Velo en company wa ma wakete gik ma waloso gi ma wayudo customer mang'eny e social media moloyo ka wadhi wuotho ni wauso gigi. Wayudore gi nying Mahola Velo, @MaholaVelo or Mahola Velo Design. Kimanyo Mahola Velo ibiro yudo gi te. Koro kidhi e Facebook ibiro yudo Mahola Velo, kidhi e TikTok ibiro yudo Mahola Velo Design, kidhi e Instagram ibiro yudo Mahola Velo. To nying mar Mahola Velo ni nowuok kanye? Koro Mahola Velo an nabedo gi inspiration chon matin e wach loso sink gi bao. Koro bao mokwongo manobiro e wiya en mahogany, nikech mano ema ji ohero ahinya. Kaeto namanyo nying sink e dho Italiano, en lavello. Koro na decide ni aket nying gi together mondo gibed mahogany lavello. Koro Mahola Velo. Mano e nying ma watiyogo sani. Dibed ni nying ni mano mar Mahola Velo ni nubiro godo mar copyright mar mondo mi jomoko kik kop kit mutimo koso kit tich mutimo koso? E, waketo gi kamano mondo ka gidhi oko kucho gi ji ong'eyo ni gin genuine. Gin gik ma wan ema waloso. Gigo te ma watero oko kucho niga gi lebo go mondo kik wabed gi counterfeit. Kik ng'ato ous gima ok en wan. Koro ka ng'ato biro e website, ong'e ni oyudo gik ma genuine. Ka gibiro gi e social media, ging'e ni giyudo gik ma genuine, opogore gi gik ma gibiro yudo oko kucho. E kinde ma bende ugoyo nengo mago mag mwandu mopogore opogore ma bende nyikwa Ramogi Jowang' osebedo ka nene wang' jowi. Lakini ang'o makelo nengo mar mondo mi obed nengo mugoyo? What determines the price of your commodities? Mostly en cost mar lose. Ka waselose, wang'iyo ni wanyalo yudo pesa di e wi pesa ma watiyogo lose. Koro kaka sink, nitie wach machine, nitie wach computer, alafu nitie wach finishing ma mano koro wago sandpaper, wago wawiro epoxy. Koro ka wase loso kamano, koro waketo markup wa matin ka wanyalo wacho ni gimoro 30% or 20% on top, kaeto wause gi bei ma kamano. To nengo ringo nade nikech waneno sa kanyo tipo pichni sink e kind mamoko. Nengo mag mwandu gi mana kinyalo yango ne nyikwa Ramogi Jowang' ma gisebedo ka gineno. Koro sink en 25,000. King'iyo gi market ma ceramic, nitie ji mang'eny be mauso beyond 25,000 gi ceramic, but magi mabao gima quality moloyo, nikech magi kata ka ogore piny ok nyal barore. Alafu saa wauso 3500. Pichni machalo kamago wauso be 3500. Lampshades wan gi ariyo, nitie achiel matin miuso 2500, alafu nitie maduong' miuso 3500. Koro bei wa ok rach ahinya, en gima ji nyalo afford, nikech kata nitie moko adek monego dhi kawuono, kato nitie orders moko be ma wan go ma biro mbele kae. Koro gin gik ma sudo mapiyo. Paro mane ma dichwal ne rowere maneno TV okinyi ma kawuono? Samoro en rawera mosomo to omanyo mar mondo mi ndike tich to pok oyudo tich, to samoro entiere koda pok monyalo timo. Paro mane ma dichiwne? Tinde tich onge. Tinde ji, ji timo tije ma giyudo mondo at least ji osud mbele. King'iyo employment ahinya, sani kata jok ma wawacho ni government idwa migi contract, mano ok inyal wacho ni en permanent ahinya. Lakini gik ma watimo kaka marwa gi, at least kibiro e tich ing'e ni idhi yudo gimoro. Lakini ka ok ondiki e tich, ok inyal wacho ni nitie gimoro midhi yudo. Koro jok ma pod rito ni mondo ondikgi, higa biro kalo kapok iyudo gimoro minyalo wacho ni en tangible. Koro wan jok ma watimo tije machalo kamagi, wayudo at least gimoro ma wanyalo wacho ni at the end of the day wan gi gimoro ma wadhi go ot. Edward, higni 5 kowuok sani, inenori kanye kit pok ma bende intiere godo? An gi ideas moko madongo mbele ka ma adwa kete gigi te ma alosogi. Nitie projects moko ma adwa temo. Adwa ni mondo alos udi ma ok kaw space maduong', kendo en gima inyalo kawo mondo iter e land ni moro iketi. Kidwa dar be ikawe akawa itere kuma idwaro. Kato udigo nigi gigi te ma waloso e iye. Koro e higni 5 mabiro adwa ni mondo at least idea no mondo o grow, mondo ji mantie around nyalo biro, nyalo bedo customers wa, kato ginyalo neno ni at least kuma wachake ni onyalo grow into gima duong'. To okinyi ma kawuono nitiere kata mana ng'ato ma samoro nitiere kod pok ma intiere godo, pok mar goro, uloso mwandu mopogore opogore kae. Akia ni mar mondo mi ng'ato chak tich kaka in koro intiere gi workshop, ang'o madwarore? Ok anyal wacho mang'eny e wi mano nikech pesa nyalo dwarore. Gik ma iloso matindo tindo gi be onego market, iter gi oko kucho mondo ginen. Koro jok madwa chako, ok anyal wacho ni otek, lakini inyalo mana ka in gi idea, ok apani gino nyalo tami yudo. Kwatieko chenro mar Pok Opogore okinyi ma kawuono, wachni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' maneni okinyi ma kawuono dibed ang'o? Inyalo mana paro imigi nambani mar simu, mbui miyudoru e kind mamoko kwatieko. Unyalo yudowa e 0717 55 82 32, 0 7 1 7 5 5 8 2 3 2. Kaeto kuma wantie wan Royal Court, Manyanja Road. Social media unyalo yudowa gi on Maholavelo on Facebook, Maholavelo Instagram, Maholavelo TikTok. Kendo kidwaro gik ma wauso gi wanyalo oro gi delivery. Kaeto jok madwaro consultation mar interior design inyalo yudowa gi social media Maholavelo. Kaeto namba be en 0 7 1 7 5 5 8 2 3 2. Edward, wagoni erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma bende itimo. En mana geno mara ni nyikwa Ramogi Ajwang' oyudo puonj 1 2 3 ma bende ginyalo kawo. Kaka manya kwa Ramogi Ajwang', mano naloso kanyo gi Edward Otieno mosebedo ka loso mwandu mopogore opogore kotiyo kod bao e gwengegi mag Tena Buore Nairobi. Nitiere apaya mano mar Manyanja. Geno mara ni e kinde ma bende samoro inyiewo mwandu oko kacha, koro ing'eyo kaka ilose to bende ing'eyo kama moko kuomgi bende aye. Yina mar mondo mi amake gi kanyo, chenro mar Pok Opogore biro ni chieng' tich ang'wen juma ka juma. Orituru masani warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. Challenges ni wauso gik matore. Iyudo ka samoro iwero, otore te. Mano lal miyudo kamano nikech koro koselwar alwara molwar piny ni, kamano e kaka otore morumo. Refisha ushinde. K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Erokamano ahinya un e wang' sa e chenro moro mar buch jopiny wantiere ka gi wendwa modhial Canon Evans Omolo ma en jadolo maduong' All Saints Cathedral. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor, kendo achiwo mos ne nyikwa Ramogi duto kuonde ka kuonde ma ginenoe. Erokamano. Seche ma kanisa wacho ni apaka mar siasa ni malo ahinya. Udwaro ni josiasa otim nang'o? Giwego siasa koso gitim nang'o? Ka ber to ang'o monego timre? Trevor, wach mar siasa kod lietne ma chwakore kendo medo chwakore kaka saa dhi ka wachomo yiero mabiro higa makiny en gima osegwelo paro kowuok kuonde ka kuonde. To gimomiyo parono wuok en nikech ang'o ma onego bed ni josiasa timo ne jopiny? Onego bed ni gigo siasa kinde ka kinde koso nitie gik machielo monego bed ni gitimo? Wang'eyo gik ma kuom ranyisi gavana onego bed ni timo, wang'eyo gik ma jood bura onego bed ni timo, MCAs wang'eyo ni onego bed ni timo, kata ker wang'eyo ni onego bed ni timo ang'o, kata mana executive gi migepe mopogore opogore e weche siasa. To gimomiyo dhokno wuok en nikech kaka oganda mar jo Kenya ok wane ka jok ma oyier moloyo ahinya kaachiel gi jok ma oketi e sidienge monego bed ni konyo jopiny chiwo tekogi mar neno ni dongruok mar jopiny obedo wach namba achiel ma gitiyone. Ng'enyne gin weche miloso, milungo, moko bende kaka waseneno gin weche mag ayany, to tinne waneno ok wane ka josiasa wachonwa ni an mae gima asetimo. Kane abiro e telo noyiera ni mondo atim ma, nawachonu nadhi timo ma. Wan e higa mar wachako hikwa mar ang'wen ka wadhi wachomo yiero, mae gima asetimo modong' kuom higa achiel ni, mae kaka adwa timo gima odong' ni. Emomiyo wan kaka an kaka jadolo gima wakwayo kendo waluongo kuom josiasa ni mondo waduok liet mar siasa piny, mondo wago machemo e tiyo ne oganda mondo wane ka dongruok dhi nyime maber. Ka ok kamano to walawo mana yamo kendo ok wane pogruok kabet e ngima mar oganda mar jopiny. To mae kama kuku mar wach wuokie nikech josiasa gogo to wacho ni gin giwacho ne jopiny gima gisetimo kendo jopiny nigi ratiro mar winjo ni to ang'o mosetimore higni gi duto te ma gisebet e siasa ni. Maka un ok uwinj ka gima Trevor, mano kopo ni an adak oko ok adak e Kenjwa kaendi, to josiasa manok ndi matin ne atamalo 10 ewi 100 ma inyalo winjo ka fuono ne oganda gik ma gisetimo. Ng'enygi, I mean, kata ka pod wadok kanyo ni ero giwacho, wanyalo kata mana wacho ero giwacho, to ang'o ma gisetimo? Kwachako ng'iyo maber. Nyinyi neno ka gavana moro wacho ni nyo chielo cho. Ichungo otas e nyim jopiny, iwacho ni nye ichielo cho. Chielo cho ing'e ni en gima kata in nyaka gi an ka wariwore to ok wachiel kende. Wagero, wan kodi ji ariyo mwachwe achiel. Mano e gima inyalo chung' ne e nyim jopiny ni iwacho ni timo. Adwa ni wawinje ni nye kane wabiro e loch ne waonge gi osiptal e gweng'ni. E pesa mwayudo kowuok e sirikal mamalo kata mwachoko kaka government wagero osiptal kacha kata e chuo wagero osiptal cha chiegni rumo. Nye nyithindo maromo kama nye ok onego bed ni dhi skul. E pesa manye wayudo kata wachoko wasetero nyithindo maromo kama e skul. Nye wakelo tije, I mean gima waluongo gi kizungu ni statistics. Miwa ane statistics ni wasetimo ang'o gang'o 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 e weche mag pur. Nye wakonyo jopur e yo machalo nade mondo ngima oganda olokre. Pok awinjogi. Ka in iwinjogi to fuona ketgi e mesa ka mondo wagoye mbaka. Nikech gik mwawinjo gin mana 2 term, gin mana 1 term, gin mana ng'ane ok onego bed ni nyono gweng'ni, ng'ane onego bed ni riembo. To ok wawinj ni to ere kaka giseloko ngima mar oganda. Nikech samoro bende ji wacho ni Koso mano e gima wuok oko e wach mar mbui ka nikech ng'ato kaka jatend piny Kenya kochung' to owacho ni o sani agero ndara mar Ironi adhigo kia kure nitiere jopuonj masendiko jopuonj 70,000 nitiere gik moko mane watemo timo apeyni miloso to sani koro iloso gi jokaka jokaka ema koro onge gi agenda an ema asetiyo. Ogende koro kiewo ema koro ji ng'iyo to koro kare kiewo ni Ayie, kanye mano mar bende wacho gik mano bende misetimo gi mano bende siasa. mano bende ok abi tamra. Ing'e ni nitiere I mean wanyalo wacho ni thego wach mar siasa gi weche mag dongruok tin ahinya. Laini ma dieri kanyo thin kabisa ma ok wanyal thego. To kuom ranyisi kiwacho gik ma ker wacho kata nasewinjo kowacho gigo mang'eny kendo kuonde ma wane kode to mano onego bed ni wabedo kod laini. Ing'e ni isewacho ni ji natimo kama atimo kama atimo kama kama koro ikethego en wacho ni joka to onge plan joka onge agenda. Gima thuolo momigi kawuono maduong' en tiyo ne jopiny to ok en wacho ni ng'ane nyok otiyo ng'ane nyok thuolo no biro kendo chik bende owale kendo oyange maber ni e higa achiel kapok wachomo yiero maduong' kanye kama iyawe wach mar campaign. Campaign ok en sani. Campaign en mar sero ombulu mawacho ni an ema mondo uyiera. Sani onego bed ni gitiyo ne jopiny. Kaka ineno ofuono no, asendiko joma kama, nye wasetimo kama, waseloso nderni maromo kama, tije nye wasekelo maromo kama. Mano e thuolo monego bed ni mano e gima onego bed ni timre e thuolo ma wantiere sani. Kochakre e MCAs, ka idhi aidha kendo kabiro e offices gi duto te te te. Kata jok ma omi tije maonge thuolo mag dongruok ma giwacho ni gisetimo kaka women reps and all that and senators. Tich mane musetimo? Ere kaka useketo tesre kata ka en county assembly, ka un MCAs kata ka en executive ka un od bura maduong'. Ere kaka useketo gi tesre? Ere kaka usego kogno kuom gik ma utimo? Amor kawuono gi twak ma awinjo e wach mar e wach mar infrastructure fund. Kendo amor kawinjo ka jood bura ochung' kendo go kogno kendo hobo hobo chik madwa keto infrastructure fund. Mano e gima wadwaro ni waketo executive tesre, waketo migepe mamoko tesre to wanyiso ji ni mae gi mae gi mae gima wasetimo. Ok dhi oko to wayanyo ji. And Trevor abro wacho mano machielo but anyalo wacho chuth ni nitiere tim moro mowuok sani ma josiasa yanyo yanyore kendo tiyo gi dhok ma ok owinjore, dhok ma ok ni kare. Mago gin gik ma ok wadwa, ok wadwaro, ok wadwaro e kinde ma kamagi nikech gipuonjo nyithindwa gik magalagala. Ae bende gidhiro oganda mamoko, gipogo ji. To wadwaro duol mariwo ji kendo mafuono ne ji ni magi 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 gik mwasetimo e kinde ma kamagi. Duond kanisa ni kanye e gigi te nikech iwacho maber ni nitiere weche mag lweny to gi weche mag ayany maneno. Duond kanisa ni kanye e gigi te nikech iwacho ni un ema onego bed ni urieyo jopiny to koro sani kanisa to nosewacho ni duok wach mar siasa piny. To mano oromo. Nikech kan ng'enyne jogi be biro ga e kanisni ugi Jumapil ka Jumapil. Mano ok oromo. Mano ok oromo Trevor. Achiel kuom gik madongo monego bed ni kanisa ma ang'eyo ni kowacho kanisa to wacho jotend kanisa ma an achiel kuomgi onego bed ni timo en puonjo jopiny kendo miyo jopiny ng'eyo ratiro margi, ng'eyo kaka onego bed ni gideal kod oganda jok ma oyier. Waluongo ni civic education. Yawo pachgi kendo neno ni mae ratiro maru. Ka jaod bura mwaluongo ni MP obiro e gweng' mochiwo bursaries, bursary no ok pesane. Bursary no en pes jopiny momiye moko wuok e agulu mamalo, moko wuok e pesa ma ochiw kata mag CDF, en pesa mar jopiny. Omiyo ok onego une ni jaod bura ni ng'ama lich ahinya ni nye koro omiyo nyathine odhi skul. Mano tich mondike ni mondo oti. Koro onego bed ni jotend kanisa kaka an kaachiel gi ogendni mamoko puonjo jopiny kendo miyo ging'e ni ratiro margi en ang'o. Tijgi en ang'o kuom donjruok kod weche mag siasa kata gi jopiny. Mar ariyo, en keto josiasa tesre. Kanisa, tij kanisa maduong' en keto josiasa tesre. An e ofisa ma All Saints kae, gimo watimo en ni aketo oganda moluora moluongo ni a small think tank mar advocacy makonyowa go tarubini e piny ni to ang'o gang'o matimore to ofis mar the provost onego bed ni twak nang'o e weche gi eki. Kanye jatend migawo mar pesa otero budget estimate e od bura manyo miye budget committee motelne kod Jakom Atandi manye gikwayo pach oganda ni to ewi budget ma koro waloso niendi unene nang'o munyalo wacho. Ne waloso kod duol matin mwago gino kogno mwaoro pachwa ne kamati maratandi. Omiyo mar ariyo gik monego bed ni jokanisa timo en keto ji tesre. Wasiemonegi ni ma kwadhi e budget wang'ima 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 gin gik mok wanyal wacho sani. To mar adek, kanisa e migawo mariwo ogendini. Sani waseneno kaka josiasa tuomore kendo gore kendo waseneno kata ka wadhi e chama wa mar ODM ma ni Kaluo gi Western gi kuonde mamoko e piny kaendi ji yware kendo ji gore. Kudhi kata e ruling coalition bende ineno ka ji yware kendo ji gore. Kanisa e duol monego bed ni kelo ji kaachiel. En gima litna ga samoro kaneno ka jodolo ochiwo pap ne josiasa e kar lamo mwaluongo ni kanisa ma ji yware kata ji yanyore kata ji pogore. Iwinjo ka ng'ato wacho ni ng'ane kik nyon ka e, ng'ane kik nyon ka. Tij kanisa e thuolo ma kamano en kawo microphone tiloso gik mowach mochido kanyo go eko tinyisogi ni mheshimiwa ng'ane gimiwacho no rach ok onego bed ni iwacho kamano. To kiweyo ma odhi, koro ngeche ni imiyo josiasa thuolo mar tiyo kod alap mar kanisa e wacho gik ma ok kare madhi pogo jopiny. Nyaka obed kod chir mar kwero gik mogik. Mogik, Trevor, en bedo ranyisi ne jopiny e weche mag tim makare. Mwaluongo ni modeling integrity. Diedo ka wabedo ranyisi ni ka gin weche mag mibadhi to ok nyal yud kuomwa. Ka gin weche mag magalagala gik ma ok owinjore ok yud kuomwa. Mondo wabed kod oteku mar kwero gik ma ok dhi nyime e alwora marwa kata e kind jowa mwayiero kata momi thuolo ni mondo oti ne jopiny, bed ni gin joma oyier kata bed ni gin jotich sirkal mopogore. Bedo ranyisi makare ni kata puonjo jopiny ni ipani ang'o miyo jopiny ok winj puonjni koso kanisa emorem? Nikech waseneno joma undu, jokuoge madwaro kombe to imiyogi amiya thuolo e kanisa kendo giwuoyo awuoya to kanisa to ong'eyo ni jogi gin jokuoge kendo nyaka gi cases e doho kendo gin joma polis manyo timiyogi thuolo kendo gibiro e mbele jopiny giwuoyo ka gima gin be onego bed ni iyierogi kaka jotelo to kanisa yienegi to ung'e maber ni magi to ok joma jo mibadhi. Mokwongo kinde duto bed ni en Ramogi ka kata en Citizen kata en e TV mopogore opogore kata e rete mopogore opogore, an awuon kaka Omolo asewacho kinde ka kinde ni wan kaka jodolo onego wago pap e diere, wago opira e diere. Nyaka wabed neutral mondo kik wabed joma wamiyo josiasa thuolo e kanisa mar go siasa makelo pogruok kendo go joma moko. Yani, wawacho ni nitiere ok yot pogo siasa kod weche mag dongruok. To ka ja siasa obiro e kanisa na to odwa fuono ne jopiny gik mosetimo gi gik mobiro timo. Ing'e ni mano en siasa mar mano en wach mar dongruok kata kwaluonge ni en siasa. To kochopo thuolo ma koro en mar tiyo kod dhok mok kare, gik mok kare kaka kanisa ok onego wamigi thuolo mokwongo gik ma kamago. Nyiso an Kakamega County, kanisa ma Mumias ma grube ariyo mag josiasa orakre ri kod ra e kanisa e tie ja bishop kachung' kama mabunde modwa yiech nono. Ngeche ni wan wawegi ema wakoso. To Trevor, gimomiyo kadok e penjo machielo mipenjo ni ang'o momiyo puonj ma wachiwo gieki ok chal makelo pogruok e ngima mar oganda. Gineno na awuon kaka jadolo kendo kaka jatend jokristos. Aparo ni ng'eny jowa, ng'eny jok ma walosogo gin jok ma nikod midenyo. Gin jok ma ngimagi pok osudo mochopo mbele. Gin jok ma ng'iyo ni kawuono ang' ayud chiemo nade madhi pidho go nyithinda. Gin jok ma ng'iyo ni aonge kaka anyalo dhi osiptal. Ere gima anyalo yudo mondo adhi osiptal. Gin jok ma ng'iyo ni nyathina nyoriembi onge kod school fees. Jok ng'iyo ni piny nyotho. Ere kaka abiro bedo kod dero mar chiemo. Omiyo gin jok ma weth weth kendo gionge kod duol. Ing'e ni dhier duoko duol piny. Kendo dhier duoko bende chir piny. Dhier miyo wabedo jok mombekni kendo ma ok nyal chung' e ratiro margi. Mano kobet kamano, josiasa mor ga ahinya sama ogandawa are disempowered. Gin jok ma ok nyal konyore kendgi. Nikech mano miyogi thuolo ni kabiro to amiyogi 100, amiyogi 200, koro gibiro luwo brrrr. Mano e nenona e achiel kuom gik ma miyo jowa kata ipuonjogi ni mae kaka onego wago kura, mae kit oganda monego wayier. To ging'iyo mana ni ng'ama nyo omiya pesa moro matin kanye an kod liel, ng'ama nyo ochulona osiptal kanye akwamo, ng'ama nye otimona ma kod ma kod ma. Koro miyo ok wabed kod thuolo mar yiero e mise mar gima ng'ato nyalo timo kata kido mar ng'ato. Koro un kaka jokanisa onego bed ni utugo e diere ka koso onego bed ni uchung' e adieri? Onego bed ni onge tugo e diere nikech ok tiende ok en ni bedo maonge oteku kata chopo e rang'iny mar ni ok wasiem gik ma ok kare. Bedo e diere gima wacho en ni inyalo bedo ni itelo ne oganda ma kanyo otimo manywanda. Wati gi dhok matiyo kawuono. In jadolo ka an kamae. Koro kanisa ma adole an gi jo two term to an gi jo one term. Mano e gima atemo wacho ni e rang'iny ma kamano nyaka tugi e diere mok ni aungo jo one term konchiel kata aungo jo two term konchiel. Kora awuon kaka jadolo an kod pacha ma pacha no chieng' madhi go ombulu to pacha no dhi telona kaka adhi go ombulu. But ok abi miyo jakoni thuolo kata jakoni thuolo mondo ji ochak gore kendo ochak uso pachgi kaendi nikech mano biro kelo pogruok. Trevor. Mano ing'e ni kidieny mar yiero kata mar yiero jatelo makare kata mok makare. To kata wan kaka jochung' nitiere jochung' moko mwang'eyo ni gin jomaundu, wang'eyo ni moko gin jokuoge. Koro kanyo onego bed ni uchung' e wach mar diere ka koso uchung' e adieri? Ing'e ni ma to ng'ama rach. Moko Ing'e ni onego ni- kwawacho ni MCA ma koro lap dhoge ndong' dwero ni endi, ng'ani nyo neko, kik uyier ng'ani. Kata Nikech ng'ani- un uchung' e adieri kata kaka ng'ani- kanisa. Kata ng'ani jakuo. Ma jakuo. Monego wach Ngeni. awacha e mbele ji ka. Kata ma timbene galagala moko mok anyal wacho e TV ka. Ing'e ni dhi chako kelo pogruok kendo dhi chako kelo ywaruok. Ing'e ni wan nyaka gi weche mag doho. In kod ranyisi ni notimo gik ma kamago. Rang'iny ma thuolo ma wan go kendo makwayo oganda mamoko mondo okaw mondo otigo. Bed ni gin jodolo kata ok gin jodolo. Ng'ato ang'ata mani kod thuolo mar wuoyo kod ji, mar influence ji, en puonjo ji kido mar jatelo monego bed ni wayiero kendo monego bed ni telo ne ji. Jatelo monego bed ni telo ne ji en ng'at machalo kama, ma kite chalo kama, ng'at machalo kama. En ting' gi. Koro mondo gidhi giyie to mae kogno momiwa, mae kido momiwa, to ng'ane ni be chal kod ma. To kiko ni, kaka nyo puonjwa cha, to ng'ane ni opogore, ng'ane ni wadhi weuru yiero. To gima lit ni puonj ilago bende tin ne kaka awacho motelo, ok lok pach oganda nikech ji go kura. Ka ok en kaka, ka ok en gin weche mag anyuola e thurwa ma kaluo, to gin weche mag ukabila at the national level. Emomiyo a daher mar paro ne jopiny kendo jiwo jopiny ni wasebedo kod lit mang'eny e weche mag yiero kod kit jok mwayiero mondo wadhi e debe ka wadhi e higa mabiro ka wan kod tang' nikech kanyo e kama ngimawa nyalo lokore. Ngimawa nyalo lokore mana e debe. To kwayiero jokuoye to ka gidhi gikawo loch, kuogi cha gidhi mana tere e telo kacha, gibiro medo yako mwanduwa monego bed ni gitiyonwago ka gilosogo ngima marwa kaka jopiny. Seche kowuok mana wabed mana e kanisa kanyo matin. Seche ma lweny owuok e kanisa nywa neno kata Central ka Mount Kenya ka lweny wuok e kanisa. Ng'ano monego bed ni kawo ting' maduong' mogik seche ma lweny owuok e kanisa? En josiasa, en jodolo, en polis, en ker, to en ng'a? Ing'e ni samoro aparo ni bende wadonjo ne ker kuonde mok onego bed ni idonjo ne. Gima duong' mokwongo, Trevor, e dwoko penjo mipenjono ni ing'e ni kanisa en manywanda mariwo ji te te te. En okelo oganda te. Koro ok obi wacho ni kanisa wa ni josiasa ma kama ema biro bire kata jok ma kama ema biro bire. En kama ochal kod osiptal kama jotuo dhiye. En kama ng'ato ang'ata dhiye mong'e ni dwaro nosud machiegni kod Nyasaye. Emomiyo ka tulo owuok e kar lamo, nitie oganda mang'eny ma ji mang'eny, sidienge mang'eny ma wanyalo mako negi wach kanyo. Mokwongo ahinya gin josiasa go giwegi. Nikech nitiere moko ma luongo ogendini gi moritogi, luongogi ni goons. Kata gin na supporters kok gin kata goons. Ne wadwa ni mondo wadhi wapuonj ng'ani kawuono mondo ong'e ni territory ma wantiere ni ok mare, ok onego bed ni obiro kani. Omiyo josiasa, mano gima ok onego bed ni watimo. Kuonde ka kuonde mineno gigo timre no, namba achiel mamiyo gik ma kamago timre en mobilization ma josiasa timo noendo, ma giywago jogi mondo wadhi wasiemgo ng'ani. Mar ariyo, gin wan jodolo. Wan jodolo. Sama ichiwo alap kata imiyo microphone ne jasiasa moro, ta iweyo aweya odhi lolololololo to owuoyo awuoya marach kogo nyaka joka. Waseneno gi mang'eny Trevor, kata e yiero mokalo, waseneno gi mang'eny. En tichna mar negoni microphone. To an kapok anegoni microphone to awachoni, kata katelonega liete ma madongo All Saints kani ma josiasa obire, to kapok aluongi e microphone to afuononi ma awachni maber ni ng'e ni wan e kanisa, ok wan kod thuolo mar go siasa kani mar ayany mar thuo ji. In kod thuolo mar ywago ng'ama onindoni. Ka ubiro e kanisa wan kod thuolo mar lemo. Komiyi thuolo ni mos ji, mos ji tirenje kanyo. To kichako go jomamoko koni gi koni, omiyo kaka jadolo achung' kendo asiemo mano. To kichako achaka go ondamo midhi miwuok oko, donge an e jatelo makanyo, tadhi adiyoni gicha ni ndi tidong' nono. Onge gima koro inyalo wacho. Omiyo josiasa gi jodolo, to mar adek gin ogendini maluwowa, jo supporters, supporters ma support josiasa, wadoguru chien. Ok onego bed ni itiyo kodi kaka rawera ma e gweng' ni miyi kong'o kata imiyi njaga kata imiyi pesa moro mathin ni mondo idhi igo joka ng'ane. In fact, Trevor, mae gima ochide mogik. Kendo jothurwa onego owe timbe ma kamagi. Wami nyithindwa gi tich. Waketgi e thuolo ma ginyalo, ngima gi nyalo bedo maber. To kiketogi mana ni kidonjo ga e gweng' timiyogi 500 giringo kodi ndalo adek tae gigoyo ji, gigoyo ji to giyenyo. Mano ok en tim maber. Nyaka wadog chien. Mbaka ni wasegago kodi ndalo moko ma ka wan Citizen kocha ni koso bin mibadhi gi hera mar pesa e kanisa emomiyo gik ma kamago timore. Ka koro jasiasa obiro un gi aput moro dwaro solro moro, koro omako microphone pok ogolo pesa ne cha, idwa loro ne microphone nang'o to pok ogolo pesa Kanye To utimo solo. Mane kuku mar wach. Mane chuny wach. Ni to en e kama wachakogo ni chan, chandruok, dhier kata chan miyo samoro ji timo gik moko ma ok owinjore ni gitim. Ma samoro bende ing'eyo ang'eya ni yawa, kae, kae to konego bed ni wamiyo jogi thuolo mar loso. To nikech adwaro pesagi, wamigi gigo matin, gigo pany matin matin, mondo ang' ayudie gimoro matin. Mano e gima chiwo thuolo ahinya e weche mwaneno gi eki. To adwa dok ne Jokristo ma gin jolamo. Ing'eni wan mwanyalo konyo jodolo kata jobisobewa. Ka kuom ranyisi kanisa mar Anglican, ka wachung' tok jabishop maber ma wachiwo kendo wago jek tich mar Nyasaye, wadhi bedo kod rang'iny mar mwandu moromowa ma ok wabi yiero ne josiasa gi pesni gi pesa adek ma gichiwo. Adwa chiwo ranyisi again kendo gi muolo duto ni kata All Saints kama waleme, mano e gima osekonyowa. Emomiyo cathedral kanyo ok wami jasiasa microphone. Nikech Nyasaye ogwedhowa gi Jokristo mong'eyo ni tijgi en siro tij Nyasaye. Koro wan kod mwandu, ok oromo ahinya to chopowa kamoro ma koro midenyo mar ni nyaka jasiasa bi mamiwa gimoro eka wanyalo survive. Nyasaye okonyowa kanyo. Ka Jokristo nyalo chodore kendo wati tich Nyasaye, samoro gi bende anyalo neno kata kuonde moko ka nigi bishops mamoko, iwinjo ka Jakristo go koni uluongo ng'ane nang'o, ng'ane uluongo nang'o, ok onego bed ni obiro wuoyo kanyo, bishop itimo marach, iluongo ng'ani. To mago e jok ma kochopo e tich Nyasaye to ok ine lwetgi, lwetgi ngudi e chiwo, e jiwo tich mar Nyasaye. Be dhi chopo kamoro ma kanisa dhi chung' tir to wacho ne jopiny ka koro sa ochopo monego bed ni ugolo report, to wacho ne jopiny ni wan kaka ker mar jatend piny Kenya masani iluongo ni Dr. William Samoei Ruto osetimo 1, 2, 3, 4, moko pok otim 1, 2, 3, 4, omiyo wawacho ni yiere kata kik iyiere, mondo mi jopiny ong'e dichiel ni kanisa owacho kama. Nikech Trevor- gini sani iwacho ni kanisa ema nomiyo jopiny oyiere. E sidieng' mar kanisa, kaka wawache ga pile, Iwache ga pile. sidieng' mar kanisa, ok kanisa. Nyaka wafuor kanyo maber. Bath kanisa konchiel. Abro nuo mano nyaka chieng' donjo e wiwa. Ok en kanisa mano yiero kerni. Bath kanisa konchiel. Mano dhi omako moyombogo. Trevor, kichopo kanyo, To geche ni idhi pogo, idhi pogo oganda. Miwacho mokwongo no, to e gima onego bed ni watimo. Ni ker, ing'e ni sama ji timo campaign, ka gidhi e yiero, to gitimo gik miluongo ni commitments. Gi make commitments. Gifulo ne jopiny adhi timo nu ma, adhi timo nu ma koyierwa, sirikal ni koyier to wadhi timo ma, ma, ma. Kolo aloya ni chieng' ma ochamo muma, to gik mane owachogo, moting'ie gimoro miluongo ni manifesto mar party mare. Gidhi gikawo, to koro ichako lokgi e programbe, tilokogi e plans, tae gibiro chopo e gimiluongo ni budget. Gik mowachogo eko. Koro gigo, ema onego bed ni an kaka jadolo, to wawacho ni Ondiek wuod Sugoi nyikoni idhi neno ni dala ka dala oyudo pi. Higni 4 koro sani nyaka nye yieri. Miwa kwano ni miere adi e Kenya ka kata e gweng' ma kama moseyudo pi. Nikoni wadhi yudo somo manono. Ang'o momiyo somo manono pok wayudo? Nikoni osiptal ka osiptal idhi thiedhie ji nono. Kisetimo mano, to jopiny bro fuono to wacho ni adier tinde ithiedho ji nono. Mano en tijwa. To mano ok onyiso ni ati gigo te dhi bedo ni ok otimogi. Moko nitiere ma samoro odhi wacho ni niwacho ni idhi ndiko jopuonj 70,000, indiko. Osendiko. Niwacho ni idhi kelo wach mar universal health coverage, eri kelo. Nikech kaka Niwacho ni sani idhi kelo ndara, eri koro Kaka ikelo. sani nyocha awinjo kowacho ni, ker nyocha awinjo kowacho ni ng'ato ang'ata matuo kidhi e osiptal mar sirikal tithiedhi nono mok ichul. Koro jopiny monego bed ni wacho ni sama idhi health center kata dispensary ma gweng'no, yath nitie ithiedhi nono koso ok ichul. Moko nitie mosetimo mang'eny ma ok wanyal tamore. Kosetimo tikoni mano ber. Omiyo warem kanyo. To kichako wacho koro ni kata Ochilo Wuod Ayako ni koro kik uyier, kata Ajimi ni koro kik uyier nikech ok otimo ma, mano koro ing'e ni ikadho kiewo. Iwene jopiny mondo odhi oyier ma ong'ad mano ka gichopo e debe. Tesre mar nyisogi ni ne wacho notimo ma, nyiswa ane ni isetimo ang'o. Aiwene jopiny koro dhi ng'ado bura kendgi giwegi. E pacha. Sa dhi matek to adwa winjo ni pachi ni to ineno ka higa mar 2027 duond kanisa dhi jiwore ahinya e wach mar siasa. Ni mbele to neno ni mae kweth mongirore ma kamako to dhi konya loso yo moro madhi donjo go e telo. Gin gal gi nindo. Giloso sani chenro mar kaka gidwa mako kanise. Mana kaka ne gitimo. To ok en gima itimo gi sirikal ma kawuono kende. Moi paro kaka nomako kanisa. Iparo Kibaki be kaka nomako bath kanisa. Uhuru bende ing'e ni nitie kanisa manomako. Kata President Ruto nitie kanisa momako. Tijgi en higa gi nus modongo niendi. Idhi neno ka gidonjo e thuolo mar chako koro sero kanisa, chiwo mwandu achiel ka kod kacha, chiwo pesa ka kod kacha, mondo oum wang' jodolo kendo oum wang' Jokristo mondo Jokristo ne ni jogi, jogi jochiwo, jogi joma beyo, wadog wayier uru jogi eki. Trevor, an gima siemo ne jowetewa ni kik mondo wabed jok ma wengegi ok nen mabor. Pesa michiwo matin masani ma ok kel konyruok ne ogandawa kuom kinde malach mar kelo tije kendo kelo dongruok e gwengewa. Gin pesni monego bed ni wabedo kod chir mar chung' to wawacho ni ooyo. Pesano kaw mondo idhi gernwago osiptal kacha. Pesano kaw mondo idhi chulnwago school fees ne nyithindwa moloyo kor gweng' kanyo. Omiyo dhi pogore. Samoro ang'e ni nitie bath kanisa konchiel madhi chung' motegno kendo mongirore. To nitie bath kanisa konchiel ma olap dhogi ndong' ne pesni midhi lier kod josiasa. Mano dhi umo dhogi kendo dhi mono gi bedo kod chir mar wuoyo kendo kwero gik moko kare kendo nyiso jopiny ni mae yo monego waluw. Apaka mar siasa mantiere sani ni bisewinje chenro mar dongo jopiny koso iwinjo mana chenro mar dwaro kombe kuom josiasa? Iwacho ni wadwaro kom ni, wadwaro kom ma kama, to jopiny to ni kanye iye ka? Ing'eni, sidieng' ka sidieng' ka biro, mrengo ka mrengo ka biro to wacho ni kata mana ma wantie sani nobiro gi wach mar bottom up. Ni wago machiemo e ngima mar jopiny. To chandruok ni ka telo odonjo adonja ni to koro en ni ng'ama kawo mane, ng'ama kawo mane, ng'ama kawo mane. Rang'iny matin ma iyudo ni gigo mbaka ni ere kaka wadwa loko ngima mar jopiny. Omiyo Trevor, an amako paro ni lokruok mar ogandawa, dongruok mar ogandawa kendo dhi maber marwa e kenjwa kaka siasa obet kawuono ok bi wuok e lwet jasiasa. Nikech jasiasa mor Ka wadong' mandhim dhim mareprep ma wan kaka jo kizungu wacho ni ka wan vulnerable kamano. Udhi wuok kanye? Koro ginyalo bedo kod thuolo mar tiyo. Lokruogno endo onego wachier oganda mondo wang'e ni namba achiel wan gi thuolo mar keto frameworks mar wacho ni kata obedo ni ok odhi wuok e lwet josiasa, pesni wa wadwaro ni mondo oduogi mondo okonywa mokwongo. Kuom ranyisi, sirikal chiwo bilion 438 nyochiwo ne counties. En wacho ni county wa ni nye wawacho ni wadwa kele pi, nye wawacho ni wadwa gero osiptal, ne wawacho ni wadwa timo maendi. En keto ranyisi to kanisa to kod joma oluongo ni the civil society onego bed e rang'iny ma mbele mar dwaro ni gik ma kamago mondo otimre. To kwa ni josiasa biro timo kendgi giwegi, e neno na kawuono gin gik ma ok bi timore. Ok awachi ni giduto te ok gitim maber. Nitiere josiasa mosiepena mang'eyo mok anyal fulo e TV ka matiyo maber kendo pachgi gi chunygi te nie ber neno ber mar ngima mar japiny. To thothgi en neno ni ere kaka anyalo yudo mwandu moroma manyalo ritorago ma kok oyiera tadhigo kata anyalo yudo mwandu manyalo tera e yiero machielo. Genowa kik bed kuomgi ahinya. Genowa mondo obed kuom development partners, genowa mondo obed kuom kanisa ka kanisa ochiwo manyalo timo tich ma kamano, genowa mondo obed kuom civil society manyalo gido systems wa mondo ochak bedo accountable e weche mag dongruok. Wach mogik miwe godo jopiny en wach mane? Trevor, ka ago machemo e weche mag siasa ma kawuono, kik mondo wabed jok ma ringo piyo piyo to lawo bang' josiasa ni gima wadwa yudo kawuono. Mondo wabed jok manyalo go ondamo chien wacho ni adwaro ni mondo ane gima nyi wacho ni biro timonwa. Japiny kamoro amora montie gwengewa duto e kor Kenya duto nyaka wago machiemo to wang'e ni ne giwacho josiasa nowacho ni dwa timonwa ang'o. Mondo bura ka bura ma giluongowa waloso duonde matindo tindo to wapenjo gi penjo kata en e barasa kata en e liel ka gichung' ni giwuoyo to uyiero ng'ato achiel to wacho ni mheshimiwa nyi wacho ni biro timo ma gi ma gi ma pok itimo. Wadwa neno ni TTC ma nyi koni dwa gero kacha mondo chak gero. An mano e gima dawach na en jopiny. To mogik en ni josiasa wa waai uru e tiyo kod weche dhok magalagala mag ayany molo ahinya mar sexualizing women. Tiyo kod dhok mar duoko Mar anjawo. Mar anjawo manjawo gik moko. To wan bende wan kaka jo media neg giuru taya sama giwacho weche magalagala go eko. Erokamano. Erokamano ahinya. Kano ne Evans Omolo, jadolo maduong' e All Saints Cathedral. Wagoni erokamano kuom biro go kodwa mbaka e weche siasa ma higa mar 2027. Wabiro medo kelo jodolo mondo winj kaka giparo e weche mag siasa gi. Mano e kama waweyo chenro marwa mar buch jopiny. Waduokoni erokamano kuom kete kaendi. Wantiere ka gi Wilson Ochuka Jakabuoch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unind maber japiny. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa convent. Niliekelea 100 nikasukuma, nikapata hadi 2400 hadi baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa nimeshinda 500,000. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi kuexpress the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto, Bruno Fernandes anamtafuta Maino, Maino, Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford. Marcus Rashford Kibet anakwenda, Marcus Rashford Kibet anapiga kule cross ndani, ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial star 811 star 404 hash to get Manu as your skiza tune. E chuny weche duto, rawere nigi duol, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate, but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijana owuon gin ema onego gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wanegotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye? Sani koro nyaka jogwa lok pachgi mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, an e jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. Geno mara en riyo makare nyakor Mgajwang' kata odiochieng' mari dhi makare machiegni ahinya. Chenro en siwindhe mar ohala e mbaka oromo kama bende en saa 4 okinyi mar onyango machiegni ahinya. Waikoni twak makende ahinya te sekta no mar ohala mar nyamburko. Pile waseneno nyakor Mgajwang' ka jotim nyamburko kata jogo mabende timo ohala mar nyamburko e apeyni bedo kod gwandruok gi obila. Wadhi kelo achiel kachiel jawach kata e lo wechego mag ng'iyo arita mag ndara e kindego ma bende nyamburko tiyo gi apeyni. Wadhigo kode mbaka kae wawinjo en to ginang'o gini madipo ni jomatatu tiyo ma ok owinjore. Bende wadhi bedo ka gi jagoro mar riwruok mar jomatatu kama bende ang' nwatwak kodgi achiel kachiel mar ng'iyo ni to bedo nade kinde ma bende koro ohala ma kama itimo. Ginang'o gini mowinjo bed ni ing'iyo makare mar ng'iyo ni chikego bende oluw. Boniface Otieno en jatend askeche ndara sirkal ma Nairobi County. Maurice Oduor en jagoro Matatu Workers Union. Giduto ji ariyo wadhi bedo kodgi e studio kanya kor Mgajwang' mondo mi wago kodgi mbaka kotenre kod ohala mano mar nyamburko. Kaeto bende kaka pile ang' wadhi e counties mopogore opogore madwaro pach oganda ahinya to jogo mantiere e SACCOs mag matatu mondo wawinjie ni to ohala ne gitawo nade to gin midhiero mage ma gintiere. To pod gintie kod dwaro abende giher mondo mi sirikal otimnegi mar neno ni sekta ni ober. Bende ang' ne ginyiswa koya e counties mopogore opogore ma pacho ka counties ma Kaluo ang' wadhi nyaka Kisii, nyakor Mgajwang' nyaka Mombasa mondo ang' wawinjie twak ma kamano e kindeni ma bende koro ng'eyo ni nitiere koth machwe. Jomatatu bende nyaka dhi mbele gi ohala mag-gi. Gin midhiero mage ma gintiere go e sekta nyakor Mgajwang'? Magi gin twak madhi biro bang' weche manyien kaka pile. Bende ang' nwakelni kanyo chieng' chiro kama kawuono ang' nwang'e chiro ma Kibuye e county ma Kisumu kaka itaye, ang'o gini ma iuse, to bende Gin midhiero mage ma gineno kendo kama degiher mondo sirikal mano mar kaunti gi mamalo donjre mondo mi ober ohandgi. Magi duto e chenro mar siwindhe mar ohala nyakwar Mgajwang'. Omiyo bed kodwa e chakruok nyaka giko. Lai kaka pile en 2 3 6 0 0 wantie live e Facebook Ramogi TV, Ramogi TV KE mbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Ji auchiel owito ngimagi kanyo kanyo e masira mar apaya bang' bas mar kambi mar Chania Executive bayo yo kendo lwar e gweng' ma Manyatta e wang' apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Basno mar kambi mar Chania ne obayo molokore ka jogo manoyudo hinyruok oring godo e od thieth ma Moi Referral e boma ma Voi. Jamaa. Oh. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa, inataka kuanziwa bumps kuanzia pale chini mpaka mhadi kwa wakina welawela. Unaona, hiyo bumps ndio itaokoa hiyo ajali ziko hapa kwa saa hii, lakini ukisema eti tunaangalia mambo mengine tutaisha na ukweli, na hapa mahali kunatakiwa bumps. Watu wa basi wao makini, wapunguze speed, na kama inawezekana madereva wao wawili wa usiku na wa mchana. Kufika hapa tumekuta watu wamelala chini wamekufa, lakini mimi ninaomba madereva wa mabasi wakae waangalifu, maanake wana overtake bila kujua, na mimi nimesema muangalie na muachukulie hatua. Jodongo manyot e gweng' ma Kipsigis obedo kod lemo ma opondo e got ma Emuru Adigir kaka chiwo luoro mane mosenindo Johana Ng'eno manowito ngimane kaluwore gi masira mar kalapapla kod ang'wen mamoko ei kaunti no ma Nandi. Ne giloso e gweng'no maler ma oyiedhi ma jofwambo ne ok omi thuolo mar neno gino mane gitimo. Giwacho ni gilemo ne kwe kod mor ne familia mar mosenindo Ng'eno ka koro gikwedo timbe maricho ma koso luor e kinde lemo makamano mar iko mar Johana Ng'eno mane onere kaka ng'ano matiyo matek. Jakom mar Hoho mar Okak Nur Abdi otelo ne riwruogno mar kwe matayo iko mar mosenindo jaod bura ma Emuru Adigir Johana Ng'eno. Na wakati mwili wa Ng'eno utaletwe, tumesema watoto wa jamii wa Kipsigis na wale ambao watakuja kesho waweka amani. Kiongozi yoyote ambaye atapatiwa nafasi ya kuongea, hatutaki tusikie mtoto ambaye amesaliwa na mama ya Mkipsigis. Viongozi wote wa Kalenjin na jamii ya Kalenjin wale wangetaka kucha wanakaribishwa. Ama namna gani? Wazee wamesema kila mtu ako karibu, anakaribishwa kesho, kesho kutu hata baadaye kukucha kusema pole. Na tunaombea Mungu roho yake aweke mahali pema peponi. Kwa sababu Patrick Ole Ntutu, kwa sababu ameshughulika tangu hii maneno itoke, ameshughulika na tumeona usaidizi kubwa, na tunataka amani ili mheshimiwa tusindikize kwa njia ya amani. Watu wetu wote ya kaunti hii yetu ya Narok, wakeni kutoka kaunti mbalimbali, viongozi wa serikali watakuwa hapa. Ile kitu tunataka tukiwa jamii ni amani. Luoro koro medre gweng' ma Gatwanyaga tok jodak makono chwalo listi mar nyinge jogo motudre kod ohand kuong' ma ok opuodhi kod nyasore ne jalup County Commissioner ma Thika East Margaret Mwaniki ka gikwayo mondo mi okas chenro mar kedo gi yedhe mamero ji mosebedo kakelo achiedh nade ne familia mathoth. Koloso kod jodak makono, jalup County Commissioner ochiwo siem mager ne obila ma iseyo ni nitiere kod tudruok kod jogo mauso yedhe mamero ji kendo kawo asoya. Owacho ni giwere kod timno, ka kamano to ibiro kawo negi okang' mager mar chik. Bende onyiso jodak makono gol report ewi obila makawo asoya achiel kachiel e apis mar obila mochung' ne tend obila kata OCS kar tiyo goyo report kata kar rito goyo report e romo magalamoro. Bwana Mwaniki na Chief na Mr. Gatuma, our first thing, let us handle this situation. Tusaidiane na jamii. Si hapa peke yake, tutaenda na mdifuate, tunaenda baraza ingine kule Ngoliba. Kama umemwona mahali na amekosea, Enda eleza OCS. Here I think he will deal with that. Kuliko tunakuja hapa mnasema mkutano sijui askari fulani alienda kwa dawa kwa nini kwa bangi, si ndio? Yeah, we had the issues, take action so that solutions zitapatikana na tuache hiyo blame game haitatusaidia, ndio tusaidie the community. Kwa hivyo tushirikiane, tusaidiane maneno ya security vile imesemekana ya kwamba security inaanza na mimi na wewe. Kwa hivyo muwe mnatulipotia hizo ma cases kama ya mashamba, kama huwezi ona mtu ameua mtu na umejua ni fulani ameua na wewe unakaa na hiyo information, afadhali ukuje utuelezee pole pole, tutachukua hatua na hatutasema ni fulani alituambia, au tunataka justice ifanyike. Si ni kweli? Apis mochung'ne ndiko jotije kaunti ma Isiolo ochako chenro mar kwano jotich matie kaunti no mabiro bang' report manowuok ewi joma ondiki e kaunti no kane itimo thich oko gavana Abdi Guyo e apis higa mokalo. Chenro mar kwan jotije kod nono fainde maggi mag tich nochakore e migawo mar thieth tich ariyo ka jotich e migawo no itimo negi nonro e osiptal ma Isiolo Referral kane olos e romono. Jalup jakom mochung'ne ndiko jotich e kaunti ma Isiolo Angelina Boto nowacho ni gikawo okang' makamano bang' masira mar mach mane omuoch ma owang'o faindi mag jotije duto ma kaunti no, komedo ni faindego ema board tiyo godo e chenro e ngas mar tich jotije, lokogi apisi kod terogi e migepe mopogore opogore. Where there was an arson attack at the our registry at Public Service Management offices, whereby all the files were gutted down by fire. So we could not be able to do anything about any staff in terms of promotion, in terms of designation, in terms of transfer, or any other activity in a personal file of any staff. So this exercise is basically to reconstruct the files so that we are going to have a database. And currently we are going to do 3 hard copy files. That is, one will remain with the Public Service Board, another one will go to the department, another one will go to the PSM, and we'll also have a soft copy database for each of the staff. Kwa wale ambao hawatafika kwa shida, kwa jambo lolote ambao hawatafika, tuta assume amuja kuwa katika payroll zetu, na kwa hivyo hamutaweza kuendelea kuwa kwa payroll. Kwa hivyo ningewaambia wafanyikazi wetu wote wachukue nafasi huu waje ili wasije wakatolewa katika payroll. Jopuonje JSS mawuok imbo mar piny Kenya omiyo duol mandiko jopuonje tich TSC dwe achiel mar timo dwachgi kaka kamano to gibiro bago ng'anyo. Ne giloso e skund yawuoyi mar St. Luke's Kimilili kotelne kod jagoro mar Kupet bade ma Bungoma Augustine Loketelo. Jopuonjgo mawuok e kaunti ma Vihiga, Kakamega kod Trans Nzoia wacho ni gisebedo kod midhiero ma ok ginyal chiwo puonj e yo makare nikech duol mar TSC ok dwa ndikogi e yo mongirore ka koro weyo makoro weyogi kod ng'anyo kaka thuolo modong'. Shall we are coming. And the minister, we are coming. Yes. We are demanding our things to be achieved. Ensure the JSS teachers are supported fully. Imam, your autonomy, as my brothers have said, it is time has come whereby it will never be resisted. Last year achieved. The greatest threat to the implementation of CBE is domiciling JSS in primary. Because even our children do not know where they are supposed to be. Yes. Then when it comes to KSF, they are taken to join the Kenya, the secondary schools. When it comes to sports, they are taken to join primary schools. You are bringing confusion in the Ministry of Education. And you want to say that the PS, the CS must rise and say the time is now for teachers of JSS to be independent. We are not sure where we stand because we are placed in primary schools. And so we want TAC to give a direct outline to align us with post-primary CPD because we are post-primary teachers. You are not allowed to have teachers on internship. We are asking you with a lot of humility that can you convert our teachers to permanent and pensionable? Koro Mgajwang' chenro en siwindhe mar ohala wadhi mbele gi chenro mag wechewa manyien. Abe nanyisi ni waseto ni kor gwenge mar ng'eyo mago matimore nyakwaro Mgajwang' e kor gwenge ma pacho ka kapok ang' waduoge twak marwa mano mar siwindhe mar ohala. Jodak ma Emurua Dikirr golo luoro margi mogik kata luor margi mogik ne mosenindo Johana Ng'eno, apisa mar obila Amos Kipng'etich Rotich, bende nitie jago picha Nicholas Kiplang'at Koskei, Wycliffe Kiprotich Rono, Robert Kipkoech Keter kod jariemb ndege George Were. Skund primar ma Emurua Dikirr par ni jogi nowito ngimagi e masira mar kalapapla. Lam mane ringre no timore motelo ne nyasi mar kopo mogik mabiro timore tich abich kod ngeso. Watudo achiel kachiel gi jafwambo marwa Crispin Otieno mantiere Emurua Dikirr mar nyisowa ni to bedo nade. Crispin, machiegni ahinya chenro en siwindhe mar ohala mbaka oromo machiegni ahinya nyisowa ni to nyaka sani weche dhi nade kotenre kod kopo kendo chiwo luor mogik ne ringre oganda go manowito ngimagi e masira mar kalapapla. Koro kora jaod bura ma Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Crispin, awinjo makare mana kaka iwacho kama ntiere ni mano en e alapno kata kar tiegruok no mano ma Emurua Dikirr Technical Institute, kama ringre jogo ma nyocho wito ngimagi kaluwore kod masira mar ndege koting'o nyaka jaod bura no ma Emurua Dikirr mano Johana Ng'eno kaachiel kod jogo mane gin go ne ndege ma oting'o nyaka Robert Keter mane ong'ere kaka Carlos, nitiere Amos Rotich, Wycliffe Rono kod Nicholas Kosgei. Mago gin moko kuom ringre jogo mane owito ngimagi e masira mar ndege. Kendo nyaka sani ndeke ma mano ma jo KFS kaachiel kod mago mag jolweny mar KDF osechako kelo ringre jogo manowito masira gi e alap ni kuma wantiere ni. Kendo inyalo neno leader geche ma nitie bathe ka mar otenge manoting'o ringre mano mane jaod bura ma Emurua Dikirr ma osechopo nyaka sama walose kodi ni Johana Ng'eno kendo familia mare nitiere achiel kuom geche mantie kanyo. Ringre machielo ma bende omolo dakika machuok en mano mar Nicholas kata Robert Keter mano Carlos, bende ringre mare waneno ka ndege osekelo kama wantiere ni. Kendo jal mar adek ma ringre mare ochopo en Amos Rotich, ma bende ringre mare nitiere ka. Nitiere mana ringre achiel ma pod warito mondo okel kod ndege mogik kama wantiere ni, kaeto ang' ne wuoth chakre kawuok kama wantiere ni mano Emurua Dikirr Institute, ka ji ochomo mano Emurua Dikirr Primary, kuma nyasi mar alam makende ne jogo monyicho owito ngimagi dhi nyime. Kuma wantie ni bende waneno gavana ma kaunti no ma Narok Patrick Ole Ntutu kaachiel kod jotelo mamoko moting'o nyaka mano woman rep mano ma kaunti ma Narok Rebecca Tonkei, kaachiel kod jotelo mamoko osemolo e alapni, kendo sani gidhi nyime kod ng'iyo kama idhi time misa makende mano mantiere e alapno ma Emurua Dikirr Primary, kaeto ang' ne gichop ka kama ang' ne wuoth chakre kanyakla kochimo kama nyasino dhi timore. En kuyo kod lit ne jodak ma gwengegi ma Emurua Dikirr. Moko kuom jopiny ma waloso gokinyi seche ma wadonjo ka wacho ni ok en gima ne ginyalo paro ni nyalo timore sechegi, wito jaod bura kaachiel kod ojende mane tiye e apis ja od burano ma Emurua Dikirr. Giwacho ni en lit kendo gichopo kar romgi mar neno ni gichiwo mar neno ni ginyiso lit margi kaachiel kod chung' kod familia ma nyocha owito joge. Omiyo warito ni ndege mogik nolor kama wantiere ni, kendo ang' ne wadhi nyaka kuma ang' ne alam makende ang' ne timre. Kendo odiochieng' ma kiny mano odiochieng' ma cho owito ngimagi. Omiyo ang' nwanyisu ni jotelogo wacho ang'o kaluwore kod lal mar ji 5 go koting'o nyaka jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno. Omiyo ang' nwatudre kendo kodu bang'e kanyo wanyisu gino matimore kaluwore kod nyasi mogik mar kowo ji 5 manyocha owito ngimagi e masira mar apaya, masira mar ndege. Erokamano. Erokamano ahinya Crispin, kendo kuom miyowa ler makamano. Wabo tudre kodi kendo mar ng'iyo kaka chenro makamano dhi e kar chung' od burano mar Emurua Dikir. Kod mga jopur matimo pur kod lony manyasani mawuok e kaunti ma Busia e imbo mar Kenya osingne ni koro idhi puodhgi kod KEBS. Jopur gi ma osebedo ka uso keyo maggi e pacho ka koro dhi yudo thuolo mar timo ohala kod pinje ma oko. Jwang' Barcelona miyowa ler mathoth. En jip mochiw e kinde ma jonyiewo e chirni orwako chiemo mipidho kitimo gi yore pur marito ngima makare. Mondo okony ngimagi, grube mag jopur moloyo 500 e kaunti ma Busia omiyi tiegruok e yore mag loso mbolea kod yedhe miketo ne cham e puothe. Keyo margi oyang ni ibiro kuong puodh kod KEBS. Kwa siku ya leo tuko hapa Busia kuweza kufunza wakulima on PGS training. PGS ni third party certification ya organic foods ambazo wakulima wetu hapa Busia wanaweza kukuza vyakula vyao kwa mfumo wa agroekolojia. So kwa siku ya leo tumeweza kuwafunza ili waweze kuunda vikundi vyao, waweze kuwa certified kama PGS farmers, waweze kupata certificate ya kuwawezesha kwenye masoko yao waweze kupata premium markets na premium prices ya vyakula ambavyo waweza kuvikuza hapa Busia. Jopur mane oyudo puonj nitiere kod geno ni puoth mar KEBS biro yawo negi thuolo mag ohala gi pinje ma oko ma osebedo ka dwaro puoth. Tumefurahi sana kwa sababu mara nyingi tukienda soko tumekuwa na shida, unapata ukiwa na ukulima wako ambao ni organic na wale wengine wamelima na ile system ambayo si organic, hatungeweza kutofautisha. Lakini kwa sababu ya hivi vyeti tutashukuru sana, itaweza kutofautisha kwa soko na tutaweza kupata masoko mengine mengi ambayo yanatafuta ukulima kama huu wetu. Mboga zangu mimi huuza kwa hospitali ya Lupe na university, na tulionelea ni vyema tupande organic kwa sababu haina madhara ya magonjwa. Tunatumia organic kwa mboga zetu zote. Mara mingi huwa tunauza tu locally, na tukitoka nje na hiyo certificate at least mboga zetu tutauza kwa wingi. Puonjni biro e seche ma tend kaunti ma Busia chano loso chiro makende ne jouso matiyo gi lony manyasani kendo mana moseyudo puotho mar KEBS. Ile kazi ambayo inafanyika leo ya PGS na training ambayo imefanyika kuhusu mambo ya organic farming inawiana sana na policies zetu za county government, hasa hii policy ambayo tunatengeneza inaitwa agroecology policy ambayo tutaikamilisha hivi karibuni kuwezesha kilimo organic farming iwe ndio mtindo wa kisasa ambayo unatusaidia kama county. Kuna wagonjwa ambao wanapatikana na kwa mfano magonjwa ya pressure, diabetes, wanatakana wakule specific type of foods ambayo haipatikani kwa urahisi. So wanatuambia mnaweza kusaidia wagonjwa hao watu kwenu. So wanapokuja sokoni wanajua tutapata hivi bidhaa specifically mahali fulani ambayo inasaidia sana. Hiyo kutengaji ya soko ili waweze kupata bidhaa vya organic inasaidia sana, na tunashukuru county government kwa kuweza kukubali sana na kutupatia nafasi hapa katika soko ya Busia. E puonjni, jopur onyis mondo ochok pi koth seche ma koth koro chwe magibiro olo e chambgi ndalo oro. Kutokana na ile nimesema tabia ya nchi ama mabadiliko ya anga, hiyo tunapea kipaumbele kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu tunaenda mambo ya unyunyiziaji maji ya mmea. Saa hii mambo ya irrigated agriculture is the way to go. Kamano bende, jopur 16,000 matiyo gi lony manyasani mawuok imbo mar Kenya onyis mondo obed jo adiera kendo kik giti gi yedhe mag chemicals kata matin. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV. Alap ma wantiere ni mano mar Emurua Dikir Technical en kod chenro ma pod dhi nyime. Waneno ka jotelo medo mana molo e alap ni ma ndege mo waneno ka koko donjo sani no oting'o mano majority leader ma Senate Aaron Cheruiyot. Ma bende riwore kod jotelo mamoko ma ne wanyisou ni nosedonjo motelo ne nyasi mar alam makende ne ji 5 manyocha owito ngimagi e masirano mar apaya. Jotelo medo molo ka kendo nitiere ndege ma bathe kani mano bende noting'o jotelo mowuok gwenge ma Bomet ma bende ne ochopo okinyi ma kawuono koting'o jotelo mopogore opogore maneno ni gichopo e nyasi mar iko jogo ma anyo oyudo masirano. Omiyo pod wan ka warito mana ndege mogik mano mar kelo ringre ma pod odong' Nairobi kendo tok mano ang' ne wuoth ne chakre ayanga kochimo mano e alapno mar skul primar ma Emurua Dikir kuma ang' ne wanyisu gino matimore kaluwore kod nyasi mogik mar ik mar ji 5 manyocha owito ngimagi e masira mar ndege gwenge ma Mosop mano chieng' ngeso mokalo. Mano kana en jafwambo marwa Crispin Otieno mantiere Emurua Dikir Primary School Nyakwar Mgajuang kanyo ma bende igeto taya alam makende ne ringre jogo mano yudo masira mar kalapapla Mosop. Nyalo paro ni ma en chenro ma bende owinjo bed ni chako e dakika machuok kende ang' nwa mi ler kaka chenro ma kamano dhi Nyakwar Mgajuang. Kata kamano e chenro ni mar siwinde mar ohala wadhi chako twak marwa machiegni kende koa bang' dakika machuok kae wasebedo ka gi wendwa Boniface Otieno mana anyisi ni en achiel kuom wendwa mwadhi goyo godo mbaka kaeto bende ang' nwabed kanyo gi wendowa machielo ma en Maurice Oduor ma en jagoro matatu Workers Union. Bende ang' nwakaw pach jopiny e kaunti mopogore opogore ahinya to jogo manie sekta mar matatu. Wayie mondo Nyakwar Majwang' kik idhi mabor, ma en siwinde mar ohala. Citizen Duka, the home of discount. And month made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Jakor Mogejwang' tich abich ka tich abich kachopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga, Luo Rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pas. Asingo ni chunya nyarowegi. Kakisewinjo nyakwara Mgajwang' abiro e ground takelo ni ngero mar juma kadonjo e ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachgi chalo. Ngero ni asewinje. Isewinje kanye to oseti kode e yo machal nade? Kokalo e chenro ni endi e redio Ramogi ka watudore achiel kachiel ka wariwore koda Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gi eki magocho live ka tokeno to en live band mochiek nyaka macha to ng'a. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Aboy handsome mama dawe aroji bed and breakfast sama tekni tiluonga mana ni ng'eja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi gudi kete mana ka. Koba, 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 koba. Higni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar 3, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Ka wuon jothum, duonde nosim. Kapitala nyaka puno silwanda molo. Nawacha donga waro kadia onge. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, Ogwela Bad Jowaya. Ne ok en jawerawera, ne en jambaka ka redio, kendo japuonj ma tije pod neno nyaka sani. An ng'ina kwani mana ji kuma watiyogo kode. Emomiyo pod sani kata ok anyal go thum. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Mazee, nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone. Mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan ka wadongo to ok awinjo kodiochieng' moro nitiere ma baba oyawo lweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko to sama ne entiere dala gima ninyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene. Ma en sigand Dr. Kolela Mazee. E ng'e jothumbewa. Ramogi TV kitayi gi Solomon Atito Kafaya. Market na kaka ayudo, thothne an gosiepe iye kae, iyudo ka ng'ato uso gik plumbing to ka ng'ato dwa glass to o refer ira. Koro mostly kamano e kaka ayudo jogo. Staffing bende nigi challenge. Nitie gimoro miluongo ni upselling of services. Koro mano kineno ni nitiere section ma odhi piny matin, itimo a lot of marketing. Kamano e kaka ibro recover kata profits meki. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza star 860 star 413 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Yangu inakuwaga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel fit joji, nasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda ku win bana. Kuna kurudi nyuma. Nimetoka na nimeamua kama mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. An ang'eyo maber ahinya jatelo ni in polis, mak mana ni nyaka ibed gi luoro moro matin ma kidonjo e od ng'ato to nyaka iduong' dhoot. In idonjo e room mara to kiduong'o kata dhoot. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV mbaka oromo ma en siwindhe mar ohala. Nanyisi ni kawuono wantiere gi twak ewi ohala mar matatu kata nyamburko. Ng'eyo nyakwar Mgajwang' ma en sekta ma bende weche thoro bedo mang'eny ahinya tuomruok e kind obila mago mochung' ne rango wechego mag apeyni kaachiel kod weg nyamburko. Wadhi bedo kanyo gi Maurice Oduor, jagoro matatu Workers Union, kaeto bende wantiere ka gi Boniface Otieno, jatend askeche ndara sirikand kaunti ma Nairobi. Wadhi winjo ni to bedo nade kapok wadonje e ohala kaka ohala. Amiye Boniface thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Machiegni ahinya Boniface. Erokamano. Jowinjowa gi jok manenowa te e Ramogi. Amosou gi mos mar onyango ni oyawore uru. Nyinga kaka uwinjo ni iluongo ni Boniface Otieno. An Senior Superintendent of Police. Atiyo e traffic kata obila madil gi weche mag apaya. To sani nyochora e county ma Nairobi. Nikech kaka ung'eyo Nairobi en e chuny Kenya. Nairobi nigi traffic mang'eny. Nairobi nigi be jorit apaya manie county government. Koro sirikal maduong' gi sirikal matin tiyo together. Koro sani an e county government mar Nairobi. Lakini traffic te ema wang'iyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano Senior Superintendent of Police. An bende koro ayudo nyinge makare. Ing'e ni pile ok yot wuoyo ga gi polis. Ji nene to ji neno to giringo. Kawuono kawuono akeli mondo wago kodi mbaka. En erokamano ahinya kuom miyowa luor makende kendo chopo mondo itwag gi jopiny. Gi sani Boniface, nitiere chik kapok ang' wadonjo e sekta mar ohala. Nitie chik ma bende jokenya er mondo ong'e matut kotenre gi wachno mane ogol gi jatend piny Kenya William Ruto mondo nowacho ni jatend migawo mar apeyni kawo thuolo malach mar keto wang' dede kata cameras e apeyni ma pacho kae. Japiny ahinya jogo manigi nyamburko samoro nyalo dhi nono to gini biro tiyo nang'o. Waseneno e pinje maoko kaka otiyo. Dipo ni odhi tiyo kamano e pacho ka kama samoro ka gik giko dwe tiyudo kondus pesa ni kumoro kiduogo iparo tinyisi ni oh ne ikalo light mag ndara kata taya mag ndara. Erokamano. Mae kuma piny dhiye. King'iyo pinje maoko, kata mana jirendewa, kata mana e Afrika ka, kiridori mwalo South Africa, iidho malo Egypt. Mae kuma piny dhiye. Arita piny ok nyal ritore ka ji tiyo atiya gi masinde machon ka, kata style machon ka. Nyaka wamany yore manyien miluongo ni technology. Koro technology ka kata yore manyien mano manyo ker obedo gi bura mang'ongo Nairobi, bura manyo okelo arita apaya te, jo ministry maduong' mar apaya, ministry mar wuodhe mtokni to kata gobila nyaka jo doho or judiciary nyoni ka. Nikech e tij apaya kata seche ma ng'ato otimo makosa e ndara, jogi te nitiere okang' ma nyaka gimul. E seche momaki ni itimo makosa, polis biro maki, wabiro teri e doho mino wach, wabiro goli kanyo idhi nyaka kata mana e jela. Koro jogi te gi dho bwana iluongo gi ni criminal justice system apparatus. Koro magi e jok ma nyo ker oluongo. To kadwa duoko wach keto nyawang' dede e yore, ma gima dhi konyo wa malich ahinya nikech sani obila bede opara. Seche moko kiwuok e odi kata e estate kata iwuok Nairobi dhi Kisumu, inyalo kata kwano nang'eyo ni kuma kama gichung'e, kuma kama gichung'e, kuma kama nitiere obila. Koro nitiere kaka i behave, nitiere kaka kichopo machiegni kuma ing'eyo ni gintiere, to nitiere kaka i behave, nitiere kaka iloko riembo. Koro seche mwadhi tiyo gi nyawang' dede ni, tiende ni obila ni kacha neni to ok inene. Tiende ni apaya ma wakete gini, wanene throughout. To nitiere control room koro kaka wan kani man gi officers, man gi engineers, man gi everybody. Koro in kane wang'iyo speed, waketo nyawang' dede mang'iyo speed, tikalo speed. Speed ni ni gini somo gachi to nikech record mar gari nitiere e sirikal ka National Transport and Safety Authority, namba ni mar simu be ni kucho. Koro gini ioro ne wuon gari automatically kata sano sano. Nikech ing'e ni seche moko gari mara to driver ng'ama chielo. Koro nikech wuon gari man registered man goboke gari nyinge sirikal nigo. Koro en moyudo ote. En ema oyudo ote ni. Gima kendo sirikal loso e chike minyalo keth haraka haraka kaeto ichulo haraka haraka gi iloso gi wa consolidate gi iluongo gi ni instant fine violations. Koro kiketho chik mane instant fine violation tiende ni message cha dhi biro ni in ni kalo speed gima owinjo ichul en alufu ma kama. Idhi miyi nyaka gi kaka ichule. Mar ariyo, oyieni kitamori ni aa mano nyocha ok an, an nokariembo matek. Nyalo appeal. Oyieni appeal, idhi e police station koro Ing'i kendi. mondo aa mondo koro wandikni mondo wateri e doho physically. Koro kiyie chulo chudo mokoni ni ikalo cha, ichulo, itieko, wabedo gi record no. Wang'eyi from today nyaka chieng' ni chieng' ma kama nikalo speed. Mano be dhi konyowa e ng'iyo gimiluongo ni repeat offenders kata jok mong'iyo katimo makosa. Koro wan gi record ni. Sani yudo record tek. Yes. Erokamano ahinya. To chudo ma kama inyal kete nang'o? Obro, ibro, obro donjo e account koso donjo e M-Pesa kosi ere kaka ibro ketgi ma gichul? Chudo biro donjo mana kaka ichulo gige sirikal te. Gige sirikal te sani wang'eyo ni E-Citizen. dhi e e-citizen ma kata 2222. Koro ok odhi ne migawo achiel mar sirikal, odhi agulu maduong' cha. Lakini en pesa ma kodonjo agulu cha to wang'eyo nang'owa en owuok e ndara en nyo en ja makosa mar jandara. Gi sani king'iyo sekta mar wuoth, apeyni chal nade? Nitiere sani okinyi ma kawuono ji 6 otho Manyatta Nairobi Mombasa Highway. En wach malit ahinya. Ne en masira manotimore bang' bas mar kambi mar Chania Executive nobayo kendo lwar e gwenge ma Manyatta. Dipo ni apeyni ema rach koso joriembo ma ok riemb e yo makare Boniface? Nikech ne nitie report bende manogol, sorry, report moro manogol manyiso ni ji madhi 5,000 mana kwan mamalo manowito ngimagi higa mokalo mane apeyni kende. Erokamano mana kaka iwacho no, ma record kata kwan manyocha kere manyocha no olandonwa chieng' manyocha en gi bura cha ni higa mokalo jo Kenya 5,009 notho e apaya. Ki compare kata kipimo gi higa mar ariyo mokalo, that is 2024, ne ji otho 4,748. Tiende ni kitimo kwano no piyo piyo tidhi yudo ni wan gi ji 260 manyo medore. Ajali manyoro wasenene, ne wanene kendo kane wasomo ripodwa mar manyo wuok obila mane yorno ma Manyani. Barabara kuma ne gino timore ok rach. Report maling' ling' konwa ni dereva ni en nyoro obukore abuka nodwa kalo geche mamoko maringo mos. Gi dho ngere waluongo ni careless overtaking. Koro seche ma nyo temo kalo geche ka ema nyo ok odhi maber, ok opimore ndara maber, odhi oromo gi trela mawuok e bath opara maa kocha mano owinjo bed ni gigwenyorego. Koro ka ok adwar conclude, ok adwar wacho ni mane manotimo nikech gigi kotimore watimo nonro, watimo investigations. To initial report kata manyo donjo mokwongo dereva ni manyo jamakosa, ok nyo en opara. Koro nitiere seche ma opara wanyalo wacho ni ajali ni otimore nikech apaya rach. Apaya nigi pothole, apaya maybe ni nigi aridiridi mang'eny, maybe nigi kuonde modolore mang'eny. Lakini manyoro ni apaya nyo ler, nyo en kuma ler, en ane ni dereva cha ema nyo obukore kapok ong'iyo ka kumodhiye ber, kapok ong'iyo ni onge gari modhi romogo, to bukore oriembo ni okalo geche machielo. Koro mano be wakono dereva, dereva moro amora mawinja, ni haraka ma wan go, wadwa ni wachop kuma wadhiye piyo, wadwa ni waduog piyo, seche moko waol, seche moko magi e gik makelo ajali. Koro wakwayo derepe, dereva moro amora mawinja, seche ma wadwa dhi wuoth, idwa wuok Mombasa ibiro Nairobi, pang wuodhi. Ng'e ni idwa wuok Nairobi saa adi, gachi ing'iyo ni ber, iting'o abiria moromo, ting'eyo ni sama kama kawuok Mombasa, adhi chopo Voi sama kama, adhi chopo Nairobi sama kama. Mondo mi kik wabed ni kwagik e kor yo, to koro wadwa medo speed mondo wachop haraka. Sani koth chwe, piny rach, lwasi rach. Inyalo chopo kamoro iyudo ka koth chwe ma ok inyal neno mbele. Sechego wawacho wachiwo wachiwo wach ni ka yo rach, koth chwe, ok inyal neno mbele, pi opong', ket gari ywe. Ngima jok miting'o gi kata mana ngimani in dereva important ng'ongo moloyo seche midwaro ni ichop Nairobi kata ichop Kisumu mondo iduogi. Koro mano e wach manya kono derepewa. Erokamano. Wadhi achiel kachiel nyaka e boma ma Nairobi nyakwar Mgajwang' mondo wawinjie koya kuom jotim ohala ma Nairobi. Bende an anyisi ni ang' wachude achiel kachiel ma bende en wendo mosechopo e studio kae. Mano kanyo ma bende en Maurice Oduor, jagoro mar Matatu Workers Union. Awinje koya e dho jotim ohala no mar matatu mantiere e kaunti ma Nairobi. Onyango Nyaguda, ja driver ma Sampa, an former MC aspirant ma Juja. Koro sani wan e Sampa ka kaka driver, wan watiyo gi Sampa ka, wan gi system maber. Wanyalo book kata gari online, ng'ato ang'ata kobook online nitiere kaka wanyalo tiyo kode, wamiye direction, wagone sime. To kopo ni gari oyudo gari mono book odhi, geche waneno ka mang'eny sana ma confusion ok nyal bedo. Aya, mar ariyo, tijwa ni nigi challenges moko matis. Ng'eny to ng'eny to koro gin mana matis. Mokwongo, ka wasedonjo e tijni, tijni nigi pesa ma mapiyo. Koro pesa mapiyo ni, ka wayude mang'eny kamano, samoro wanyalo donjo godo ohala moko mok ber. Wawinjo kaka jomoko madho kong'o, jomoko nyalo donjo e chode. Koro en ohala moro maber to ok ober ahinya kiwan. Karawe nyinga iluongo ni John Otieno Chele. An staff mar Sampa Cup Nairobi. Ka achako achak lando the benefit mwayudo e sacco. Seche moko wanya yudo ohala mar lal to gi yuto. Ohala mar lal gi yuto chal nade? Wanyalo samoro wanyalo kaka sani nyithindo dhi skul kama wan gi benefit. Wayudo dhano opong'o dhano dhi dala mang'eny, nyithindo dhi skul. Wanyalo golo geche gi te over 30 ama 40 kadhi Kisumu. Then wan gi changamoto kendo gima hinyowa gi changamoto moro mar biashara ni en NTSA. NTSA hinyowa kabisa. Gi gimomiyo iyudo ka gari oting'o the seven people, gari ni kila kitu. Gima gari apply gimoro amora te, dereva nigi kila kitu. To NTSA gin gidwaro adwara ni kamo ni gineno gari ndara, gigolo number plate to gigowa fine mar 30,000 ama 15,000. Koro kanyo be nwaywak, kanyo be nwaywak kaka wajo ohala, kanyo be wahinyore kabisa. Koro wakwayo jowa motelo ne telo mar NTSA ka nyalo konyowa be nyalo bedo maber. Mar adek, kaka wan wadeal gi abiria gi staffs gi parcels. Wawacho niya, Inyalo yudo ni inyalo iting'o ne ng'ato mzigo kata iting'o parcels to lal. Watimo niya, parcel kolal, the same number manondikne no, wabiro chulo ne, wabiro chulo parcel. Mane onge kaka ne kaka nowath pesa ne no, mane mwamiye. Mane mwagolo pesa ne no koro the gimodwaro emwatimone. To parcel gima mara kapo ni karwa ka watiyo 24 hours. Gima nyalo kapo ni nigi shida moro amora, issue moro amora gi sacco, to wan gi the head office ma itere complaint ni no. Customer ko blame, customer ko blame mari kadwa kapo ni i overcharge. Wan gi office maduong' manyalo ginini manyalo loso kanyo. Koro akwayo jo thurwa duto te. Mae gari, mae kampuni manyalo konyou. Ma is a comfort class. En marwa mar joluo kendo wagere kaka joluo. Wakwau ni in jowa te manena kawuono ni. Apani ung'eyo gari mabiro terou ka. Ma en mene Sampa Cab kende mang'eyo mabiro konyou ka. Iluonga ni Richard Ochieng. Atiyo Sampa ka. An ema achung' ne jo Sampa sani kae. Koro tije ma tijwa ka dhi mbele kae en kiregister kodwa en 1,100. To 1,100 ni igole once. Gari tero inspection, iketo PSV mari, tibiro to ijoin sacco. Challenges ma wan go e sacco sani ka en weche ma kaka barabara. NTSA oolowa. Oolowa magi kimbisa gechewa e ng'wech. Kaka ineno gechewa kakalo, ochalo mana jokuoge. Ma kila siku kata geche gacho moro nyocha oger law mogore piny. Koro weche mag barabara konywa uru ka sirkal giwuoye, gibed e piny, gimiwa nafas. Kik iket ni gechewa gi, kaka ineno gechewa gi to en mana lweny. Gikawo geche to giriembo geche gi ng'wech gi gach matin cha. To ka gimaki gitere gindiko ni makosa. Gechewa gi nigi gimoro amora. Gechewa gi nigi kod speed governor, gechewa gi pimo ga nyaka speed. Barupe bende wan go. Gimoro amora ne e geche gi. Onge chieng' ma osemak gechewa gi ba oyud ka makosa nitie. Pesa ma jogi dwaro. Okenge moketo wan joma tijni koro wachake en tich man kod seria. Joluwo seria, seria mwaketo ka ma nyaka waluw chik. Wan gi chike mag mwaketo ka ma ji luwo. Yorewa te ma jotije luwo ka onge achiel kata achiel ma gikalo ga kando. Koro wan maber korka chike mag jotich gin sawa. Koro Mgajwang' mano kanyo en twak mar wig matatu jotim ohala e sekta no mar matatu. Nanyisi ni bende wadhi bedo kae gi Maurice Oduor, en jagoro mar Matatu Workers Union. Aweyo mosu kapok okawo yo matin kok waduoko twak mar ariyo. Maurice, machiegni mose nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya, amoso nyikwa Ramogi na oyawre uru. To kendo amor bedo Ramogi kae. Mondo wachak wambeki weche ma sana sana mang'iyo koka korwa kuma watiye. Aneno kidonjo to umosoru maber kendo nyiero pile pach oganda paro ne jomatatu gi polise ok winjre. Pok nwabedo gi tungni nyaka. To wan osiepe nikech watiyo kamoro achiel. Tungni samoro nyalo bedo matin nikech wan bende wantie gi jowa ma samoro ok winj wach. Ma samoro kitemo mondo gibed e achiel gi law enforcers to samoro neno ka koro ng'ani en ng'ama koro nokete kanyo mondo otim nadi, mondo onyanyasaye. Lakini wan gima watemo wacho kaka jo Matatu Workers Union ni nyaka wati kanyakla gi polis nikech gin ema girito e ndara to kendo gin ema chik omigi teko mar ng'iyo weche mag apaya. Koro ok watiyo kodgi karachiel. To kendo maber en ni tinde chon en ga Kenya Police Force, sani en Kenya Police Service. Koro gin bende gisavwa kaka jok maloko ohala e Kenya kendo jok matiyo tich maduong' mar neno ni jo wuok kuonde ma jowuotho odhi kuonde ma gidhiye kendo watiyo tich matek ma nyaka wati kodgi karachiel nyaka koro gik moko bed maber. Koro ok en lweny, Koro en winjruok. ok wan gi lweny. En mana samoro nitie ka polis be nitie polise moko ma be nyalo bedo ni samoro nodonjo kanyo To nonyise ni we jok midhi deal go gin jok ma wigi ok ber. To wan bende kwaneno gi jok achiel achiel ariyo moko biro neno ni, ah, jogi kaneno to gin jok ma samoro dwa mana mit bilie, dwaro asoya, gik machal kamano. Lakini wan wang'eyo ni kwa wuoyo, kwa wasebedo gi meetings mang'eny kendo wabedo piny kendo wanyisogi chandruok man go e ndara kindwa kod gi ofisa matindo madito gi to wawuoyo awuoya in an open forum to wawinjre to gigi wabro loso nade wan kaka jotend E union mag workers pile gigeno ni mondo uwuo on their behalf, uwuo negi sama giyudo midhiero, ogeto ni in ang' nichung' kode. Samoro ahero kaka iwacho ni nitiere jou ma bende samoro dhi ataro mar chik. Ere kamigore lai kotenre kod chung' motegno gi jou e union, kaeto bende naone giluwo chik mar obila? Wan mokwongo e union wa advocate for dhano luw sheria. Derepo wasenyisogi, conductor wasenyisogi ni ung'e chike mag apaya maber. Ung'e traffic cap 4-3 mag traffic laws. Ung'e NTSA Act maber. Koro gima make sure ni kikia to wapuonjogi mos, watimo sensitization, wapuonjogi ni to magi e chik monego bed ni itimo ang'o? Nitiyo. To kodhi ataro mar chik to wan kaka jo union ok wanyal chung' kode nikech ok nyal bedo ni wabedo kanyo ni wadwa ni mondo chik olu kendo wan koni wabiro ni wadwa duoko ka ng'ama ok lu chik. Koro wan wanyisogi ga nyisa ni chik nyaka olu, gimoro kotimo gima onene ni makosa to mano giwinjre. Maka kama na Muma wacho ni winjre uru kapok uchopo kang'o ka maji ka ng'ama dhi ng'ado gino. Koro mano en gima dhi mbele. Lakini gima duong' saidi koneno ni adier obila ni dwa donjre kod ahinya to mano eko koro kuma wadonje. To mokwongo kata kwa wadonje ok wadhi ni koro wadhi chako neno en lweny moro mwadhi keyo wadhi yawo go obila. Wan wadhi nyisogi anyisa ni complain osebedo kama to waneno ka ne debed ni time kama to dobedo maber. To koro kochopo ni koro ok wanyal gine to koro eka koro wadhi doho mondo doho otim doho oyoan. Erokamano Maurice, waduoko twak ma kamano. Wakawo yo matin nyakwar Magajwang'. Chenro en siwinde mar ohala, kik idhi mabor. Higni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar 3, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Ka wuon jothum, duonde nosim. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, Ogwela Bad Jowaya. Ne ok en jawerawera, ne en jambaka ka redio, kendo japuonj ma tije pod neno nyaka sani. An ng'ina paro mana gik ma watiyogo kode. Emomiyo pod sani kata ok anyal go thum. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Maze, nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone. Mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan ka wadongo to ok awinjo kodiochieng' moro nitiere ma baba oyawo lweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko to sama ne entiere dala gima ne nyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene, ma en sigand Dr. Kolela Maze. E ng'e jothumbewa, Ramogi TV kitaye gi Solomon Atito Kafaya. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka Pika. Kuna best yangu nilipigia akanipea dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Wale tunasukuma ndege, tusukume kwa utaratibu na pia niambie mabeshte wajaribu. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, wake up, wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, wake up, bling bling, cheza na na kupata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa star 812 star 784 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Bim! Aha! Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' pod wantiere e siwinde mar ohala chenro en mbaka romo nanyisi kacha ni kawuono watwako tenre kod ohand nyamburko mag wuoth. Wantie gi Maurice Oduor en jagoro mar Matatu Workers Union kaachiel kod Boniface Otieno ma en Senior Superintendent of Police, mano kanyo nying maduong' ose twak kodwa kendo nyisowa kama chenro ma kamago ochomo. Sani owacho ne wach chomo digital. Dwawinj mondo wawinjie ni to bende jomatatu oikore. Nwasetwak ewi kamera kata wang' dede ma idwa keti Maurice mondo mi koro ibrangu mana ka superintendent obedo e ofise mos to neni kendo ok inyal dagi ni ma ok in. Ok ochuno ni nyaka obi. Pile owacho ni samoro ung'e kuonde ma gichung'e koro kuchiegni chopo kuomgi to u behave matin kusekalo to uchako timo gicha. Bedo nade bu ikoru ne wang' dede? Lydia, mano to en adier makende. Ikruok to ang'e ni kata jowinjo ma jok mariembo matatu, weg matatu ok oikre. To gima nyisi niya, ndalo mane wan gi minister mar transport, Alogo Michuki, kane nodonjo e ministry mar transport, nokelo chik mane iluongo ni Michuki rules. To kochikgi nobiro, to ng'enywa nwa resist. Owacho ni gini ok nyal timre e matatu. To Michuki nochung' ka tiende. Owacho ni gigi nyaka timre. Nitie jok mane ong'eyo. Aparo ni gin close to the past to be. To giwacho ni wan waikre mar luwo timo ang'o. Kata sani, nitie jok ma pod neno ni gini en gima ok nyal timore. To gini ok en gima wendo. Aparo ni gini nochakre 2014. Wan wawegi mane wakelo wach instant fine kaka jotich through the National Council for Administration of Justice. To nwadwaro niya, mondo waket pogruok moro kindwa mondo kik wabed machiegni sana gi jo obila. Samoro wa interact e yo mopogre. To joma ng'eny noneno ni gini biro bedo tich matek nikech koro sama ok unenru gi ng'ato kama koro wach kaka koro wasani wawuoyo wach AI. Ing'e ni AI no gine ema neni. Onge ng'ato ang'ata kanyo ma biro supervise. To adiera makende en ni chik ni en chik maber. Nikech kwang'iyo kabisa, wang'iyo adiera ni wadwa tieko kata wadwa duoko chien masiche mag apaya. To nyaka samoro wabende kaka jok matiyo gi apaya, jok matiyo gi geche mating'o jowuoth, nyaka wabedie ni koro wabende wanyalo bedo ni waloko pachwa. Joma ng'eny biro wacho ni gini biro hinyowa kaka ineno ka jok moko wacho. To an koka kora kaka an ng'ama jatelo matelo ni jotich matiyo geche mariembo jok mariembo geche kata tiyo geche ma ting'o jowuoth. An koka kora aneno ka en gima dhi konyo. Ok obi mana konyo sirkal kende, dhi konyo kata jowuoth. Nikech sama ng'ato wuotho e ndara riembo eh, nyamburko to en e simu. Lwete achiel ni steering to moro otimo nang'o nade? Omako simu. En gima ok, ok, ok dware. Ok en chik ok okwedo mano. Lakini pod en gima timore sana. To koneno Boniface to koro wuondre kata simu no nyalo wito piny. Nikech ong'e ni en otimo gima opogore gi gima chik dwaro. Koro wan kaka jok matiyo ma, ma, mochung' ni jotich, aparo ni en gima dhi konyo serikal dhi konyowa to dhi konyo bende nikech koro mano dhi nyiso ni wadhi bedo gi discipline e ndara. Ng'ato ok bi tiyo atiya e ndara kaka oparo. Obiro ng'eyo ni nitie ng'ama kamoro ng'at moro kamoro matimo ang'o mang'iyo timbena. To ng'ano bende ok en dhano obiro wacho ne en obiro dhi wuoyo kode kaka obiro nyalo wuoyo gi Boniface anyisi Boniface ni bwana ng'uona asetimo makosa kata wan wawuo onge kaka obiro gine. Koro an kokora aneno ni en gima ber. En mana ni resistance ang'e ni kata Boniface Boniface biro yie ni resistance wadhi yudo lakini wan kaka stakeholders achiel kuom stakeholders madongo waparo ni gini dhi bedo gima ber kuomwa dhi bedo gima biro kelo lokruok i, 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 i chike kata e yore mag apaya i, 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 i pinywa masani. Erokamano. Yes. Boniface, okuongo ni nyisa kaka dhi bedo kumoro e apisi kaeto ung'iyo gi mos tiwinjo ka jagoro mar Matatu Workers Union osenyisi ni mago AI ema biro bedo ng'ama biro bedo kanyo malong'o to onge. Ere kaka gini dhi bedo? Ler ane wachno. Erokamano to adwa ni kendo achangie penj mipenjo mokwongo ni jok matiye apaya kata matatu industry kata transport as a whole ni kare giwuoyo ga gobila. Eh, anyalo wacho ne jopiny ni sheria mar piny constitution mane wakalo higa 2010 wacho ni japiny e wuon sirikal e wuon gimoro amora. Onge gimoro amora minyalo kelo ne jopiny mok ipenjogi. To jopiny kuma gintiere cha ging'eyo gin ema girwako wuoche ging'eyo kuma diyogi. Kakoni e traffic ofisa kata department mar traffic arita ndara tijewa gin ang'o? Wan gi tije ang'wen. Nyaka wang'i nang'owa ji wuotho e ndara ma ji ok ochung'. Nyaka wang'i nang'owa e, masiche mag ndara odok chien. To masira kotimore nyaka watim uchunguzi mwa investigate mwayudi. Koro gima nochako medwa ni wan jo arita ndara nyaka wapuonj jopiny waluongo ni road safety initiation. Ma itimo gi officers wa Kenya te mwaluongo gi ni base commander. Dwe ka dwe nyaka gikel report ne jatend traffic dhi nyaka ka inspector general ni dwe ni magi e jok manyocha wapuonjo. Jok mwapuonjo gin jo matatu, jo loche mating'o mwandu madhi oko luongo ni transit goods. Wapuonjo jopeng, apiko. Wapuonjo nyithi skul. Kendo skunde man e dho para te, sheria no konwa niya, base commander man kacha, traffic officer man e area no, dwe ka dwe nyaka odhi e skund cha mo opuonj nyaka nyithindo matindo, jo PP, jo grade go, opar ikalo nang'o. Ing'eyo ni e higni 10 kata 20 mokalo, sirikal nokelo gimoro ni community policing. Community en jopiny. Policing tiende ni itimo tij obila gi jopiny. Koro wan kaka polis nyaka wati gi jo matatu, jo public transport, jo boda boda, ng'ata ng'ata. Aya, mar ariyo, system mabiro ni manyo ker olando, wan system ni en e gima wasewacho kata wase recommend kata waseywago ndalo mang'eny. Pare ni ofisa obila ochung' kacha koth chwe, entie. Chieng' rieny, entie. Buru, entie. Kata mana ngimawa, apare ni nitiere kata na nonro moko mosetim ni to obila mag ndara gi ngima gi chal nade nikech Bende ugamo nyaka muya man yes muya mowuok e geche muya mowuok kamoro amora koro system mabiro ni namba achiel obila madhi bedo para wadhi duoko chien nikech e, wang' dede ni ng'iyi kamoro amora to kata ka oduor wacho ni en AI AI nyaka bed gi dhano e ng'eye eh ok en AI to en en okonyo dhano tich. okonyo dhano tich gik ma jo matatu kata jowuoth te dhi yudo kuomgi sani wakonie kendo makono jopiny one of the benefit sani kamaki adhi chungi ayudi ni ionge license adhi kawi ateri e station station seche moko kilomita 5 kuma makie kagik e station adhi ndiko statement adhi ndiko charge sheet kasendiko charge sheet awuok kodi wadhi e court court seche moko 10 kilometers away seche mwachopo e court wayudo ka court osepango program gi in oketi ni wach ni ang' iwinjo saa 8 iwinjo koro idhi yudo ni manual kaka watiyo sani duoko ji chien waketho seche waketho seche ne wan jo sirikal waketho seche ne jok ma motimo makosa waketho seche ne ng'ato ang'ata manual system koro ma king'iyo gi gima system masani chalo ng'ano chako make kuma nomake cha to wang' dede cha emong'iye moseorone nyaka fine mosekone kaka ochulo odhi mbele gi tije odhi kuma nodhiye onge kuma obiro ka nobede court koro system ni dhi konyo court dhi konyo ng'ama wamako cha obed johala mar matatu obed johala mar lori ng'ata ang'ata dhi yudo ohala e system ni mibadhi mibadhi ma kata kabiro ka inyalo kata penja ni to an gadi mibadhi system ni dhi golonwa mibadhi nikech ok a control onge ng'ama control ka ong'iyi independently ogoyi picha oseoro calculate pesa ni oseoroni koro kata na yor mibadhi by 80% wadhi duoko chien e ndara erokamano Erokamano ahinya. Waduogo anena e yor pesa. Kae ere thuolo ma matatu sector osekawo mar ndiko ji ang'e ni en sector maduong' kendo ndiko jok modhuro. Nyiswa ni chal mare chal sani nade ahinya to jok mane mitelo negi. Sani un ji adi, itelo ne ji adi, to king'iyo ni to ere ondamo mosekawo kata thuolo mosekawo e loso thuolo mag tije ne jotije mag matatu. Erokamano ahinya Lydia. Adiera makende en ni sekta mar matatu ni ondiko ji mang'eny. To chien kacha ne en sekta mane iluongo ni awaiting industry. Ni ng'ato donjo kogeto nitie kamoro tich moro biro wuokie maber mondo odhi otim ang'o? Mondo odhi oti. Otem mako. Otem makore gi kanyo koneno ka koro tich moro owuok to koro ochako wuotho odhi oweyo ojwang'o. To koro nenro koro oseyudo ni tije bende Kenya kae sani onge pinywa masani. To koro ng'ato donjo kanyo tieko higa mokwongo, mar ariyo, mar adek, okendo. Koro kosekendo, koro ochako bedo gi majukumu mag family. Koro kaka obiro wuok kanyo kendo ochako dhi manyo tich machielo, ok bi bedo mayot. Koro omoko kanyo. Sani kaluwore gi data mar NTSA, jok mosechiw license mar riembo PSVs, geche mating'o jowuoth. Derepe kende gin derepe molo 400,000. Mano Kenya koso Nairobi? Kenya mangima. Okay. Koro kineno kata gine mane mondiko jo manyalo romo kiwango. To pod wanyalo bero gini mondo obed maber moloyo kata mondo ondik jo mang'eny moloyo 400,000. Nikech sani kwachano kaka koro nitie NTSA Act mano mar 2014 12. Mano wacho ni mondo ilok ohand nyamburko mar ting'o jowuoth nyaka ibedi a certain organization. Mano kata en company kata sacco. Sacco ni ema dhi ndiko derepe. Mano kaka chik wacho, ok kaka sani otimre. Ema koro wadhiroga mondo gini otimre kaka dware. Dereva ni kondik kae to dereva ni bro tiyo kaka jotich moko tiyo e sectors mopogore opogore. Mano nyiso ni dereva ni bro tiyo seche 8 kaka dware. Koro nyiso ni ka gari en gari machako tich saa 10:30. Kochopo saa 6, dereva ni onego bed ni ose sign out mondo owen dereva machielo. Mano wamedo dereva achiel kata gi conductor moro. Koro sector ni en sector maduong' ma chike ma koro ker ncho puodhogi. Wan kokonywa wadwa mana dhi sirogi kendo wadhi keto mahino mondo gini ochak tich. Ka gichako tich to koro wan waduogo chien koni mondo koro wachak wacho to gik manadi monego bed ni wanyiso jowa mondo tim mopogre gik ma gitimo sani. Mondo koro wanya sector ni nikech en e sector kende be ma jok maloke ohala en ohala kende ma dhano ji maloke gin jopiny jo Kenya kende. Iyudo ka sector mang'eny investors wuok oko, lakini investment matimre e sector mar matatu en mar jokanyo jo Kenya kende. Koro ok wanyal weyo ohala maduong' mandiko joma ng'eny mondo waketi ilo jok mawuok oko. Wan wang'eyo kitwa, timbewa, gi kaka wanyalo loso, kaka wanyalo loko. Koro en sector maduong', en sector ma kong'iyo maber, tije ma koro dhano ringo dhi timo loka gi ok ginyal ringo ni gitimo tijego. Tijego mane Kenya kae mana kwa loso sector ni mondo obed sector kendo en sector mar rwako ne sirkal pesa mang'eny kabisa. To nitiere jok ma bende wacho ni nitiere kuonde ma samoro ichulo dereba chieng'no, ichule pile pile. To nitie jok michulo ka dwe orumo. Lerwa ne kanyo. Derepe sani kaka entie ni, onge dereba michulo giko dwe. Derepe michulo giko dwe gin derepe mariembo kembe madongo, mantie kembe madongo kaka Easy Coach, Ena Coach, 2NK. Lakini kembe moko matindo tindo, SACCOs matindo tindo, especially matiyo within the town centers, onge kambi mandiko dereba. To kaka osiepno Otieno wacho kae ni kaluwore gi condition mar operate mar tiyo mar loko ohala ni ncha tek kabisa mondo ng'ato ndike dereba permanent kata ondik dereba mochulo giko dwe. Nikech ka idwa ndiko dereba to kiny kaka Boniface wacho ni dereba ni omake the whole day otieko e court. Mano nyiso ni odiechieng'no garino onge gimotimo. To pod ing'e ni dereba ni ibiro chulo kata conductor ibiro chulo nikech indiko gin gi contracts kodgi. Koro ka koro wach ni biro chik manyien gi biro en mano koro dereba no biro dhi nyime gi tich. Ka en makosa en mare kata ka ja wuon SACCO ochulo fine madware no to dereba giko dwe to fine no nyaka otim ang'o nikech makosa ne en mare. Koro mano biro nyiso nang'o? Mano biro nyiso ni tije biro bedo mang'eny kendo tije maler, tije ma ng'ato nyalo bedo ko bet sani ng'ato luor ga kabisa mondo onyis kata osiepene ni ng'e an dereba mar matatu. Nikech mokwongo ng'ato konene to koro pache ringa ringa kaka jogi timore ga e ndara. Nikech samoro bende onge ng'ama ose nono timo nonro ni jogi timore ga kama nikech ang'o. Nitie gitimore kamano nikech jogi are on target. Ng'ato wuon gari omi gari to makoro ok en SACCO, en wuon gari makoro udil go one on one. En omi gari to nyisi ni gacha ni at the end of the day adwaro siling 10,000. In kaka idwa tiyo bi yudna siling 10,000 kata sama ikelo siling 10,000 ok obi penji to ikel siling 10,000 mikelo in idong' adi kata ok bi penji ni tiyo nadi nyaka ichopo iyudo siling 10,000. En kisemiya siling 10,000 to koro wa chieng' mane ukethre kode en chieng' ma koro noyud ni pesa no ok otimo ok ochopo. Lakini kimiye pesa no to onge shida. Koro magi e gik mwadwa eliminate nikech ringo ma jogi ringo accident matimre nikech gidwa meet target. To jogi tiyo commission. Gari iriembo kae ok kae nyaka Kisumo. Ng'ani dwa dhi Kisumo kendo chak duogo. Nikech ong'e ni ka dhi trip maduogo to mano ong'e ni pesa ne ni malo. Nikech kodhi to Gin moko ok nindi. Ok ginindi. Kata ang' iyudo ka nindo noa e Nikech Western. bende gima kiny bende okia. Nikech kiny ok onyal ng'e ni inyalo riembe e tijni nikech contract malong'o bende gi kambi kata gi wuon gari ongo. Koro emomiyo gik mang'eny timore. Koro wan wasiro kabisa chik nikech kotimore kamano to koro ng'ato biro ng'eyo ni an sani an gi contract kata ka en contract ma dwe achiel kata dweche ariyo kata dweche adek to inyalo yudo ni ng'ato oseriembo gari osetiyo ni ng'ato achiel for kata gimoro higni 5 to gima nyiso ni ng'ani osetiyo ni ng'ani bende onge. Koro ng'ani onge security mare mar tich. Koro kionge security mar tich koro tekoni ema timo ang'o? Ema goli oko. Boniface iwacho ni ng'ato miyo dereba wuon nyamburko miyo dereba pressure mar ni nyaka ochiw 10,000. Samoro an bende kambi omiya target ni nitie story ma nyaka tim koka dhok to an be adwa nakadh kaka janyamburko cha be kadho, dereba moting'a adwa nokadhi. Jaus nyanya cha be omi target gi wuon nyanya ni en be nyaka ochop e chiro by saa 2, ji te dwa kadho. Ere gima miyo jo matatu paro ni gin ma gintiere kod teko kata nyalo mar timo kaka gihero nikech samoro iyudo ka ok dhi maber ahinya kendo nitie moko mawacho wach moro ni nyamburko ma giyudo e ndara ma pile pachgi paro ni mago personal drivers madhi e raha moro, samoro gin be gin e tich. Ka ang' ji te ochako kalo, samoro nitie jok matero mwandu kumoro, en oting'o ji, ji te nigi target. Ere gima miyo jo matatu pile paro ni gin ma target ni gin duong' mohewo mokogi? Mokwongo, Lydia, ni jo matatu gi gin e jok ma giting'o jo types te. Ja matatu ting'o ng'ama dhi ofis, ja matatu ting'o mama madhi uso nyanya no, ja matatu ting'o office messenger, ja matatu ting'o ng'ata ng'ata, nyaka obila. Koro pache wuon kaka oparo ne ni jogi kotemo no miscalculate matin to ng'e ni kiny jowuoth gi ok bi idho gache nikech jowuoth bende ohero kaka jogo timo. Ok gi wuon no gihero. Gihero ga geche. An ang'eyo dereba ma Kaa West. En dereba ma komako gari to kaka oriembe tinyalo wacho ni adier kabisa. To jowuoth mineno jogo rito gari. Inyalo yudo ni gari no dhi Kaa West to jogo idho gari no karidre mwalo. Mondo gari ochop Kaa West kolokre kama to gari osepong' dok town. Koro nitie jowuoth bende mohero kaka jogo kaka derepe go timore. Koro gitimo ang'o? Gimedo jiwogi mondo gitim kaka nikech en bende ong'iyo ga ni omiyo samoro sama iselewo idwa dhi kamoro inyalo decide ni kawuono kaka aselewo kaka nalewo biro kae ni. Koro ok abi gi Uber kaka adwa biro gi Uber kata ok abi gi mtoka. Aidho apiko. Nikech apiko biro timo ang'o? Biro gine piyo piyo achopo ka achopo ka achopo. Koro nitie gik mopogore opogore momiyo gigi timore. Koro kwabedo ni chik oketwa karachiel, oketo ng'ama riembo nyamburko gari matin karachiel kod ng'ama riembo gachi mating'o jowuoth. To mano koro biro bedo at par. Nikech sama driver riembo gari oneno ga ni in ng'at achiel kata un ji ariyo e gari to in pod idhi kanyo mos to en odwa ga ni oting'o ji 33 kata ji 13 kae. Odwa ga ni mondo odhi target ni be niga e wiye kae odwa ga ni oparo kaka obiro meet target nikech any trip momek mano is a plus to him. Because ong'eyo ni koro gini kaka asegine koro target na ne en siling 10,000. Koro asedhi trip ni maseloso siling 4,000. Koro adong' gi siling 6,000. To parie ni odwa target no nitie minus ok oketo mafuta. Msache onge kanyo. Gik moko matindo tindo mantie e ndara gi onge kae. Emomiyo wan wacho ni chikegi moselos sani gi gin chike madhi konyo kabisa nikech koro onge ng'ama biro ga ringo. Gin dhano biro bedo marom. Koro kata target no biro bedo maonge nikech koro ng'ato biro wacho ni wan wawuotho awuotha machal kaka ng'ani odhi nikech onge gari manyalo wuok Kenya kaka Kayole budhi chak kendo duog kaka ng'ato kaka gari machielo pok ochopo Kayole. Koro kodhi to udhi karachiel kendo uchako timo uduogo aduoga karachiel. Koro mano biro bedo biro keto ji mondo ji obed marom. Erokamano ahinya. Boniface, gin kit makosa mage kata timo gik mage tok chik ma uthoro yudo go nyamburko mating'o jowuoth? Erokamano. Anyalo konou ni higa manyo watieko 2025. E, kaka Oduor wacho maber ni seche moko target kata kwan ma wuon gari dwaro godhiambo ema miyo girokni, ema miyo gi overlap, ema miyo gidhi speed, ema miyo giting'o ji mokalo jok mowinjo bed ni nie gari. Koro ting'o ji mang'eny ma jok moko chung' e gari mwaluongo ni excess passengers, mano makosa ma yudore sana e public service vehicles. Nikech ikia ni jok ma giting'o mang'eny gi ema dhi miyo gigik e target cha, koso ikia ni ne gisegik e target moduor wacho, koro gidwa manyo margi. To koro wan kaka jo arita kwe, ma rach, ma dangerous. Nikech e seche ma koro jachien okalo e opara ni, ni gari cha olwar piny. Owach ni en gari mating'o ji 14. To obila kochopo to yudo ni ji ne ni e iye 20. Wan gi jo insurance. Insurance nondiko ne wuon gari ji 14. Jok manie gari ji 20. Koro ji auchiel gi man excess gi gin chudo gi dwa bedo nade? Koro ma idhi yudo ka kes biro yware, kes dhi chando wuon gari, kes dhi chando dereva. Koro wan kaka jo sirikal wawacho ni ok wayie mondo iting' jok mang'eny mokalo e kombe man e gari. Nikech jok mobedo e kombe gari ema dhi twe okanda. Okanda nyaka twe. Koro jok mochungi gin ok gidhi twe okanda. But sirikal osewinjo ywak gi kendo sirikal be odak e Kenya ka kendo neno. Sani kiwuotho Nairobi ka, wan gi geche buses madongo matiyo gi sitima ka. Gin gi thuolo mar jok mochung'. Koro ka gin gi thuolo mar jok mochung', iyudo kaka olosigi, oketnegi ngas moro, Nyaka gimimako. nyaka gimimako minyalo soyo e lweti mondo mi ibed safe kata ka ajali dwa timore. Koro mamoko mapok obedo gi ngas cha moyienegi ni mondo giting' jok mang'eny ok oyienegi. Mar ariyo, e towns Nairobi, Kisumu, Mombasa, Nakuru, chik machielo ma jogi ketho waluongo ni obstruction kata ng'ato odinoni. Ng'ato odino adina yo. En obiro abira to mako amaka brake mbele ni pap, mano obstruction. En kata ka ne en matatu to kuma onge stage mapok okone ni kae mowinjo bed ni iting'e ji, en ochung' achung'a e opara oting'o ji. Koro ma wayudo ka en offense kata en makosa ma gitimo sana. Gimachielo madwa nyiso jopiny kata jo insurance ka gintie ka giwinja. Higa mokalo nwayudo cases mag traffic kende mar insurance cases 3509. Moko gin insurance ma king'iyo record gi onge, moko o expire. Koro jo insurance ka giwinja, gin be owinjo bed gi DA, gibed gi jo matatu kata jo geche te. Ma is general, not only matatus, ma general ji te. Mondo gin be ginone ni tang'o miyo imako ji ni onge insurance. Be gin gitiere gi yo moro ma ginyalo oroni wach ni waneno record wa ka dwe manyien kata kiny insurance ni expire. Nikech ofisa chung' kacha, "Hey, madam, insurance expire." To kata Yawa nibuok. nakia, ne pok aneno. Oduor biro koni ni en kaka en jatelo, igochone simu pile. Oh, miya gari ma insurance expire. Koro ma wanya duoko ne jo insurance industry. Nitiere kaka ginyalo inform members, jogegi. Madam, pod wan gi jok mariembo kobilo makech. Gibilo amuna, gibilo pelele. Koro higa mokalo nyo wamako ji 2921. Mano Kenya te. Nikech wakwanogi. Riembo, riembo gari moro amora, obed gachi madala, obed pikipiki, obed gari moting'o mwandu, obed gari moting'o abiria, matatu, ok oyie. Ok oyieni. Nikech seche ma imadho kong'o, seche mimadho pelele, nitiere kaka ngimani kaka dhano, kaka i react kata kaka inyalo kawo okang' ka gimoro obiro ma emergency tek. Reaction time, wawacho ni reaction time mari is distorted. Concentration, chiko iti kata chiko ere gimitimo cha biro tami. Koro iyudo ka jok mamadho kong'o kaeto riembo kendo gin be kwang'iyo gimokelo ajali wayudo ka gin kacha. Koro mano emomiyo sirikal nigi machine mwapimogo jomadh kong'o. Kenya konou wan kodgi 100 apani gi 30. Stesonde madongo te wan kodgi. Giluonge ni alkoblo kata vuta pumzi. Gima chielo machak wayudo ni derefe timo ok kata jo matatu kendgi en careless driving. Riemba riemba abara mach. Riemba riemba ma in ikia jok makalo mawuotho, in ikia jok midhi gwenyorigo, kata kaka example mane penja mar Voi cha. Mano gi dho ngere biro biro careless driving. Nikech driver cha en owuok awuoka, nodwa kalo loche, to ok ong'iyo ni geche mabiro modhi gwenyorego ni kanye. Koro kanyo be wan gi shida. Then nitiere makosa moko matindo tindo, oh, nok ating'o driving license to an kode, sani wanyalo kawo simu to wang'iyo driving license ni. E-Citizen. E-Citizen to wayudo ni kweli in kode. Koro magi to tinde tindo ma wasekono officers wa ni kise prove ni ng'ani nigi license, mago tindo wadhi ketho seche ma wawacho ka ni kelo ng'ani e court, itere court saa 8, court oduoke ni obi kiny, kiny kobiro to koro oting'o license. Donge ing'e ni otieko case? Koro mago matindo tindo go tinde wakono officers wa kise prove ni it is okay, just kona kona jogo ni sheria dwaro nang'o, ting' driving license. Koro gintie. Aya, ma wacho ni ng'ato ochung' e opara cha. Ofisa obiro kacha, omaki ni nichung' e opara. Tikone a ofisa. Abiria mane an go ne en ng'ama miyo, to ne en gi nyathi. Koro e gilor gi nyathi kata gosigo. Miyo gi nyathi ok bi lor piyo. Koro mano emomiyo atieko dakika ma. Koro officers wa wakonogi kata ka giwinje wakonogi pile ni mondo giwinj japiny. Ng'ama idwa mako cha be ong'eyo ni notimo makosa mane? To en bende nikech ofisa nigi thuolo mar koni ni ang'uono ni kik ichak inuo. Asiemo wang'i. We have got power to warn. Ofisa nyalo siemo wang'i. Koro moko matindo tindo ka wasiemo wang'i kanyo ni ma kik ichak inuo. Koro mano kaka wasedak gi jogi. Lakini jopiny te, obed dereva, obed ja pikipiki, obed ng'ama wuotho gi tiende, ng'ee kumiwuothe cha, kumidhiye cha, chal nade. Jok mawuotho gi tiegi ma kang'iyo records ka to wacho ni pedestrian, kwang'iyo jok manyo owito ngimagi, gin ema ging'eny. Iluwo gi jo pikipiki. To jo pikipiki ni be ok wawach ni gin jo boda boda kende, wawacho ni gin jo pikipiki te. Iwinja? Koro jok mawuotho gi tiegi gi, ka in Nairobi ka, nitiere ng'ango mang'eny waluongo ni pedestrian footpath. Nitiere ng'ango madhi piny, nitiere ng'ango mamalo. Temie ni idh ng'ango cha ikal opara. Ka entie. Nitiere kuonde opara mogor maber moluongo ni zebra crossing chalo magwar. Ogor maber. Kichopo kuma ogor magwar kiewa kuma okiewono, kanyo mowinjo bed ni kale. Koro magi gik mwakono ji te. Jok nyithi sikul, jok mane chiro, kuonde moluongwa e buche, kata kwaromo gi jo matatu industry kaka joge Oduor. Magi messages mwamiyogi. Ni kapok gari cha oneni, tem ni ineno gari no. Ngimani, aritani, chak kodi, Chak in iwuon owuon kapok ng'ato okelonigo. Erokamano. Erokamano. Wadhi e kaunti ma Siaya Nyakurom Gajoa mondo wawinje kotenre kod ohala ni mar nyamburko e kaunti ma Siaya. To jo Siaya to wacho ang'o e sekta no mar matatu? Nyinga an Ojwang' Bonventure. An driver mar matatu. To matatu wakale challenges mang'eny. Ng'ato koneni kiriembo mtoka nyalo paro ni mtoka no kata mari. Ha? To mtoka no gokinyi kimore ni dhi tich. Pesa midwa yudo e mtoka ni godhiambo tin moloyo ma joma ikalo kuomgi yudo. Ng'ama kuongo kalo kuom pesani en ja municipal. Polis dwaro pesa e mtokani. Manamba dwaro 10%. Ha? Oh, pok iketo mafuta. Koro kaka an kawuok Siaya kadhi Kisumo, nyaka ket mafuta mar 2000. Kong'ada siling 3,000, manamba osekawo 10%. 10% ni aketo mafuta mar siling 2,000. Adhi dong' Kisumo kata gi siling 700 kasechulo kanjo gi polis, nikech polis to nyaka mi, nikech margi giwacho ni mano haki gi. Iwinja? Koro kochopo godhiambo iyudo ka balance ni in kata mana gi siling 3,000 kende e lweti. 3,000 ni wuon go dwaro, conductor dwaro, driver be dwaro. Iyudo wa end up ni driver gi conductor owuok kata gi 300 300. To 300 ok nyal sustain in your family. Sacco mwadonje en kama. Sacco ichulo en gimoro 5,000. To kiseng'ado sacco to daily basis ichulo siling 100 100 100 100 pile pile pile. 100 100 pile pile ni kata gari okethre jo sacco ok respond. Challenges mwakale ng'eny. Number 1, sani kirango nengo mar spares mag gari oidho. Kata kirango sani geche, nengo geche oidho e showroom. Pesa ma geche gi chok e kor ndara sani tin seriously. Ok en kaka chon mane at least owners ne yudo pesa, sacco be yude gimoro maber ber. Sani odok piny ma owners ywak, jotij gari ywak nikech ang'o no? Low income. Passengers alafu kod geche moko be route wa ma Siaya Kisumu en route matin to geche moko invade ma koro iyudo ka chon ne gari achiel nyalo dhi kata 2 to 3 trips, sani oduogo 1 trip, 1.5, manyiso ni gari dak ndik 4,000 mane gindiko chon 6,000, oduogo 2,000, 1,500. Manyiso ni kata ka spare okethre, gari oketho spare, onyalo chung' 2 to 3 days kapod orito mondo mi ang'o? Owner ochokre maber mondo otimre nade? Olose. Number 2, sani kaka be waneno ka weche dhi marach Middle East, wa worry about fuel. Fuel nyalo shoot ka gi nyaka gi sani winjo ka driver no ywago wach fuel. Wambe wa worry ni ka fuel omedo dhi malo, geche gi biro chung' to gin mwarango gi gin magipidho wa gin mi watero nyithindo e school. So our worry is ni sirikal do rango nwa wach mafuta stock obedie moromo mondo mi biashara wa kik chung'. With sacco nitie lure koro gi office maduong' mama kaka mar Ebenezer ni Kisumo. You go there to winjre gi chairman plus secretary there. Sama untie moko minyalo timni ibro chulo bang'e moro to registration fee moro to nitie matin michulo once sama i register. But moko nitie sama idwa ng'adni RSL, some idwa mi sticker mar RSL, idwa book inspection. Sacco nyalo chung' ni tibro chulo gi bang'e. Ama kin gi pesa sechego, you just pay to join the sacco. Kwa majina naitwa Victor Owino, nafanya kwa sekta ya matatu hapa Siaya. Kwa saizi tuna challenges mingi kwa matatu. Ukiangalia abiria wamerudi chini, magari ni mengi, wenye magari wanataka pesa jioni. Mafuta pia hatuwezi sema bei iko juu sana, lakini sasa hivi vile tunaangalia Middle East vile inaendelea sasa hizi, najua mafuta inaenda kupanda. Sasa tunaomba serikali iangalie mafuta, upande wa mafuta, maana mafuta ikipanda itabidi pia magari bei zipande, na ikipanda watasema tumepandisha bei ya magari. Hata pandisha bei ya magari, hatungeweza furaha kupandisha bei ya magari kwa sababu ya mafuta, lakini tunaomba serikali iangalie maneno yatuangalie mambo ya mafuta ndio ili tuendelee na kazi vizuri. Upande mwingine municipal pia tunaangalia Unaangalia madereva wa magari wanalia, maconductors wanalia, kwa sababu unapata ile pesa wamekatwa hapo kwa barabara ni kidogo. Ukienda unapata kila stage kuna municipal ile ambao wanataka pesa. Ikifika jioni mwenye gari anataka pesa. Sasa hapo ndio shida ambayo tuko nayo. Iluonga ni Dedan Ogola Owiti atiyo Biafra Bama to challenges to wan go nikech inwang'o ka most passengers madhi Kisumo kinwang'o kati highway kanyo gi complain makata kigono ng'ato 300 Kisumo to inwang'o ka ng'ato seche moko nigi 200 seche moko en gi 250. Pesa no nokete ga 300 nikech 300 ni kibreke e kaka manambe mopango gare dongo gimoro. Wuon gare bende ano yudie, police be nitie ka, municipal nitie. Koro inwang'o ka kata kuom 300 no 250 kende modong'. I mean 50 bob kende modong' makata for other expenses. Lakini ng'eny pesa dong' e ground. Koro fare ma Kisumo to romo beda beda 300, mano koro eka wabende wayude gimoro. To ndara bende rach. Ok wawuoyo e transport kende nikech gari to nyalo pong' to bang'e inwang'o ka koro kumoluw onge. Sirikal olosie ndara ma Siaya Kisumo nikech wan kod a lot of potholes e ndara. Yes, everything migidwaro to wachiwo. Kata council wachiwo, police wachulo, gimoro amora wachulo, insurance go ni gari to gin ok gi play their part. Nikech inwang'o ka koro wasechulo everything, ndara to rach malich. Kare en responsibility mar ng'ano ma loso ndara. Mago pach jo Siaya, ing'eni Maurice ya Ugenya, koro mago jodala ang' nami thuolo. To wachak gi Maurice. Maurice, wawinjo ni nitie haki. Boniface. Iwacho ni mago jo Siaya. Jo Siaya, jo Siaya Jo Siaya wacho ni ka baba. nitie haki kumoro kanyo. Okay. Ojwang' wacho ni nitiere jo municipal, nitiere police, NTSA. nitiere manamba ma pode gimoro ma giyudo cha. But wawach mar police ni, e seche ma nyo ker nigi mkutano ma nyo en go cha, ker nyo wacho gik mang'eny ma nyawang' dede cha ne mana achiel kuom gik ma nyo ker owacho ni sirikal maduong' dhi kawo. Wan gi policy reforms and legal review. Oduor kata wacho ka ni kata mana SACCOs gi ka ok strong. Kendo ipenjo ni ang'o miyo SACCO ok ndik driver mondo chule miso dwe. Obed worker, obed jatich kaka ng'ato ang'ata. Mondo ogolgi e pressure ma Mondo kadho ogolgi e kanyo. pressure nikech koro waketo gi e jolwedo kata jodhowa. Chula cham madhi godo. Koro ma SACCO regulations bedo reviewed mondo wakel strong SACCOs mondo sirikal opuonjgi kaka ginyalo maintain strong SACCOs ma ginyalo chulo workers dwe ka dwe. Seche ma gichulo workers e dwe cha, pressure cha wadhi golo. Ker kendo nyochako wacho maler ni kendo nyo osegol pesa. Wang'eyo ni barabara apara apaya maduong' mawuok Rironi, Naivasha, kadhi Nakuru nyaka Total imedo obed barabara 2. Kanyo kanyo bende manyo wach ni jo sirikal madil gi barabara, Kenya National Highways Authority, Kenya Urban Roads Authority, Kenya Rural Roads Authority te nyaka gitim repair mawuok Siaya cha. Nikech jo Siaya wacho ni barabara mawuok Siaya nyaka Kisumo rach. Ma slow down movement, ma pothole gi miyo shocks gi giyudo tire burst, they spend a lot. Tiende ni loso gari kata tero gari e service kendo chako chamo pesa molo pesa mane gin go cha. Koro ma ker nyo osewacho mochiwo order nang'owa barabara wadwa loso Kenya te. Nyoro ka ji neno news kata panene ulande anene Citizen ka. Kanyo jatenda maduong', Inspector General, Nwalande wan be. Nyoromo gi bad sirikal mang'iyo mibadhi e Kenya ka, Ethics and Anti-Corruption Commission. Kendo nyoromo gi jotend obila te madongo e region te. Manyo giwinjore ni mibadhi ok bi bedo e polis. Mibadhi gima wadwa gorego. Josiaya Ojwang' gi osiepene Owino. Gimoro mudolo machalo ndawa cha. Kata ichiwe gi style. Gimoro mudolo cha. Wakwau ni kik uchiw gini. Kik uchiw gini. Kwamaki, awacho, awacho makosa te te monya miyo wamaki. E station, awach ni wuok Siaya ibiro Maseno, wan gi ng'ama iluongo ni base commander. Kanyo wan gi jatend polis maduong' miluongo ni OCPD, en e area no. Inspector General higa mokalo nyo ochako post senior officer e county level e county. Wan gi ng'ama iluongo ni county traffic enforcement officer. Tiende ni wa devolve management, wa devolve arita mar ndara. Koro offices gi te, akwayo jowinjowa, derepe, inyalo dhi kacha iwachi nang'owa, ofisa ma kama kama ema thagowa. Ofisa kendo nigi namba gi nying. Som namba cha, som nying cha. Kano okwayi kata ochuni ni mondo igol gimoro. Nikech ok oorgi opara mondo githag jopiny. Officers oor opara mondo okwe arita piny. Gi dho ngere wawacho ni wa facilitate traffic and movement of citizens. Oduor nowacho ni oting'o ng'ato ang'ata, oting'o daktari, oting'o japuonj, oting'o nyathi skul. Jok moduor oting'o te matatu gi wadwa ni gichop kuma gidhiye haraka. Ok wadwar ni kendo polis ng'ama nigi uniform ema ochako bedo kacha. But mag county giwacho jo municipal. County be ng'e ni nyaka kaw osuru matin nikech gin ema gichiwo parking, gin ema giloso stage, gin ema gimiyi kuma iting'e. Koro osuru gi ni kopo kata ni ong'eny ok kata ne jo Siaya kende, nyalo bedo ni en e piny mangima. Mago e gik mwakwayo ni jo SACCO ka nyalo biro go together kaeto gikelo ne jo county, ikelo ne kata council of governor ni a osuru mukawonwa jo matatu wayudo ka hinyowa. To osuru no be kata ka wawacho ni ong'eny, nitiere gima sirikal kata county nyalo timo. Okaw osuru ka to kocha to mbeko ni kamoro. Okaw osuru ka kawuono to kocha to mbeko ni bei moro. Koro ma be sirikal maduong' ng'iyo. Kata ma sirikal ng'iyo reforms mwadwa loso jo matatu te mondo kik derep oduor gi joge bed ni gin garaka. Osuru mang'eny, target cha. Wuon matatu cha en kwa wuoyo kode, ang'o miyo oketo target? Maybe odhi kone ni bank nyocha kawo loan. Sirikal owinjo bed ni biro dhi e bank, openjo jo bengi ni to yawa, jopinywa nyo miyo loan gi, ma be gichandore achanda kaka wan ni. Loan ni gichule nade? Koro iyudo ka sirikal maduong' mawacho ni policy reforms cha dhi ng'iyo gigi te ni to osuru mage mwaketo ne jogi ma maybe hinyogi mondo sirikal one kuma nyalo duoko osuru chien mondo giti maber. Wach mafuta, Josiaya wacho ni kaluwore gi gik matimore e pinje maoko maybe mafuta beche nya dhi mbele. Lakini nyo walando ka ma minister mar energy nyocha osekono jopiny ni jo Kenya nigi stock maber ma weche matimore Middle East go kik thagwa. Koro mano anya wacho ni kanyo nyo sirikal osewacho. Koro wach mibadhi gimudolo cha police watiyo gi jo anti corruption mondo wane kaka wanyalo fight. Wane kaka wanyalo duoko gini chien wawe jopiny oti. Erokamano. To kamano duor ni gimudolo cha uwe. Be nyalore? We to wabiro wanyalo weyo. To ok ma. To weyo nikech wasebedo kata gi Boniface kwago mbaka ndalo moko. Ing'e ni mibadhi ni nochakre nang'o? Mibadhi ni nochakre ni samoro itimona gima ber ma chunya gombo agomba ni mondo appreciate gima itimo. Koro ka aduoko ni erokamano kuom gima itimona no, Ema koro nobiro noduogo bonya bonyare botimore ni koro gini koro ok ni koro en ni agolo ni ni set nikech itimona gima ber. Agol koro chuna ni nyaka miye. To kaka Boniface owacho ni en adier. Jok matiyo ga piny e piny Kenya sani gin jok ma ging'iyo sache te gitimo makosa. Koro en oneno ni ka mondo adhi adin adhi aum wang' obila ni mondo kik one makosa matimo ang'o? Mondo kik ong'e makosa matimo. Kidhi yom kaka jo Siaya wacho no, ndara no, apaya no kiwuothe, geche go ting'o excess passenger. Mano en gima adier ma nyaka wawach adier. Koro sama gari ochung', sa gari ka giyudo roadblock kata giyudo ka obila ni e ndara, takia kata Boniface biro nyisowa ka wang' jo wang' Dede. dede ni biro mako nyaka passengers manie gari. Nikech mano koro e problem maduong' kabisa. Koro gari ok nyal chung' kuma obila nitie kae. Gari dhi chorore mbele kacha mondo ochung' kacha mondo conductor oduog chien mondo otim ang'o? Kata Polo obol ndara gimoro cha. piny kanyo to osetimo ang'o? Osedhi. Ok odwa kata ni mondo obila obi ong'e. Samoro kata obila ok odwa ng'iyo wach, odwa mana ng'iyo ni gari nigi insurance, kata barupe nitie, kata tiend gari ni sawa. Koro wan ok nochuno wan nyaka wachiw, lakini koro condition ma koro gitiye ni emomiyo. Emomiyo pod adok chien kawacho ni gima koro wachako ni, wuoth ma koro wachako, en mana ni koro gini, kaka wabro kete, wabro jiwe. Mondo wan, kaka wan jok matiyo gi ndara, wan jok ma wan ni odiechieng' kodiechieng' wan e ndara. Wan e jok monego bed ni wabedo mbele, mondo wang'e ni gigi wabro kalo gi nadi, kendo gin gima biro konyo jopiny, biro konyo jowa, lakini jowa neno gi ka en gima bedo ni en gima biro diyogi, nikech pok gibedo enlightened, ng'ato pok onyisogi ber mar gini. Koro wan onego bed ni wabedo mstari mar mbele, mar nyiso jowa ni gini obiro mondo otim ang'o? Mondo ogolnwa gik mang'eny manyocha wayudogo. Mit bilie no ok obi chiwo. Ka koro kamera osenyiso ni ok anyal ting'o excess passengers. Koro makosa be dhi dok piny. Makosa be biro dok piny. To sano koro interact gi wang' dede. Koro in samoro ibedo samoro kata kiriembo ing'eyo ang'eya ni there's somebody somewhere mang'iya. Mang'iyo gi actions kaka gine. Koro in ibiro bedo sache te idendi adenda e ndara kata ma, kata kaka to, kata kaka to otimoni nadi to in koro ok idwa timo ang'o? Kata yany moko ma gibaga samoro e ndara, ok ginyal nikech koro ong'eyo ang'eya ni samoro anyalo timo kamano. Aneno ka koro sani kata jopiny wegi, commuters wegi, gisewuok oko. Tineno e social media kae ka ng'ato derepwa ne riembo gari i pavement, pedestrian walk. To japiny ochung' wacho ni an ok abi wuok kae. Koro nyola kara. Koro gino nodhi viral bonyiso ni kara jopiny bende osekawo gini okang' nikech kaka jopiny nitiyogo i gechewa gi ne be ne rach. Nikech samoro gari ok ochopo kuma onego bed ni otere, ok en gini ni chik. En ochopo achopa kanyo onyiso ni gari ochopo kae, wagik kae, loruru. To samoro ok ochopo, to kia ng'ani kiaga, koro mage, ng'ani kiaga ni en chik ni dereva kata conductor nyaka gichop abiria kuma dhiye. Mano e contract kinde gi jok moting'o. Koro nitie gik mang'eny ma wan nyaka wabedi okang' ma mbele. Mondo wanyis jopiny, mondo wanyis jo derepewa, conductors wa, ni chikegi osebiro, nyaka wa embrace chikegi, nyaka waluwre gi chikegi, nyaka wane ni wan wabedo mambele mondo wanyis sirkal ni adier gini nyocha wadware, kendo en gima nyocha obedo long overdue, wadwa ni wati kode. Nitie gik mang'eny ma sani hinyo sector ni. NTSA for example. Winjo ka jo Siaya ywak ni geche koro ose invade routes, geche mopogre opogre. Chien kacha naparo to apar ne ni chik mar NTSA ni kapod NTSA ok ochiwo barua mar sacco moro bedo registered, nyaka gidhi gitim nonro. Ging'e ni adier sacco mwasemiyo barua matiyo ma operate i apaya ni. Gitiyo kaka jopiny dwaro, gi meet expectation mar jopiny. Kok gi meet expectation, population mar jogi dongo machal nade. Mondo koro yaka gi license another operator. Kata giluong operator ji ginyiso operator ni koro in gima itim. Waneno ka route no nitie gi jowuoth chandre. Koro either umed fleet, umed geche moko or wa license another. Koro bedo discussion. Koro mo NTSA obukre abuka license geche SACCOs pile. To sani license timre kaka ayie amor kaka ok asomo wach mane ker opuodho chieng' cha, lakini awinjo ka Boniface wacho ni Biro kata miyo. regulation biro timore na biro lokre. Nikech koro ka wadhi wang'iyo SACCO, nitie SACCOs mang'eny ma operate, companies mang'eny ma operate ma they are just briefcase. To majority of these companies ng'eno gidhi mana break away. Ng'ani ne nitie e kambi ni, samoro ne en chairman. Gidhi bu gitimo election, gitimo yiero, bu ng'ani othich oko. En ochako kawo joge, odhi oloso kambi mare machielo. Odhi ochako operate kanyo. Koro timo atima breakages kanyo kendo ka dhi operate kendo competition odhi obiro mana kele the same kuma jogi ncha tiye ema bende otimo jo county government bende timo ang'o? Miye kuma otiyo kanyo. Koro competition gi biro bedo competition ma ok healthy. Emomiyo koro jo mang'eny complain ni geche osebedo mang'eny e ndara, jogi ok tim investigation mondo ging'e ni kata kwa wadwa license routes ma kama. Be omiyo ber kwa license route kose jogi route SACCO mantie nyalo operate to optimum. Wach permit. Ncho golo ncho wacho, ncho wa recommend wacho ni koro permits ki county governments go bed piny. Ka gacha, ka nitie gari mawuok kae nyaka Kisumu for example, kalo counties adi diere kae? Counties gi dwaro pesa adi? Gibi gi unified source of revenue collection. Mondo koro kichulo gine na achiel, say Nairobi kisechulo, ti okava nyaka counties go te. Koro Nairobi jogi mabiro ng'e kaka gi distribute de, kaka national government timo distribution mag pesa to the counties. Koro mano bende wadwa ni bedo devolve, obed devolve with transport. Mondo jogi kik yie ni kidhi e e county ma kama, nyaka igol permit ma county. Kidhi e county ma kama, nyaka igol permit ma county. Mano koro bende ne waywago ni mondo oket karachiel mondo dhano ong'e ni kata kowuotho to odhi otim ang'o? Odhi oloso, odhi oloko ohala ka e wang', e wang' ma, Yo maber. e wang' yo maber. Osiep nowacho kae wach obstruction. To ncho wabedo kanyaka, wasebedo ka wabedo gi buche mang'eny gi jotend obila, kwanyiso gi, gine ka, e kuonde mopogore opogore. Nyocha wan Ruaraka, wawuoyo gi base commander mar Ruaraka. Kidhi Thika Road sani, iyudo ka Thika Road kuonde ma onego bed ni wawe jowuoth, stages onge. Stages mantie tin, tin. To inyalo yudo ka stage nitie kanyo, to geche opong'o stage. Geche matindo, Ubers gi ni stage kanyo. Kuma onego bed ni geche biro, nikech chik wacho ni kanyo onego bed ni for picking and dropping. Iloro jok monego bed ni iloro, tiwuok, iwuok idhi. Koro iyudo ka geche ogo kambi kanyo, ma geche duogo nyaka giting' gi kanyo, to manamba go bende ni kanyo. Mokwongo wach ma namba ndi, wan kaka union wadagi kabisa, nikech wawacho ni SACCO onego bed ni ndiko jotich mang'eny. Ma gari gara gara kochopo ka en stage, to jatij SACCO no ni kanyo. En mong'iyo security mar jowuoth, en mong'iyo ka gari ni oting'o excess Ok ni ng'ato passenger. ang'ata nyalo bedo manamba. Lakini koro kata en manamba ni, en bora ni ogo duonde kanyo, omiye siling 20. Siling 20 no bende mimiye, otiyo tij ang'o? En ok ogolo jogi od, udi mondo gibi gidhi. En Nikech oyudo pod mana agidhi, jogi pod ochokre kae. agidhi. To ng'ani bende kowuok cha, ong'e kuma odhiye. In idwa nyise ni gari dhi town, to ong'e ni odwa dhi town. Koro magi gik ma an, ok, an, I'm totally against. Ok wach ma namba go wan wadwa ni mondo, koro nikech iwinjo ni gikawo commission. Usuru gikawo, gitero ka. Nikech onge gima gimiyo sirkal. Gari ni dhi modho mafuta. Bro golo usuru sama gimodho mafuta. Gari ni dhi bro nyiewo spare part, usuru mar sirkal ka. Gari ni dhi nyiewo oil, usuru mar sirkal. Jogi kata sama imiyo pesa mang'eny mag gini, gin gitero gi ka. SACCO moko bende samoro sani oselokre cartel. Ka mondo giti atiya kaka chik dwaro mar NTSA Act mar 2012 ni. Gin koro giselokre cartel, ma koro gin, koro, gin koro gin ilamo ka Nyasaye. Ni kok idhi irgi, to ok inyal operate. Ok gimi investors yo lai maber mar timo ang'o? Mogik, licensing mag geche ma ting'o jowuoth. Lydia, geche mang'eny ma sani inyiewo manyien gi. To kata sani kidhi banks, gibiro nyisi ni gisekawo gise repossess geche mang'eny. Nikech ang'o? Investors kelo geche to gin bende ok gitim nonro mondo ging'e ni to kwamedo geche 10 be wabiro sustain our daily earning. To magi e pressure ma gimiyo go ng'ano? Gimiyo go dereva nikech gikelo geche, gari ne operate route geche 50. Uchako medo geche moko 20. Jowuoth ok omedre e kiwango ma ukelo gechego. Koro ng'ani ude expect ni ng'ani o meet the same target mane uketo mar siling 10,000 cha. Ok nyal, it is untenable. Koro mano emomiyo weg geche bende investors gi be nyaka gibed piny ging'i ni kara kata kwa medo geche 10 to geche 10 gi nyaka dhi gi kiwango mar abiria mwatimo ang'o? Mwa jowuoth mwatimo ang'o? Mwating'o. Koro gitimo kamano to kata jogi biro kawo loan to loan go geche go pod ibiro jo bank biro repossess geche go. To ng'ato nyalo bedo ni samoro nochukre boyudo siling ne milion 1 bodhi boketo kamoro milion 1 biro lal to gari bende ok obi bedo go. Koro faida en makosa ma faida biro bedo kuom. E ng'ani biro tho gi stress. Erokamano ahinya. Idwa medo? Koro jo geche bende nyaka ng'e ni gin ging'iyo gitimo gibed nyaka gi researchers matimo research. Gini nyaka watim atima wholesome mondo wabed gi researchers matimo ni ka kwadwa medo geche wamedo geche marom nade. Ok ni ng'ato kobukre kiny to nyiewo gari. Ng'ato kobukre kiny to ka king'iyo service ma jogo chiwo en the same. King'iyo target bende target ok duok piny. Koro mano ok nyal timre. Erokamano ahinya. Nyisa kanyo ne wadhi e yueyo matin ang' naduogi ir obila mondo wakawe pache e weche moko matin kae. Kwaduogo bende ang' wadhi e kaunti ya Mombasa mondo wawinje ni to chal nade. Citizen Duka, the home of discount. And month made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. En ang'o marach Babli? Parigiri nooronwa adres kuma gintie. To Monty ok oyudo ng'ato kanyo. Asetimo matek ahinya bedo kodi to tama. Ang'o momiyo in imiyo ngimana bedo matek kamae? Ang'o momiyo pari? Waya, koro mano nyiso ni jogo noseringo koa kanyo, to Rakesh no pod temo mana luwogi. An nawacho ne dani mondo obed gi chir, to sani awinjo ka an gi buok. Higni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar 3, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Ka wuon jothum, duonde nosim. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, Ogwela Bad Jowaya. Ne ok en jawerawera, ne en jambaka ka redio, kendo japuonj ma tije pod neno nyaka sani. An ng'ina paro mana gik ma watiyogo kode. Emomiyo pod sani kata ok anyal go thum. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Maze, nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone. Mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan ka wadongo to ok awinjo kodiochieng' moro nitiere ma baba oyawo lweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko, to sama ne entiere dala, gima ne inyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene, ma en sigand Dr. Kolela Maze e ng'e jothumbewa. Ramogi TV kitaye gi Solomon Atito Kafaya. We work hard. We live within our means. We save because that's very that's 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 very important. Such careers come with a lot of expectations as well, from the car that you drive to the neighborhood that you live in. But really staying true to yourself is very important because, again, a good dancer knows when to exit the scene. So what happens then? Do you have savings? Do you have a plan? Do you have extra income generating activities that you're involved in? Even if it's farming. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Thundagma. Twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang'a chenro en siwindhe mar ohala. Dwa ni wadhi e kaunti ya Mombasa mondo bende wawinjie ni to jo ohala ma Mombasa wachang'o kotenre kod chenro ni mar ohand nyamburko mano mating'o jowuoth. Nyinga en Victor Opiata. Kaluwore gi weche mag SACCOs gi, diere machon mana gichako ne gin gi teko sana nikech nagifuatilizia to jo NTSA be nakonyo gi fuatilizia geche maonge SACCOs. Lakini kuom sani chal ka gima SACCO legea, ok gifuatilizia kaka nagifuatilizia cha. Nikech chon geche mana ng'ato ka nigi geche 2 kata geche 3 nok onyal manage bedo kaka kampuni. Nyaka nomany SACCO modonje. Koro SACCO no mondo idonje be nitie chike miluwo mag SACCO. To chikego nyaka niluw mondi kapok idonjo e SACCO no. Magi ni gachi loso, ikete e kiwango modwarore mondo odonj e dara, eka giyie kawo gachi donjo e SACCO. Lakini kuom sani kata kineno geche matimo ajali mang'eny gin geche ma noregister SACCO, to chal ka gima SACCO no be giwe chulo, to jo SACCO go chal ka gima be ok luwgi. Koro iyudo ka en gache ne en oringo ga aringa kikuo akua kamano, jo SACCO ok luwe, jo NTSA be ok nene. Koro nyaka chieng' motimo ajali, koro eka gari biro ng'ere ni en e SACCO mane, to nowe chulo chon, ema chando ji. Koro SACCO legeza kabisa, ok chal kaka mokwongo cha. Koro nyaka jo SACCO go wagol mfano gi Katama SACCO mofise ni kanyo malo kanyo no. Ninyalo yudo ka jo SACCO go nan keto nyaka ji e ndara mang'iyo geche gi moregister gechego. Nikech nitie ng'ama nyalo ndiko ni gache Katama SACCO, to king'iyo details mag gari no ok en Katama SACCO. Koro gima nyalo konyo kuom sani en mana jo SACCO ka mondo girid tol kaka nagitimo mokwongo. Nagiketo jogi e ndara, ng'iyo gechegi manie ndara mobedo register e SACCO gi ma ng'at machielo ok nyal donjo e SACCO no ma ket gache ringo e ndara to onge SACCO no. Kuom sani mano ema onego gitim. Nyinga iluonga ni Daniel Adema Peter. Wan e sector mar transport ni, sector mar tuktuk, to wabedo registered e SACCO. Koro SACCO ni en ok ane faida mare kaka wan mwasebedo e SACCO mwasebudho mang'eny gi. Pesa mwagolo e SACCO ka wagolo pesa mang'eny, lakini ok wane faida ma SACCO ni miyowa. Nikech SACCO ni onego bed ni kata gik machalo kaka gitetea nini marwa korka traffic gi korka ng'ato kata koyudo accident. Iyudo ka traffic, wan traffic thagowa serious mok inyal kata tiyo. Okinyi kichopo ni especially area mar Marikiti ka, kiwuok awuoka midonjo adonja e ndara ni tiyudo ka traffic oolore seriously. In ok nyisi kata makosa ni. En mana ni yaw dhoot, fungua mlango to gisedonjo e ot. Iteri nyaka Central. Central kacha cha koseteri, idhi teni kacha cha, idhi golo pesa maduong', igolo kata 3,000 kata 2,000. Pesa mane pok iyudo chakre a okinyi. Koro gik ma kamago monego bed ni SACCO gi teteawa. To SACCO gi ayudo ka oyawgi gi mana gi brokers madongo dongo. Gin gi implement chik gi mok ginyisou ni kata chik mane ma gi implement. Un ipo mana kimakou e barabara ka. To polise mineno koro gineno ma mineno riyowa ni nyaka wayaw sacco go. Gichiemo gi jogi e. Nikech gidhi to gi, gi organize to gi, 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 kiseyawo sacco kuchocho to gidhi gichiemo gi jogi e. Giketo rules ma be ok, ok inyal timisha. To gichiemo gi jogi e. Jogi nyaka munispa te chiemo gi jogi e sacco gi. Koro sacco gi nyaka ne yaw gi Mombasa ka. Onge sacco mosechung' kod jo, jo transport sector ni konyowa. Aya, uwinjo. Omiyo wawacho ni siwindhe mar ohala kae wawinjo koya e dho jo ohala gi dho jopiny. We aduog ir Boniface nwakawo yueyo. Koro ka nwaduogo to aha, we achak ni mana gi kanyo. Uchiemo gi jo sacco. Ma hinyo jo ohanda matatu. Erokamano Lydia. Chal mana gi wach sacco ni iyudo ka Oduor official nowache ka, jo Siaya owache, kendo jo Mombasa be koro wache. Ma emomiyo nawacho ni e gige ker ka, policy and legal reforms. Wadwa dhi ng'iyo sacco, wadwa dhi yang'e kata kenge. Kaka kane wan e skul niwacho ni laboratory nyaka ing'e yang'o kata ogwal. Wadwa yang'o sacco regulations. Nikech leader wa koni ni sirikal nosetera nyaka Japan kane wadhi somo weche public transport. Kendo nwadhi ka wan jok mowuok e migepe mopogore opogore mag sirikal. Kata representative mowuok e public transport ne wan go. Pinje maoko matatu ni ma marwa ma waluongo ni matatu ni en tich. En tich ma sirikal ong'eyo, en tich ma chulo ne sirikal osuru. Gin gi ng'ama iluongo ni manager. Ka waluongo ni sacco chairman, owinjo luonge ni sacco manager, Manager. general manager, GM. Japan iyudo ka general manager ni sirikal nokelo negi penj ma gitimo higa ka higa. Ok iwuog awuoga kuma iwuoke kaka ne Oduor wacho ni matatu koro obedo abeda ni in kiyudo ayuda kata pesa ni moro kamoro to gimineno ni matatu ema ikete ndara. Ok ong'iyo kata ni ndara no nigi abiria adi. Owuondi kata gi brokers ma jo Mombasa go wacho idonje e sacco ma is for brokers. General manager mar transport operations en ng'ama owinjo bed ni sirikal oketo ne penj gitimo kata ka en TVET kata ka en NITA. Nitiere gik ma nyaka gibedgo kapok obedo ni en transport manager. Koro magi proposals mane wawuok godo e pinje maoko mwabiro kelo mondo wakel ne jopiny, wakel ne kata jo sacco. Nitiere kaka unyalo yudo ohala maber ka ng'ama otelonu cha en ng'ama opuodhi e tijno. Nikech mae ema hinyowa, mae ema hinyo jogi. Owacho maber ni kata komakgi, ok gine jo sacco go. Kare sacco koro tiji ang'o? Nikech e sacco gi be wadwa ni gibed gi fleet manager kata route manager. Oduor ong'eyo ni nyaka obed gi office admin, nyaka obed gi accountant. Iwinja? Koro jogi ka gintiere sani, be ging'e tijegi? Mano ema wadhi penji ang'owa e law review cha. Ang'o momiyo pod giweyo jogi thagre? Sacco jo Mombasa ok ti gi polis. Kata jo municipal, kata jo county government ok apar ka gitiyo kodgi. To gima nya miyo wawe, in kiwuok gi gachi, iwuok gi e, tuk-tuk ni mwaluongo ni three wheeler, iwuok gi boda boda, pikipiki mwaluongo ni two wheeler, iluwo aluwa sheria mar piny. Wacho ni maybe jo sacco tiyo go obila, maybe obila tiyo go ah ah, mano wawere go. Waluw chik, waluw chik nikech seche michung' gi chik, kata na nyawang' dede cha biro neno ni ah ah, ng'ani to nyo oluwo chik. By the way, leader ne wiye ochako wil. Gimichako ikelonwa ma nyo ker owacho, body cams, body cameras. An kaka inena kani, abiro biro ka karwako kamera, karwako kamera mawinji maneni kwa wuoyo. Tiende ni gini dhi Koro ok konyo inyal riambo mbele. Ok anyal riambo. Kata sani ok ariambi to aonge kamera. Koro body camera ni dhi konyo wach mibadhi cha. Polis kaka polis biro rwake. Dhi bedo gi body camera. Mano gima nyo ker osekale. Onge ok wachak wadog chien. Ichak kete tim karang'o? In kok an kok adwa rwake tanya kwa kwa inspector general jatelo nitiere kamoro mok dwar e body camera. To kibiro biro e apaya ka in gi body camera. Mana ka in e tich. Ka in e tich. Yes. Gimachielo manyo machal gi body camera iluongo ni dho ngere luonge ni technograph. Technograph en technology kata maling'ling' midhi kete ei gari kacha. Kata na sani oduol biro koni ni matatu ma town ka nigi CCTV. Gidhi kendgi ma giloso CCTV e gari. Koro wuon gari cha neno dereva kata ka dereva omi dereva okawo gari omiyo ng'ama ok dereva miluongo ni ja squad oneno. Koro technograph ni dhi bedo mandatory kwasedhi awuoyo gi jopiny ma giyie moduor gi team net Kenya to yie ni gini ber. Koro en wadhi kete matatu kacha ong'iyo kata ol mar dereva. Ka dereva nindo tero gicha record. Nitiere geche ma kata sani kimadho makech cha ok inyal donje. Ok ochakre. Ok inyal go engine on. Koro magi gik te ma sirikal osekelo e mesa gimodong' ka en wuoyo gi jopiny kaka nawacho ni jopiny stakeholders must be told kendo nyaka giyiego. Nikech gimachielo ka dhi bedo ni ka keto gini e gacha ng'ama chula bech kete the installation who pays the installations and the, all this koro magi te sirikal dhi wacho mowacho ni kata kwa kono oduor gi team ne ukete to kocha waduoko nu gimoro chien mondo mi kik udhi asara mondo mi kik gimobiro manyien ni terwa asara zaidi koro magi te gin gik ma sirikal dhi ng'iyo koro an gima dang' akon jopiny jondara in Luseria koda polis ni opara kod onge ma ema biro konyowa to kong'iyo wachalo tuk pondo gayudi de unenogi by the way oduoro okoni akona Gin gi whatsapp maduong' kama ka giwuok gidhi Nakuru gisekwano road blocks te to road blocks gi be kendo we achak akon jopiny nitiere road block gi traffic check jopiny owinjo ng'e nikech seche moko jopiny wacho ni oh makwa kia ang'o ng'eny OCPD kata county commander e county ne kacha nigi power momiye gi inspector general ni ka nitiere maling'ling' moro ma giwinjo kata jok manego lewagi kata jok mang'ado yiende moko ma seche mwaloro forest to gin ging'ado koro onyalo keto road block road block kacha ing'iye makosa mang'eny obed ng'ama okwal obed gari mokwal obed ng'ama oting'o gik mok dwar obed ng'ama oting'o anything wang'iye road block kacha koro road block seche moko pogore gi traffic check to road block cha mara nyingi kichung' kacha kata kichung' kanyo tiyudo ka nitiere senior officer ng'ama nigi nyote goke mondo ong'i ni tich mitiyo ni en tich maler mibadhi onge gik michiwo kacha kendo road block ni kik bed nang'owa dino kata ji bedo ka mang'eny ma gikos kuonde mane gidhiye koro mano be adwa ni jopiny ong'e ni wan gi road blocks mang'iyo arita piny te. Wadhi e kaunti ma Migori Nyakorom Kajwang' mondo bende wawinje kotenre kod jo ohala ma e kaunti ma Migori mantie e sekta mar matatu. Kuku an e sako mar MNK Migori Nyatike Karungu Sako. Riwruok mar sako sako ber en riwruok mar oganda. Sama kaka sani wan gari mineno kanyo no marwa mar sako. Koro wasebedo ka gima oendelea maber, sako ber. Mar matatu ni nabire chon kapok kata sako go bire. Sako biro yuda kane ane matatu. Koro wan wadonje sako ka tayari ne an driver makanyo. Sako no en riwruok ober. Wasebedo gi maendeleo, wan gi geche 3 sani ma sako osekelo. Ka wantie wawegi wambe wakonyore kanyo eko gi pesa matindo tindo. Waolore loan yani. Loan no oseting'owa, jowadwa moko osegedo, jomoko oseng'iewo lopegi. Wasetimo gik mang'eny gi sako no. Nwagombo sirikal mondo omiwa londe moko ma be iolo kuonde mopogore opogore gi mondo giketnwa mondo wainwa wabed wadhi malo matin. E sako ka wakadhe midhiero machalo kaka samoro polis makowa e kor barabara gi weche matindo tindo. Iluongo ni former chairman George Rarieda mar Migori County Matatu Operators Union. O, gima adwa nalose ni anie sacco kendo sacco mantie timo 1 2 3 kendo sacco ber ka ng'ato donje nikech o change life mar ng'ato. Chon waonge saccos, ne wan gi self help groups to ne en gik manoting'o lwenje gi koko gik mang'eny mane ok nyal kelonwa dongruok. Ne wan gi larruok mar tich mane ng'ato ng'ato dwa ni mondo en mochiem to jomoko kik chiem. To kane wachako saccos to naneno ka nitie mabadiliko kaluwore gi constitutions mag saccos ma saccos kelo. Kendo nopuonjwa gi jo cooperative, commissioner mar cooperative gik monego watim with sacco. Development mantie e sacco en ni inyalo kano share ni, kisekano share ni no inyalo yudo loan. Loan no nyalo konyi timo development mari moro. Loan no nyalo konyi e chulo fee nyaka ne nyathi nikech na I as the former chairman nitie gik mana create mar golo share nitie gima nachako create ni each and every sacco nyaka bed ni miyo nyithindo ma nyithind kiye loan kata school bursary ma gipuonjre go. Gigo pod dhi mbele nyaka kawuono to mago nwanwang'o ma through saccos. Koro miyo awacho ni sacco ber kendo osemiyo wa come up ma sani each and every sacco moro ka moro nigi gari. In the future coming 2030 lengo ma wan go ni koro ka wasebedo gi saccos mag geche mag geche mag saccos gi to in the future koro wabed ni wanyalo nyiewo ne ng'ato ka member ka member gache to obedo godo manyalo konye kaka jo Central kata Rift Valley bende timo. Omiyo watemo plead with our leaders kaka governors or MCAs kaachiel gi wabunge magwa mondo koyie to konywa mondo these saccos obed ni koro wanyalo gonegi harambee to harambee no kosegonegi to wamed gi pesa ma wan go mondo wachak donate ne ng'ato ka ng'ato gache manyalo konye within sacco. Lokruok mwasebedo wasebedo gi lokruok maduong' nyaka nwanwang' saccos. Lokruok mwasebedo go chalo niya, wae manambe sum wabiro e road clerks ma koro nyalo tiyo mok mer e stage, ma koro nyalo tiyo mok ywa jowuoth, ma koro nyalo tiyo manigi pesa ofuko mok inyal koso pesa minya timogo gimoro. Koro mago changes mosekelono kendo nyithindewa dhi skunde nyaka university nyaka secondary to chon kane wan manamba mane onge saccos gi ne ok wanyal timo mago. Koro wa appreciate wach mar sacco kendo wakwayo sirikal ni nitie pesa moro mawuok e national monego bed ni biro offices mag cooperatives gi within the counties. Pesa no wan ok wayude ka kaka Nyanza as a whole, while other counties tiyude. Wakwayo national government mondo giparwa mondo wan bende kaka Migori County pesa cha wayude mondo develop omed terwa malo. Koro Mogajwang' mano kanyo kaunti ya Migori bende ne watwak gi jo Kisumu. Kane wadhi ne wang'i anena Kisumu to ne wacho nang'o? Omondo Obuya. Charles Omondo Obuya en jakom mar riwruok mag weg nyamburko mating'o jowuoth Kisumu County kendo an organizing secretary mar Matatu Owners Association Kenya mzima. Mondo ibed e lemo ma wantie ni, chuno ni nyaka ibed ni in gi sacco mi represent. Gi sani an a represent sacco miluongo ni Kangaroo. Kangaroo operate e kind Kisumu gi Eldoret kendo gidhi Nairobi. Aparo ni ne en gima ber kane Michuki okelo chike ni mondo koro wan kaka jok mantie e ohala mar nyamburko mar jowuoth mondo walos saccos. Kendo kaka ne gibiro, saccos gi osekonyowa kabisa. Wan saccos nwachako loso mana kane Michuki odonjo e tich mano higa mar 2007. Koro saccos gi nwaloso mondo okel uniformity, mondo okel riwruok maber ne weg jok maloko ohala mar nyamburko mar jowuoth mondo okonywa e ohandwa nikech koro en kelo resources together. Koro inyalo kawo en kungo gi holo, koro inyalo holo gimoro mondo okonyi ka un e riwruok. Sacco ka sacco nigi bylaws ge mopogore opogore. Ei sacco kidwa donjo wan gi gimoro ni share capital, to wan gi gimiluongo ni registration, kaeto wan gi gimiluongo ni savings. Koro savings gi sacco ka sacco nigi chikene mopogore. Koro iyudo ni ka sacco marwa mar Kangaroo kidonje to savings mari ok onego bed ni nitie piny mar 3,000 e dwe, manyiso ni en siling 100 odiechieng' kodiechieng'. Kaeto share capital matin mogik minyalo chulo en siling 2,000. But oyieni mondo iket mang'eny kaka inyalo, nikech share capital gi be mitiyogo by the end of the year sama itimo AGM inyalo yudo koywad evidence. Sama igolo savings gi, nitie pesa mwaluongo ni mar operation. Mar operation ni en madhi for chulo offices, logistics moko matindo tindo like the receipt books, to gi jotich mantie mwandiko ei sacco. Koro member ka member golo siling 100 odiechieng' kodiechieng' ma mano dhi operation cost mar running the sacco. Sacco ma wan go sana sana marwa mantie mar joweg nyamburko mar jowuoth ni, wasebedo gi challenges mang'eny nikech kane devolution obiro to the cooperative society nobedo devolve. Koro iyudo ni nitie kuonde moko e counties moko mantie nyawo ma koro regulation ok timre maber. Koro iyudo ka seche moko jomoko ok nyal timo kata AGM kaka dwarre gi chik mar the society. Koro kelo tich matek, emomiyo SACCOs wa mag nyamburko sani ng'eny gi gore piny kendo githo. Mar ariyo, e nyamburko ka wan gi e ohala mar nyamburko ka wan kendo gi transport companies. Tiyudo sani ni most of our members ringo dhi e companies nikech companies bedo well managed nikech en gima nie lwet ji ariyo. Omiyo akwayo ni mondo sirikal mar county odonje gigi mondo ne kaka di save SACCOs nikech through the SACCOs ema members nyalo bedo ga empowered. Nikech kungo gi holo ni inyalo time to sama itime to onyalo konyo other members joma ok onyalo nyalo kawo loan mondo ong'iew go kata nyamburko oket e barabara. Complaints wan kaka jok mantie e weg nyamburko ibiro ng'iyo mbele gari no nitie namba mar simo mondiki mar customer care. Ma kapo ni makosa nitie tinyalo go simu mondo i confirm ni makosa nitie nikech dhano to ok dikos makosa. Koro mano to wan gi tudruok maber gi customers wa ma kapo ni nitie complaint yoyote tiyudo kata ma receipts mwamiyogi ka bende nigi contacts mag officials mag SACCO. Koro nyalo chiwo complaint ne kanyo. Ei SACCO gima nyalo bedo ga ma important ma samoro hinyo gi ga en maybe ng'ato nyalo default. Onyalo default e chiwo pesa ne monego bed ni ochiwo on daily basis kata on monthly basis. To chike nitie ma guide on that. Nitie muda ma kapo ni iketo milewo ma ok ichulo ga pesa ni mapile to mano koro you cease to be a member. Number two, challenge ma wan go kendo ei SACCOs gi en ga recovery of loans. Iyudo ni loan seche moko ng'ato nokawo loan kaluwore gi loan policy ma un go within the SACCO. Samoro loan policy ka en ni en times 2 of your shares, of your savings I mean, or en times 3 of your savings. Koro ibiro yudo samoro ni in gi 100,000 mise save to dhi omiyi 300,000. The 300,000 ni nyaka iyud guarantors from different areas. Miyudo ni ng'ato guarantee ni 50,000 ne or ok guarantee ni kata ma 100,000. To kidhi default, ing'e ni ng'acha lose pesa ne cha. At the same time, ibende koro ing'e ni i cease to be a member. Koro iyudo ni magi kapo ni ji 3 4 5 o default, ketowa gi problem nikech recovery malong'o pok waketo structures mabeyo mag recovery. Nikech ok oyienwa mondo wakaw kata logbook mar ng'ato to watwe e SACCO kae. Nikech en gima onego bed ni en voluntary, to en gima onego bed ni watimo kiosiep gi hera. Mago jo ohand matatu nyakwar Mgajwang' nyamburko go mag wuoth e kaunti ma Kisumu. Ok oyo matin kwaduogo wang'e mago ma Nyamira kae to ang' nwawach wach mogik. To par ni bende wan gi chieng' chiro kaka kawuono wang'iyo chiro ma Kibuye. Kik idhi mabor. Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka, skiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Higni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar 3, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Ka wuon jothum, duonde nosim. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, Ogwela Bad Jowaya. Ne ok en jawerawera, ne en jambaka ka redio, kendo japuonj ma tije pod neno nyaka sani. An ng'ina kware mana gi gik ma watiyogo kode. Emomiyo pod sani kata ok anyal go thum. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Maze, nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone. Mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan ka wadongo to ok awinjo kodiochieng' moro nitiere ma baba oyawo lweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko to sama ne entiere dala gima ne inyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene, ma en sigand Dr. Kolela Maze. E ng'e jothumbewa, Ramogi TV kitayi gi Solomon Atito Kafaya. Market na kaka yudo, thothne an gosiepe iye kae, iyudo ka ng'ato uso gik plumbing to ka ng'ato dwa glass to o refer ira. Koro mostly kamano kaka ayudo jogo. Staffing bende nigi challenge. Nitie gimoro miluongo ni upselling of services. Koro mano kineno ni nitiere section ma odhi piny matin, itimo a lot of marketing. Kamano e kaka ibro recover kata profits meki. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa. Inataka kuanziwa bumps kuanzia pale chini mpaka muhadi kwa wakina wela wela. Unaona? Hiyo bumps ndio itaokoa hiyo ajali ziko hapa. Ji auchiel owito ngimagi kogwen ma kawuono e apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Ringre jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno kod ji mamoko mancha nowito ngimagi e masira mar ndek kalapapla ochopo ne alam Emurua Dikir. I declare officially the death of my dad with a lot of pain we have as a family. Jagoro mar jodong Luo Abel Ambuor ong'ielo rengo. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en siwindhe mar ohala tielo mogik kadwa ni wadhi e kaunti ma Nyamira ka watudre gi jafwambo marwa mondo mi onyiswa matut kotenre kod jo ohala mantiere e kaunti no ma Nyamira gin to giwacho ang'o nyakwar Mgajwang'. Sekta ya uchukuzi ni kati ya zile sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi hapa nchini. Na hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana na meneja wa kampuni ya mabasi ya Guardian ili naye atueleze kwamba wanapitia changamoto za aina gani katika kufanya biashara hii na wanahisi kwamba biashara hii imekuwa vipi kufikia sasa hivi. Kwa majina naitwa Okere Eric, Guardian coach, one of the branch manager Nyamira. Katika Guardian tuko na uchukuzi wa watu na mizigo. Katika hii Kenya sasa hii kuna changamoto ambazo ni mafuta ikipanda ile faida tunapata kama kampuni inakuwa chini. Barabara zetu zikiwa mbaya, gari mara mingi hukuwa na breakdown ambao inaweka kampuni isipate faida kwa sababu ya maintenance. Katika mizigo, kuna mizigo tunatuma mizigo within 24 hours mtu amepata mzigo wake. Ikiwa mzigo imepotea, kuna njia ya kurefund hiyo mzigo. Ndio maana system zetu za mzigo tuko na kitu ya kuitwa value. Ukituma mzigo lazima udeclare value yako. In case mzigo imepotea ama kuna changamoto, gari inaweza kuwa imeungua, mzigo zimeungua, unakuwa refunded kwa njia iliyo rahisi. Kama kuna complaint, kuna namba za kuripoti za management ambao baadaye hupatiana solution. Inalingana ni complaint gani mteja ameleta. Akileta complaint, tunaangalia katika mteja na huu mfanyakazi wetu, tunafanya uchunguzi, ndio tunapata ukweli wa maana kwamba hiyo complaint ni complaint kwa halali ama ni complaint ambayo si halali, ndio hatua zinachukuliwa. Hatua huu mwenye amefanya hiyo makosa anaweza transfer hiyo kwingine ama achukulie afanye kazi nyingine, atolewe maneno ya kupatana na wateja hata kubeba mizigo. Biashara kubwa kama hii lazima ukuwe na management yenye iko stable, ambao kila kitu inafanyika katika utaratibu. Si kila policies lazima zikuwe katika kila njia, ili ndio hii biashara iendelee. Wafanyakazi wetu wote huwa wanalipiwa SHA na mambo ya NSSF, ambao na mshahara zao wanalipwa kila mwezi, inaowawezesha wao pia wajiendeleze katika maisha yao. Nam, huyo ni mmoja wa meneja wa tawi la Nyamira katika kampuni ya uchukuzi wa umma ya Guardian akielezea zile changamoto wanazopitia na vilevile vile jinsi wanavyoshughulikia malalamishi ya wateja na kuhakikisha kwamba biashara inaendelea bila tashwishi. Duncan Bundi, Ramogi TV, kaunti ya Nyamira. Shukran sana Duncan Bundi kutoka kaunti ya Nyamira. Nyakoro Mgajwang', mane kaka chal mar weche gintiere e sekta no mar nyamburko kwa duogo kae ng'eni wadong' gi dakika machuok kende ang' nachiw thuolo ne nitiere twak motenore kod wach mar sako. Sako ni Maurice, king'iye chal ni nitiere ywak to bende inyal ti maonge sako sekta mar nyamburko? Lydia, ok wanyal tiyo maonge sako mana kaka jotelo mag sako Obuya gir gi jok moko owacho ni sako nobiro, jo Migori bende owacho kamano, sako nobiro mondo olok ngima ji. Adier, sako otemo boloko ngima ji. To ngima moloko ni oloko mana ngima weg geche mariembo geche, manyiewo geche mokete ndara. Ngima mokethre en ngima jok mariembo geche, jotije. Kata ineno winjo maber, Obuya osiepna, owuoyo maber kendo loso maber kabisa, lakini onge kuma owache wach jotich. Owacho ni gin gi savings, samoro ne dowache ni kata gin ni sako gimiyo jotich thuolo mar timo savings mondo koro giket jotich go mondo jotich go bed tied to the that particular sako. Mano mibiro yudo ka kiny dereva ok sako ni ochako ringo dhi sako machielo nikech onge gima kete kanyo moneno berne mabiro kete kanyo. Koro wan kaka union wacho niya, sako nyaka bed ni ng'iyo kata ngima jotich. To magi e gik ma koro sani ok nwa yawo lweny jo sako. An awuon an operation manager mar sako. To i reforms mwasetimo kata gik mwasetimo e sako mar Kileton, jotich sani nigi gi yot moro ma gineno e ngima nikech jatich nigi contract mare mar employment. Watimo contract higa ka higa. Higa ka higa kochopo dwe mar abiriyo nyaka jatich ni renew contract mare. Mano nyiso ni jatijno sako ok nyal riembe e tich ka onge gima duong' motimo kaluwore gi chike mag jotich. Ok nyal riembe mana kodhi against ginene mag sako. To mano miyo nyiso ni dereva jatijno kata I'm talking about koro awuoye weche wach jotich mondiki gi sako, managers, stage operators and the like. Derepe to ok anyal wuoyo wach nikech onge dereva mondik permanent, mondik e contract. Koro sako kaka ne gibiro e yo maber, lakini wan koro kaka jotich wang'iyo ni sako konyo jotich dhano nikech kok invest in human resource kata kiyawo kambi maber machal nadi to king'i ngima mar jotich kata obed kambi maber machal nadi, kambino nyaka lwar. Adwa miyi kambe mag SACCOs moselwar nikech kinono kidhi timo nonro iyudo ni ok ne ging'iyo wach jotich derepe. Kenya Mpya nobiro ka en kambi maber kendo loko gine mar loko ohala Thika Road. Lakini Kenya mpya sani nolok rang. Nikech jogo nokawo duogo bo ondiko jok mok qualified. Derepe noringo e kambi, bukoro gituogo gichako gindiko derepe moko timo. Moko lony riembo geche mating'o mating'o jowuoth. Koro geche go nosiko gi accident pile ka pile. To ing'eyo koro ka kambi oyudre gi masiche mag ndara gima timre gi Super Metro sani to mano ok en gima ber i kambi. To mano nyiso nang'o? Jogi ok ong'iyo ngima kaka chal mar dak mar jok matiyo derepe gi conductors. Mago gin jok madongo sana monego bed ni sako ng'iyo. Jo Mombasa wacho maber ni jo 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 jogo ok chung' ni gimoro kotimre ok ginyal. Wan kaka union wacho ni ok wanyal we ng'ato mokwongo nikech wang'eyo ni ng'ani kok ong'i ngimane maber mar tich to ng'ano ok nyal timo. Omiyo wanyiso ji ni wabi karachiel, wabed karachiel mondo gimoro amora mabiro biro will advance our cause ka wan joma ng'eny kendo wawacho dhok achiel. Wawacho ni wadwa timo nonro kendo wadwa petition NTSA mondo gik ma NTSA timo gidog gi NTSA Act mar 2012 mano wacho kaka ng'ato onego bed ni operate gine ma organization ma matiyo tij ting'o jowuoth. Ka ging'iyo act no maber ma kaka Boniface wacho ni wabro gibro dok apar gibro dok nyaka i act mondo gi investigate gi ang'o momiyo some gik moko e act gi ok obedo implemented. Kwasechopo kanyo gi stakeholders wan kaka wan nikech wan we were part and parcel up to the watero gini nyaka e parliament bokal bo oketie kogno gi ker. Koro an wawacho niya nyaka wadog e act ni NTSA nyaka dog chien mondo ong'i. Kok wang'iyo maber ngima mar ng'ama tiyo ng'ama chiew mondo gokinyi mondo oter ji tich ng'ama mondo gokinyi mondo kata walos mana chike mabeyo machal nade ka ng'ani onge e mesa kae to onge gima biro onge lok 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 moro mabro neno. Sacco ni kiyudo gindiko ji to gindik ji ni gimiyo jo oboke moro nikech ni gindiki kata under certain terms. Koro iyudo ka ng'ani kata kotiyo kawuono to kiny oriembe obro dhi dwaro tich kumachielo. Koro sustainability kae onge e sacco. Dwarore ni sacco kondiko manager to manager ni nyaka bed ni en ni day to day to manager nyaka bed ni en manager mok ongo mtoka. Ok onyal take sides. Obedo abeda ni en tije ondike en tije en sacco to ong'iyo kaka sacco run to run sacco kaka onego bed professional kaka kembe madongo ndiko CEOs. Erokamano Maurice, erokamano. Thuolo aneno ka ng'ada kata dwa miyo obila mondo be otieki. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni asoya manie ndara tek tieko. Osemiyo geche ok luw chike apaya, gitimo makosa to ginyiero gi obila mag traffic to gidiyo gima chalo ndawa no e lwetgi kaeto gikadho. Abiria onge ga duol, kiting'o dhogi to makanga nyisi ni ing'iew gachi iluw chik ama wakushukishe hapo hapo. Chuno ni iloro dhogi kata iloro dhogi kata ineno ka ngima ni at risk. Nairobi ka to geche ting'o excess, iketo nyaka sambaza mago an ok abedie ga kata iting'o nono. Wacho ni heri owuoth gi tiende. Lydia nyise welo owuoyo mago oluwo twak ka entie Umoja. Kaeto be aneno kanyo ote mar Job Kola wacho ni rail guard, street light, chumbe ging'ado nderni. Ere kaka arita ubiro timo ma 24 hours pile ka pile kitiyo gi wang' dede kae? Bende owacho kanyo ni paro kaka Kidero noketo wang' dede e kinde moko, lakini jowa moko nokethogi nikech wechegi ma gin ma ging'eyo. Adong' gi dakika 2 kende ne in. Wach mago matin, idol gi kanyakla dakika 2. Erokamano, but kwang'iyo weche mowuok e workers Kisumu, Siaya, Nyamira, Migori, leader neno ka wach sacco ni nitiere kuonde motiye. Koro mana kaka e wawacho ni wadwa dhi ng'iyo kendo ni to ere kaka wanyalo miyo oti. Nikech jo Kisumu mor gi sacco, jo Migori, in fact wach moro adhigo ka nene giwuok e manambaism ma gibedo. Mano achievement, mano e gima wadwaro. Wadwaro ni kuma iluokorie kik ituoye. Wach guardrails kata na chumbe ma jondara oketo mondo okony ng'ato kata kik ridire daraja. Gini osethago sirikal maduong' nyowuoyo. Nikech wan gi kijende kacha, ok kata ni gin kijende kende, mago ohand chuma. Chuma miluongo ni scrap metal, chumbe mosetiyo. Koro wachni ineno kaka Kenya National Highways Authority, authority magero ndeche madongo, ne gisebiro kuom jatenda ma Inspector General mane wamiyo gi obila miluongo ni Highways Protection Unit mowinjo bed ni ng'iyo chumbegi. Area moro amora mo wane gi police station, chumbe mag apaya, gimoro amora miluongo ni mwandu mar sirikal, obed mar sirikal matin kata sirikal maduong', nyaka ging'i. Mar ariyo, nikech ing'e ni kiseyo ogwang' to nyaka ise gweno be. Koro sirikal be osechako duogo ng'iyo ni to chumbegi ma bechgi iuse scrap metal mabeyo gi, ere kaka wanyalo chako tiyo gi material moro ma ok ginyal kwalo. Koro ang'eyo ni ministry has gone to check on other materials, gik molos gi lo, gik molos gi plastic, gitimo protection to ok nyal kwalgi. Koro ma wang'iyo. Koro mogik, yawa waluru chik. Waluru chik. Luwo chik no chalo kaka wawarre. Chalo muma. Chalo muma. Kiwarori tiwarori. Kok iwarori, erokamano. Walo chik. Wadhi e chieng' chiro Nyakoronga. Jwang' chiro ma Kibuye. Nyinga ga iluonga ni Mama Mary Agalo. An a ja ohala ma Kibuye ka. Awuok e area ma Nyamasaria. To ohala ni ok nachako kod Kibuye. Ne wan e Jubilee Market kama ne wholesale machon ne nitie. Kochopo 1990 ne wawuok kanyo moyawnwa wholesale malo kama nyocha wholesale owuoke. Ne watiyo kanyo higni buora. Bang'e kane idwa losnwa chiro mondo chiro kik bed e chuodho, nogolwa kanyo kod Profesa Anyang' Nyong'o. Kibuye nochakore e tie duka ma Kaida. Kane mine dhi e kanisa mar Catholic, ne giuso e tie ndara, giuso rabolo, giuso nyuka, giuso gik matindo tindo, omena. Kaka ne ji medo medore, nomed sudo Kibuye mochopo Kaida ka e duka mapiny kama koro wholesalers nitie mag wainde ka miware gik moko. Bang'e no nokel Kibuye malo kama koro ne iluongo ni wholesale. Jo ohala nochako medore kanyo momedore momedore ma koro waneno ni kama ne wantie no tin ok wanyal romo. Nochuno county government mondo mi ogolwa kama ne wantie no kilosonwa chiro. Mwadhi e stadium kama ne wabede almost 4 years kapod ilosonwa Kibuye kama koro wantie sani ni. Bang' mano noduogwa ka. E kinde mane iduogowa ka ni, term na mar bedo leadership norumo. Ma okel achiel kuom jo ohala bende mane ochiw, ok noyiere, nobedo appointed e kinde mag nyo watimo siasa. Jopiny ne ok oyiere, to nobedo appointed mondo obed jatelo mabiro kelonwa makelowa ka. Mano obedo jakom. Ma kama koro chiro ochako yarorego, mwabedo kod sectors madongo, wan kod sectors 7. Wan kod sector mar bao, wan kod sector mar food stuff, wan mar jo mtumba, wan kod sector mar jo Tim Smith, wan kod sector mar transport, wan kod sector mar textile. Sama owuoye kodi ni Kibuye mae joma biro wero gi joma biro ng'iepo ma ka retailers mabiro ng'iepo ka, giwacho ni Kibuye koro ginyal bire. Nikech ka gibiro giyudo ka ji go uwi, en uwi, to en ywak, to en goruok. Koro sani ohala odok piny ne wan nikech lweny manitie. Koro ong'e Kibuye ni Kibuye kama ji gore. E chon ne Kibuye ka nong'e kaka the biggest market in East Africa. Kendo ni ji bire moa tunge piny go te. All Africans ne biro ka mondo ne Kibuye ma nyinge duong' ni, mondo time ohala Kibuye ni. An iluonga ni Rosolum, to nying mang'era go en Nyapolo. Kibuye ka abire higa mar 74 dwe mar 8. Kachako ohala mwalo ka Thepthep e kama ne wariwe jo Sirion. Bang'e nawuok mabiro malo ka nikech ka ne bungu mabiro abet ma ji oluwo ma abet ka. Waseloko maber higni go nyaka sani. Kochopo 82, jo union gi jo municipal noyiera mondo abed jakom. Narito pawni nyaka ochopo higa mane jo wholesale obiro malo. Kata kane gibiro malo kamano, ne wan gi luor, ne waluorore, pod ne giwena koma mar pap ka. Kanyo ochopo ndalo ma koro nyo adhi e stadium, nyo koro wadhi wabet kanyachiel. Korwa koni niluongo ni pap, to malo niluongo ni wholesale. Gik machal matimore gi, an awuon narito koma maber maonge koko, kendo ng'ama yanyo wadgi onge. Ji noluorore. Kendo ka wach moro otimore to awacho ni ohala manokeli, lok ohala manokeli mondo odong odi. Kama wantie Kibuye ka, ka koth ochwe ok inyal donjo ka. Erokamano ahinya, mano en chal mar chiro mar Kibuye. Winjo ni nitiere koth ma samoro nyakwar Mgajwang' mono gi timo ohala. Warango chirni mar ng'iyo dwaro ma gin go kaachiel kaka gitawo chenro magi. Wasebedo gi Maurice Oduor, jagoro matatu wa Cars Union kaachiel kod Boniface Otieno ma en Senior Superintendent of Police. Nwatwak ewi chenro kata ohala mano mar nyamburko mag wuoth. Mano e giko mar twak mar sinde mar ohala nyaka kendo tich ang'wen manyien nyakwar Mgajwang'. Oriti masani, nyinga Lydia Okeyo. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa Convent. Niliekelea 100 nikasukuma, nikapata hadi 2400 hadi baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa nimeshinda 500,000. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye kataniboost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfros Okinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo oikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima. Kitayou kod an Lorina Chieng. Happy, happy Sabbath. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo mar winjo weche manyien mag migago achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa, inataka kuanziwa bumps kuanzia pale chini mpaka hadi kwa wakina Welawela. Unaona hiyo bumps ndio itaokoa hiyo ajali ziko hapa. Ji 6 owito ngimagi kogwen ma kawuono e apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Ringre jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno kod ji mamoko mancha nowito ngimagi e masira mande kalapapla ochopo ne alam Emurua Dikir. I declare officially the death of my dad with a lot of pain we have as a family. Jagoro mar jodong Luo Abel Ambuor ong'ielo rengo. Machiegni ji 6 owito ngimagi kanyo kanyo e masira mar apaya bang' bas mar kambi ma Chania Executive bayo kendo lwar e gweng' ma Manyata e wang' apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Basno mar kambi ma Chania nobayo molokore ka jogo manoyudo hinyruok oringo godo e od thieth ma Moi Referral e boma ma Voi. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa, inataka kuanziwa bumps kuanzia pale chini mpaka hadi kwa wakina Welawela. Unaona hiyo bumps ndio itaokoa hiyo ajali ziko hapa kwa saa hii. Lakini ukisema eti tunaangalia mambo mengine, tutaisha. Tutaisha na ukweli, na hapa mahali kunatakiwa bumps. Watu wa basi wao makini, wapunguze speed, na kama inawezekana madereva wao wawili, wa usiku na wa mchana. Kufika hapa tumekuta watu wamelala chini, wamekufa. Lakini mimi ninaomba madereva wa mabasi wakae waangalifu, maanake wana overtake bila kujua. Na mimi nimesema muangalie na muachukulie hatua. Ruodh goro mar riwruok mar jodong Luo e Kenya mangima Abel Ombuor ong'ielo rengo. Maeri oyangi kod familia mare. Familia mare kotelne kod wuode Pastor Eric Abel oyango ni Ombuor ne owito ngimane kar saa 9 mar otieno mane piny oruodo kawuono e kar thieth ma St. Joseph Ombo Mission kama osebedo koyude thieth. Familia mare wacho ni tho mar ruodh gorono en lal maduong' ne familia no kod oganda Luo duto. When it reaches on Thursday, I called the children, I texted them because they are outside. I told them, you people come. The health of the father is now deteriorating. You come and see. Father declare officially the death of my dad with a lot of pain we have as a family. Baba ok otuo mang'eny, okawo ndalo minyalo wachi, ok okawo ndalo mang'eny ne dweche 2. Ka ne en mana just a slight cough and ne en gi gima chalo kaka ne en gi gek. Magi gik mane tuo baba malich, basto nogik koro ola ola. But the major information manonyisowa the day mane Raila othoe, nobedo down. Mowacho niya, I'll not take long. So you my children prepare that I will not take long. Kata unya neno ka ngima, taneno ka soon I'm going to follow my friend. Kanyocho ng'ama mor, ong'ere Migori ka, ma kata kama nyocha odake nong'e ni wuon Leya, ong'e ni wuon Fidel, ong'e ni wuon Frank. Nyasaye mondo ochung' kodwa e sama kama, to warwako ji duto mabiro konyowa kowo jaduong' ni machiegni. Ringre jo Kenya 6 kama oting'o jaod bura ma Emurua Dikirr Johanna Ng'eno ilamo negi e skund primar ma Emurua Dikirr e kaunti ma Narok. Jodak ma Emurua Dikirr chiwo luor margi mogik ne mosenindo Johanna Ng'eno, apisa mar obila Amos Kipng'etich Rotich, jago picha Nicholas Kiplang'at Kosgei, Wycliffe Kiprotich Rono, Robert Kipkoech Keter kod jariemb ndege George Were e skund primar ma Emurua Dikirr. Alam ne ringrego timore motelo ne nyasi mar kopo mogik mabiro timore tich abich kod ngeso. Kachiel mago eko e nyasi kata picha madhi nyimego kama itime alam mar ringre ne itimo ne ringre jogo manowito ngimagi e masira mande kalapapla kamago gin nyamburko madhi kama itime alam onogono ka gorogi e thuolo nieri. Jotelo mopogore opogore mag sirikal osechopo kanyo kendo lipot mwayudo en ni jatend piny William Ruto bende biro chopo e nyasi mar kopo mogik mar jaod bura Ng'eno kaachiel gi ji mamoko manowito ngimagi. Mago gin nyamburko ma dhi kata mawuok kanyono ma itime alam mar kwayo ne chuny kata ringre jogo eko ma bende osenindo manche nowito ngimagi e masira ma koch mar ndek kalapapla e kaunti ma Nandi kama oting'o jaod bura Johanna Ng'eno ma bende osebedo jaod bura ma Emurua Dikirr kuom higni mathoth mokalo kaachiel gi jariemb ndek kalapapla kaachiel gi apisa mag jolweny mane rite gi jago picha mare. Ka odiechieng' ma kawuono nieri waseyudo lipot ni nyasi mar kopo biro timore tich abich ka moko bende kuomgi ibiro iki odiechieng' mar Jumamos. Dongo mamiyo ot e gweng' ma Kipsigis obedo kod alam mopondo e got ma Emurua Dikir kaka nyasi kata kaka okang' machiwo luor ne mosenindo Joana Ng'eno manowito ngimane kaluwore gi masira mar ndege kod ang'wen mamoko ei kaunti ma Nandi. Ka giloso e gweng' ma kama jafwambo bende ne ok omi thuolo mar neno gino mane gitimo, giwacho ni gilamo ne kwe kod mor mar familia mar mosenindo ka gikwedo timbe moko maricho mag koso luor e kinde lemo ma kamano mar iko mar Joana Ng'eno mano onenore kaka ng'ano matiyo matek. Jakom mar Roho mar Okak Nur Abdi otelo ne riwruok ma kamano e alamno. Mambo mengine tunawachia Mungu na tunawachia serikali, na wakati mwili wa Ng'eno utaletwe, tumesema watoto wa jamii wa Kipsigis na wale ambao watakuja kesho waweka amani. Kiongozi yoyote ambaye atapatiwa nafasi ya kuongea, hatutaki tusikie mtoto ambaye amesaliwa na mama ya Mkipsigis. Viongozi wote wa Kalenjin na jamii ya Kalenjin wale wangetaka kucha wanakaribishwa, ama namna gani? Wazee wamesema kila mtu ako karibu, anakaribishwa kesho, kesho kutwa, hata baadaye kukucha kusema pole. Na tunaombea Mungu roho yake aweke mahali pema peponi. Kwa sababu Patrick Ole Ntutu, kwa sababu ameshughulika tangu hii maneno itoke, ameshughulika na tumeona usaidizi kubwa, na tunataka amani ili mheshimiwa tusindikize kwa njia ya amani. Watu wetu wote ya kaunti hii yetu ya Narok, wageni kutoka kaunti mbalimbali, viongozi wa serikali watakuwa hapa. Ile kitu tunataka tukiwa jamii ni amani. Moko kuom josiasa mawuok e duond bura mar ODM e kach od bura mar Rarieda okwayo jodak ma kono mondo onya kwe e kinde limbe ma jatend piny William Ruto chano mar timo e kaunti ma Siaya chieng' Jumapil ma jumani. Kane giloso bang' romo mane gibedo godo Aram, jakom mar ODM bade mar Rarieda Onyango Radier oyango ni limbe ma jatend piny kaka wendo modhial e kinde nyasi mar goyo erokamano kaluwore gi yiero ma jagoro maduong' e migawo mar thieth Ouma Oluga onego orwak e yo makare kendo josiasa owinjore owere gi liet mar siasa. Josiasa bende okwa mondo owe rakruok mag siasa e kindgi kod kinde limbeni. Wa appeal ne joma moko man oko ma gin followers mag party wani ni giwuog te mondo gibi gikony nyathiwa Budho Wendo ne ma en President of the Republic of Kenya. Mak mana ni wang'eyo ni politics to pogo ga ji. President en head of en leader mar UDA. ODM be nigi leader ne ma en Dr. Oburu Oginga. To on occasion like this one, besides the fact ni nyocha wanie broad-based government, wendo mar nyathini en wendoni. Akwayo jo Rarieda madhi biro ni biro konyo nyathiwa rito wendo, budho wendone, obi ka ging'eyo ni gibiro bedo gi kwe, kendo wadwa winjo gima wendo wacho, kendo wadwa ni warit wendo gi sironyo, kendo koa to a kong'e ni jokorwaka. Wan kaka youth wadwa assure president giwe, wadwa assure PS gi wende te ni wan kod kwe moromo kendo warwakogi, onge koko moro amora mabiro bedo wan kaka jo Rarieda. Wabed mohore kabisa kendo wabed mokwe kabisa. Sana sana gini dhi ne kijende mi iwuondo gi gik moko matindo ni mondo gibi giwach weche moko dhi kare kata gikel tulo. Wamiyou siem makende ni kik ubi kae. Koponi ochuno ni nyaka ibi, tibi kibolori. To koponi ok idwa winjo weche matimre ka, to wakwayi gi muolo ni kik ichopie. Bengi maduong' ma pacho ka CBK oyiene kambi mar tudruok mar Safaricom mar pando namba mar customer e ote mar M-Pesa bang' chudo. Namba mar customer mochudo kokalo e yor M-Pesa biro wuok nus ka namba mamoko biro wuok ranyisi mar star. Okang' ma kama biro konyo e rito nonro kod tieko njore kama jouso ok bi neno namba te mar customer bang' chudo. Kata kamano kambi tudruok mar Safaricom biro loso yo mar yango customer kapo ni nitiere chochni e yor chudo. Bengi maduong' ma pacho ka ogolo chik ne Safaricom mondo ochiw tiegruok kata public participation ne jopiny kapok giketo wachno e tim. Jopuonj mag JSS mawuok Imbo mar Kenya omiyo duol mandiko jopuonj e tich TSC dwe achiel matimo dwachgi makawo kamano to gibiro bago ng'anyo. Ka giluso e skund yawuoyi ma St. Luke's Kimilili kotelnegi kod jagoro mar Kupet Padeba Bungoma Augustine Loketelo, jopuonjgo mawuok e kaunti ma Vihiga, Kakamega gi Trans Nzoia owacho ni gisebedo kod midhiero ma ok ginyal chiwo puonj e yo makare nikech duol mar TSC ok dwa ndikogi e yo mongirore ma koro weyogi kod ng'anyo kaka thuolo modong'. Wanataka kutumaliza. We are coming. Shall we are coming. And the minister, we are coming. Yes. We are demanding our things to be achieved. Ensure the JSS teachers are supported fully. Imam, your autonomy, as my brothers and sisters have said, it is time has come whereby it will never be resisted. Last year achieved. The greatest threat to the implementation of CBE is domiciling JSS in primary. Because even our children do not know where they are supposed to be. Yes. Then when it comes to KSF, they are taken to join the Kenya, the secondary schools. When it comes to sports, they are taken to join primary schools. You are bringing confusion in the Ministry of Education. And you want to say that the PS, the CS must rise and say the time is now for teachers of JSS to be independent. We are not sure where we stand because we are placed in primary schools. And so we want TAC to give a direct outline to align us with post-primary CPG because we are post-primary teachers. You are not allowed to have teachers on internship. We are asking you with a lot of humility that can you convert our teachers to permanent and pensionable? Miyo moro manotwe e jela yo Embu kuom thuolo mar higni 25 owe thuolo, kata kamano en kod lit bang' anyuola mare kwede bang' duogo pacho. Agnes Ngeti mawuok e kar dak ma Machanga, Mbere ne otwe higa mar 2000 ka en jahigni 31. Apisa mar kar twech ma Embu okoni kamoro anyuolano kwedo Agnes kaluwore ni ne en kod dang'ni mar paro kaachiel bende gi gino mane otimo manomiyo tweye, kata kamano okoni ber ka anyuola ne orwake bang' tieko twech mare. Apisani okoni kum mar twech rieyo ji mathoth kendo bang' wuok e twech owinjore rwakgi kendo migi tije manyalo gero ngimagi kendo ketonegi chiemo e mesa. Kitu muhimu tunaweza urge the community is let's accept these people back to the community because they are human, they are family, and let's learn to forgive because we are all human na hakuna mtu hawezi kosea. So we would urge the community to kindly accept our clients back home. Nimekaa jela miaka 25. Sasa na nafurahia ndio amenitunja mpaka ikafika huu wakati wa kwenda nyumbani. Ninaenda huko Sagana kwa wazee na bwana yangu atanikunjia huko. Nimerekebika na nasikia sasa niko sawa. Ninaweza kaa mzuri nyumbani na siwezi rudia kitendo kama hiyo tena. Community inafaa ielewe ya kwamba vile Agnes Ndegi anafanya sio yeye anataka, ako mgonjwa, ako na shinda ya mental wellness na ni shinda mingi ziko na watu wengi hata huko nje. So wakaweze kumkubali, wakamu-understand na wakamsaidie. Erokamano nyakwa Ramogi ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag Migago. Wadhi e yweyo mokwongo ka waduogo Wan gi mathoth kik idhi mabor. So mi niliweza kupitia juu ya maiti hadi nikafika finishing point yangu. Nikachukua simu yangu faster na nikatuma record, nikatumia my wife record. Nikamwambia in case muone si uko online, msinitafute, mkuwe tayari mimi nimekufa, na nikishakufa mwili yangu haitairudishwa Kenya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Higni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar 3, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Ka wuon jothum, duonde nosim. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, Ogwela Bad Jowaya. Ne ok en jawerawera, ne en jambaka ka redio, kendo japuonj ma tije pod neno nyaka sani. An ng'ina pare mana gik ma watiyogo kode. Emomiyo pod sani kata ok anyal go thum. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Maze, nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone. Mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan ka wadongo to ok awinjo kodiochieng' moro nitiere ma baba oyawo lweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko, to sama ne entiere dala, gima ne inyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene, ma en sigand Dr. Kolela Maze. E ng'e jothumbewa, Ramogi TV kitaye gi Solomon Atito Kafaya. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino. Maino, Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford. Marcus Rashford Kibet anakwenda, Marcus Rashford Kibet anapiga kule cross ndani, ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial star 811 star 404 hash to get Manu as your skiza tune. Machiegni kendo, ten kaunti ma Migori kosir kod bengi mar piny mangima The World Bank chano mar gero kar chungo nyamburko kata tesen mar nyamburko manyien e gwenge ma Sayote e sub-county ma Suna West, kendo weyo tesen masani mantiere e chuny boma ma Migori kaka kar chungo nyamburko mating'o jowuoth. George Juma nigi ler mathoth. Siten mag geche e chuny boma ma Migori ma osebedo kuom higni mathoth mondo koro konye tieko dhungruok mag geche e chuny boma Migori chalo ka gima koro kayo machiegni. Mae obiro bang' bengi mar piny mangima The World Bank keto omenda tenge maromo milion 60 mar siro piny owacho mar kaunti ma Migori e gero kar chungo nyamburko manyien e kar dakno ma Sayote e sub-county ma Suna West. Stage no biro accommodate geche maonge kama chung'e sani kaka buses madhi Nairobi, kendo biro konyo mang'eny. Omiyo wayiere ni mondo mi sirikal otimnwa mano e yo mapiyo manyalore. Bus park machielo dwarore nikech ma wantiere go tin kendo ok nyal romo gi te, emomiyo bende wabedo kata mana gi weche mag dropping and picking along the highway ma be is leading to several accidents nikech seche ma gigoyo U-turn e ndara kacha cha, japiko bende ringo, jowuoth bende wuotho, kelo gik mang'eny. Kar chungo nyamburko ni igero e lowo ma yande tend kaunti ma Migori ne onyiewo e kinde mar higni 2 mokalo. King'iyo county government nong'iewo kendo ema wadhi gere bus park. Pesa mwa expect koa e World Bank En milion aparo ni maderom 60. Oganda moting'o joriemb matatu mane wuoyo kinde mane ikawo pachgi kod tend manispa ma Migori ne orwako chenrone mar daro kar chung' nyamburko mating'o jowuoth kawuok e chuny boma ma Migori nyaka kar chung' nyamburko manyien ma igeno ni koro dhi chakore e kinde machiegni. Migori en one street town. To one street town always bedo ga madiny nikech iyudo ka streets mamoko ok function maber. Koro ka kanyo ere ma buses madhi Nairobi bende ochung'e, gari moro ma bende samoro nowuok e stage bende dhi gach private bende dwa ni samoro ochung' kata ka donjo e supermarket. Koro iyudo ka congestion ng'eny kanyo. Omiyo kane kanyo nyalo bet mondo mi kata buses madhi Nairobi plus geche moko madhi long routes mondo odhi obed kono, to nyalo kelo yot kendo nyalo kelo thuolo mondo mi kata bath highway kuonde ma geche nyalo diyore go odong' ne private vehicles mondo okonyre. Sasa tulikuwa tunaomba county government kama inawezekana kutengenezwa hiyo stage ya faster faster, inaweza kuwa itoe msongamano ya magari na itatusaidia sisi kama watu wa matatu. Jakom mar board manispa ma Migori Robert Mandela mane otelo chenro mar kawo pach oganda ne owacho ni kar chung' nyamburko ma sani yudo chuny boma ma Migori biro dong' kama nyamburko mok ting' jowuoth koro nyalo chung'e. Bas watero sayote kaeto iye kacha dong' ma private vehicles nyalo bede. One of the reason momiyo wagero bus park no en ni mondo giyud kuma ginyalo kete gechegi sama gibiro timo kata mana shopping ei town. Nyalo bedo mapiyo piyo wach stage mowuoyeno mondo e bwo tend gavana marwa Ochilo Ayako mondo okonywa piyo piyo mondo okonywa kaka inyalo ger stage no mondo obed maber. Kendo ka stage no oger apani odhi konyo nikech wan kaka jok maringo e highway waneno ka congestion osebedo mang'eny e town ma seche moko kata accident notimore nyalo medo kelo accident. Koro kopo ni stage nyalo bedo kocha nyalo konyowa. Mandela wacho ni giseketo chenro maber mane gedo mar kar chung' nyamburko ni koro ger makare kendo tieke e wang' sa. Kata macha nyalo dhi yudo ni samoro pod ok oromo gi te. Mano biro chunowa ni ma wantiere go kani wa reduce the number of the people madhi tiyo kanyo. Sani king'iyo geche duto te mawuok Nairobi kata mating'o jowuoth ma Nairobi, gionge kargi mar jot, gijot e ndara. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruoge mag jochiw thieth e kaunti ma Laikipia ochiwo thuolo mar ndalo 7 ne sirkand kaunti no mondo ochop kare winjruok mane gibedo godo ma ka ok kamano to gidhi e ng'anyo. Riwruogego oting'o mago mag nurses kod nyamrerwa, laktache matiyo e laboratory, KUSO, KMPDU e kind mamoko ka gidwaro mondo mi omedgi rang'iny mar tich kendo tim kepo mar jochiw thieth manyien ma biro konyogi e tich. Solidarity forever. Tunampatia mkataba kutoka leo siku 7 aweze kutimiza yale ahadi ambazo alipatiana na wahudumu. Ikikosa hivyo, sisi hatutakuwa na budi, tutaita wafanyikazi wenzetu au tuchukue sheria za kisheria na za kiviwanda. Ikumbukwe ya kwamba kulikuwa na advert yenye ilitoka mwezi wa 5 mwaka uliopita. Ilikuwa iajiri wafanyikazi ambao kwenye huduma ya afya ambao wako contracted. Contracted inamaanisha wako katika makataa ambayo hayalingani na SRC guidelines, hawajaajiriwa kwa PNP, permanent and pensionable basis. Na tulienda on strike kutetea hawa watu. Inasikitisha na inauma sana ya kwamba 10 months down the line hawa watu hawajamaliza kuchukuliwa kazi. Gatuzi la Laikipia miezi 10 kuajiri watu kazi. Imewachukua miezi 10 kwa nini? Board ya Public Service Board ndio pekee ambaye inaweza kuemploy. Lakini tunakuta hospitali zina employ wafanyakazi ama huduma, wafanyakazi katika huduma ya afya ambaye ni si haifuati sheria ya labor. So sisi kama muungano tunaipinga. Tunasema kwamba hiyo hospitali kuajiri na contracted officers kutoka county hatukubali, kwa sababu wanalipa pesa kidogo ambaye ambatane na SRC guidelines. Apisi mochung' ne ndiko jotije e kaunti ma Isiolo ochako chenro mar kwano jotich matiyo e kaunti no. Mae biro bang' lipot manowuok ewi joma ondiki e kaunti no kane itemo thich oko gavana Abdi Guyo e apis higa mokalo. Chenro mar kwano jotich kod nonro mar nono fainde magi mag tich nochakore e migawo mar thieth tich ariyo ka jotich e migawono itimo negi nonro e osiptal ma Isiolo Referral. Kanoloso e romono, jalup jakom mochung' ne ndiko jotich e kaunti ma Isiolo Angeline Aboto nowacho ni gikawo okang' makamano bang' masira mar mach mane omuoch mowang'o fainde mag jotije duto mag kauntino komedo ni faindego ema ibiro tiyo godo. Incident where there was an arson attack at the our registry at Public Service Management offices, whereby all the files were gutted down by fire. So we could not be able to do anything about any staff in terms of promotion, in terms of designation, in terms of transfer, or any other activity in a personal file of any staff. So this exercise is basically to reconstruct the files so that we are going to have a database. And currently we are going to do 3 hard copy files. That is, one will remain with the Public Service Board, another one will go to the department, another one will go to the PSM, and we'll also have a soft copy database for each of the staff. Kwa wale ambao hawatafika kwa shida, kwa jambo lolote ambao hawatafika, tuta-assume hamuja kuwa katika payroll zetu, na kwa hivyo hamtaweza kuendelea kuwa kwa payroll. Kwa hivyo ningewaambia wafanyikazi wetu wote wachukue nafasi huu waje ili wasije wakatolewa katika payroll. Duol magayo tuke mag opunda kata Gambling Regulatory Authority oyudo director manyien Peter Karimi kowuok kuom Peter Mbugi mosebedo komako lemono e yor kojolo. E kinde nyasi mar kawo telo ayanga apisi, jatend duol nero olero ni gidwa chako luwo machiegni kembe mag opunda matiyo ataro mar chik kendo itiyo godo e mayo jopiny omenda e yo ma ok opuodhi. Bende gilero ni gin kod chenro makare mar neno ni rowere kod jogo duto mag opunda oyudo tiegruok makare e yor go punda ma ok oweye olokore midhiero. And illegal gambling has not helped because it creates an environment where there are no remedies or recourse should there be a challenge in that particular sector. What the new act has done is empower the GRA to have a lot of mechanisms for both oversight, licensing and enforcement. Advertisement zote lazima zianze saa 4 hadi saa 12 asubuhi, na leo jambo la GRA kuenforce ya kwamba hakutakuwa na zile adverts ambazo zinaangalia watoto. Kuna age verification katika hizi kampuni zote. Tutakuwa na nguvu za kuangalia kwamba watoto hawakubalishwi kujisajili na kampuni yako, na kampuni yako ikipatikana mtoto hata mmoja, tuna uwezo wa kufunga kampuni yako kamili. We have been working together to ensure that we regulate gambling and partner in issues that would have led to serious consequences if there was no partnership. And this partnership has led to what you have seen me giving the incoming Director General, a partnership of public sensitization on responsible gambling, which we believe will be able to address the problems that we've been seeing of problem gambling. Josiasa maketo sirikal tesre kamoting'o Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kod Justin Muturi okoni sirikal nikod paro maluchore kendo kelo e pacho ka jaket mwandu mong'ere kaka Adani mane jokenya okwedo mondo mi ota gedo mar paw ndeke maduong' manyien e pacho ka. Ka giloso kod jofwambo bende gijiwo jood bura mondo okwed paro moko mag omenda ma gikoni odhi ataro mar chik. Be called, yeah? A division should be called, and every person who stands in objection to this state capture and blatant planned theft of everything this country stands for, then the Kenyans will be able to see, yes, member for this constituency has stood with the people. But we are aware they may attempt to force. If they do, of course, the next line of action is you have course of justice. Yeah, because the course cannot interfere at this stage, second reading, committee stage, third reading. The moment before this thing is signed or whatever happens, we will take it up. We are not just about to give up, because if we do, We are auctioning the future of our children. I don't think that this lie can end, because Bandi has learned from his master. He's the one who has given him a job. So if the president is lying, what stops other people from lying? I heard him the other day crying about corruption by police, traffic policemen. He has no moral authority to talk about corruption and bribery. He has made bribery a way of life. It's the new normal in this country, where he is bribing people on the loans of State House. Already as we speak, we're in court over Safaricom, and we will be going to court on the 12th of March. So we will not just live on hope. We are a responsible opposition. We are going to take on this government step by step, blow by blow, and deal with it. Luoro koro medore e gweng' ma Getwanyaga tok jodak ma kono ochwalo listi mar nyinge jogo motudore go ohand kuong' ma ok opuodhi kod nyasore ne jalup County Commissioner ma Thika East Margaret Mwaniki ka gikwayo mondo okas chenro mar kedo gi yedhe mamero ji mosebedo ka kelo achiedh nade ne familia mathoth. Koloso kod jodak ma kono, jalup County Commissioner ochiwo siem mager ne obila miseyo ni nitiere kod tudruok kod jogo mauso yedhe mamero ji kendo kawo asoya, kowacho ni were kowacho ni tim makamano ka ok ong'i maber to biro kelo midhiero mager. Bende onyiso jodak mondo ogol lipot ewi obila makawo asoya achiel kachiel e apisi mar obila mochung' ne tesend obila kata OCS kar rito goyo lipot e romo magalamoro. The first agenda, Bwana Mwaniki na Chief na Mr. Gatuma, our first thing, let us handle this situation. Tusaidiane na jamii. Si hapa peke yake, tutaenda na mnifuate, tunaenda baraza ingine kule Ngoliba. Kama umemwona mahali na amekosea, enda eleza OCS. I think he will deal with that. Kuliko tunakuja hapa mnasema mkutano sijui askari fulani alienda kwa dawa, kwa nini, kwa bangi, si ndio? Yeah, we had the issues, take action so that solutions zitapatikana na tuache hiyo blame game haitatusaidia, ndio tusaidie the community. Kwa hivyo tushirikiane, tusaidiane maneno ya security vile imesemekana ya kwamba security inaanza na mimi na wewe. Kwa hivyo muwe mnatulipotia hizo ma cases kama ya mashamba, kama huwezi ona mtu ameua mtu na umejua ni fulani ameua na wewe unakaa na hiyo information. Afadhali ukuje utuelezee pole pole, tutachukua hatua na hatutasema ni fulani alituambia, au tunataka justice ifanyike. Si kweli? Johala e chiro ma Kibuye e boma ma Kisumo ywak ne ng'ikruok mar arita kwe e chirono bang' jogo mapok oyangi monjo duka achiel kuomgi ma okwalo modhi mag tedo gi mwandu mamoko. Monj ma kama manotimore otieno mar wuok tich kama johalano manomonjino Eric Otieno lero ni jokuoyego notucho kubni mag modhi mathoth kendo kopogore gi kuono ne gipuko modhi mathoth ka koro okwano lal mar siling 48,000 kendo chich ni jonjorego yande noor mondo otimne anyali tok pogruok e paro gi tend chirono. Johalago kwedo kanyakla monj makama ka koro gikwayo mondo oketnegi jochiw arita kwe gi tend kaunti ma Kisumo. Kakelo msigo ka nakelo kubni madongo 50 mar 20 liters, nakelo 10 liters 30 mondo oketna e store. To gona simu ni gimin oda ni mwandu mwaketo kocha cha wayudo gi kaka gin ka, lakini otuchgi. Wadhi e office county government man malo kacha, wawuoyo kodgi, gibiro ma gineno. Wabedo advance ni wadhi e Kondele police station kaluwore gi chik mar Kenya, wadhi. To kiwuoyo tibuogi ma wan kata samoro wan mwawuoyo kani toke kata dhi buogwa ok watimore nade, ok wang'eyo, but wan wawuoyo gi chir nikech gima notimore kani aparo ni neno evidence nika gigi gin gik mopow. Ne giwacho ni kia sijui oyieyo, aparo ni gini nyalo neno en gima oyieyo ok nyal pow. Akwayo sirikal mondo otim thorough investigation, kendo wamiyogi ndalo 7 ma ka ok wayudo feedback concerning gima notimore, then wan kaka johala ok wabi juoko. Security gini security mwachulo kendo gichoko siling 10 kuomwa odiochieng' kodiochieng'. Security gi kwalowa, security gi goyowa e chiro ka, to wasebedo kwachwalo gik matimore nwa mbele ka OCS Kondele. Action mosebed kikawo e wechegi kata achiel onge. Jopur matimo pur gi lony manyasani mawuok e kaunti ma Busia e imbo mar Kenya osingnegi ni koro idhi puodhi kod KEBS. Jopurgo eko ma osebedo ka uso keyo magi e pachoka koro dhi yudo thuolo mar timo ohala kod pinje maoko. Ojwang' Barcelona miyowa ler mathoth. En jip mochiw e kinde ma jonyiewo e chirni orwako chiemo mipidho kitimo gi yore pur marito ngima makare. Mondo okony ngimagi, grube mag jopur moloyo 500 e kaunti ma Busia omiyi tiegruok e yore mag loso mbolea kod yedhe miketo ne cham e puothe. Keyo margi oyang ni ibiro kuong puodh kod KEBS. Kwa siku ya leo tuko hapa Busia kuweza kufunza wakulima on PGS training. PGS ni third party certification ya organic foods ambazo wakulima wetu hapa Busia wanaweza kukuza vyakula vyao kwa mfumo wa agroekolojia. So kwa siku ya leo tumeweza kuwafunza ili waweze kuunda vikundi vyao, waweze kuwa certified kama PGS farmers, waweze kupata certificate ya kuwawezesha kwenye masoko yao waweze kupata premium markets na premium prices ya vyakula ambavyo waweza kuvikuza hapa Busia. Jopur mane oyudo puonj nitiere kod geno ni puoth mar KEBS biro yawo negi thuolo mag ohala gi pinje ma oko ma osebedo ka dwaro puoth. Tumefurahi sana kwa sababu mara nyingi tukienda soko tumekuwa na shida, unapata ukiwa na ukulima wako ambao ni organic na wale wengine wamelima na ile system ambayo si organic, hatungeweza kutofautisha. Lakini kwa sababu ya hivi vyeti tutashukuru sana, itaweza kutofautisha kwa soko na tutaweza kupata masoko mengine mengi ambayo yanatafuta ukulima kama huu wetu. Mboga zangu mimi huuza kwa hospitali ya Lupe na university, na tulionelea ni vyema tupande organic kwa sababu haina madhara ya magonjwa. Tunatumia organic kwa mboga zetu zote. Mara mingi huwa tunauza tu locally, na tukitoka nje na hiyo certificate, at least mboga zetu tutauza kwa wingi. Puonjni biro e seche ma tend kaunti ma Busia chano loso chiro makende ne jouso matiyo gi lony manyasani kendo mana moseyudo puotho mar KEBS. Ile kazi ambayo inafanyika leo ya PGS na training ambayo imefanyika kuhusu mambo ya organic farming inawiana sana na policies zetu za county government, hasa hii policy ambayo tunatengeneza inaitwa agroecology policy ambayo tutaikamilisha hivi karibuni kuwezesha kilimo organic farming iwe ndio mtindo wa kisasa ambayo unatusaidia kama county. Kuna wagonjwa ambao wanapatikana na kwa mfano magonjwa ya pressure, diabetes, wanatakana wakule specific type of foods ambayo haipatikani kwa urahisi. So wanatuambia mnaweza kusaidia wagonjwa hawa tunawarifaa kwenu. So wanapokuja sokoni wanajua tutapata hivi bidhaa specifically mahali fulani ambayo inasaidia sana. Hiyo kutengaji ya soko ili waweze kupata bidhaa vya organic inasaidia sana, na tunashukuru county government kwa kuweza kukubali sana na kutupatia nafasi hapa katika soko ya Busia. E puonjni, jopur onyis mondo ochok pi koth seche ma koth koro chweni magibiro olo e chambgi ndalo oro. Kutokana na ile nimesema tabia ya nchi ama mabadiliko ya anga, hiyo tunapea kipaumbele kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu tunaenda mambo ya unyunyiziaji maji ya mmea. Saa hii mambo ya irrigated agriculture is the way to go. Kamano bende, jopur 16,000 matiyo gi lony manyasani mawuok imbo mar Kenya onyis mondo obed jo adiera kendo kik giti gi yedhe mag chemicals kata matin. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV. Piny Kenya ochomo chako uso rombe matara ne piny mar Algeria higani motelo ne dhialo nyasi mar Eid al-Adha e tok lalruok e kind piny Kenya kod Algeria mageto tego thuolo mahuyanga mar chich jamni e pinje ariyogo. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe nobedo kod twak gi jambete mar piny Algeria e pacho ka Alfred Akuhid ka maino mar twak makamano ne chwalo jamni ma pacho ka kendo dhi uso e pinyno kaka achiel kuom yore mag tudruok makare e kind pinje ariyogo. Ma timore mana juma achiel kende tok welo manowuok e piny Algeria ne limo pacho ka manono sekta mar jamni kendo yango ni Kenya nikod nyalo mar uso rombe maromo e chiro mar Afrika ma milambo. Trade, continental trade area is something we would like to actually see. You have signed it. We have also signed it, and we believe that there is no need of talking about it if we are not going to implement it, and we want to implement it. Then our trade, as I said, between Algeria and Kenya is largely on your side, but your interest, the interest that I hear from the ministers and from your government, has been largely in the area of dairy and the area of livestock, and I believe that's why you had a meeting. Yes, last week. The colleagues who came from Ministry of Trade, from Agriculture, they have shown really, really important interest. They were very keen to have to interact and to have business with Kenya on very special topics where Kenya is really very advanced when it comes to Africa and even worldwide, is the vaccines. Mm-hmm. The vaccines for animals. Vaccines, yes. Kuom thuolo matin ne higni 2 nyaka ne jatend piny William Ruto sidha yanga daga keyo teko stima matiyo gi sola e chula mar Mageta e kaunti ma Siaya. Teko stima no osekelo lokruoge mopogore opogore ahinya e sekta mar kelowa, thieth, arita kwe, somo kod ohala. Kaka Steve Biko lero, jopiny e chula ma Mageta onyiso mor margi nimar thoth chenro mane gikelo Usenge koro yudore Mageta e yo mayot. Bang' kwang'e yie kuom dakika moyo 40 kiwuok e dho wath ma Usenge, wachopo e dho wath ma Mahanga e chula ma Mageta. Kae, jolupo nitiere tijgi mapile e kinde ma ja ohala kaka mag duka kod mago mathedho chuma bende tayo tijgi. Kuom higni buora, jodak ma Mageta osebedo ka tiyo gi mauta mar taya kendo giliel kod tach nyangile. Mae biro nikech onge yo matudo chulano kod lo motuo, kendo mondo ichop kae nyaka iti kod yie kata kalapapla. Kata kamano, bang' jatend piny William Ruto sidho ayanga teko sitima mar sola ma nengone ohewo milion 230 tarik 30 dwe mar 8 higa 2024, lokruok osechako neno e chulani. Chon betari mwatiyogo mag nam mag Osram ne watero loka Usenge kocha, to tinende gin gik mwachajo ka, kendo sa asaya midwarogie ma iwuok ni dhi tich tinyalo yudogi ka osechajgi. Simbewa ne seche moko kane weather rach ne wakecho e yor tabu, ma kata seche moko jowa madhi nam, jomoko atamalo mang'eny ne nyalo dhi nam maonge sim nikech mana weche mag chajo sim. To nyaka ne solar bi mar jo World Bank, stima ni okonywa e weche mang'eny. Kata mana sani sim iyudo ka thoth jonam madhi e nam dhi e nam gi sim, ma kata ka nitie wach moro marach to tudruok kodgi e yor nam, e yor sim yot. Masani kadwa ndiko kata minutes, kata kadwa ndiko barua moro amora, kadhi ofis moro amora, anyalo type nikech wan gi stima. Kanodwaga type barupe nwadhiga oko Usenge. Dag sitimano mayudre puodho mar eka 3 golo teko maromo kilowatts 801.9 ei saa achiel, kendo keyo teko e mier mohewo 1400 kod apise 11 moriwo nyaka skunde kod od thieth, gino magiwacho ni oseresogi e wuoth marabora mane gidhiye Usenge. Kata tuoche mag koyo gi ok donji dendi. Wanyiewo TV nengo mayot, to waneno TV omoro mayot nikech koro pesa mwatiyogo mang'eny cha ok iti gi pesa mang'eny. Tinende nyaka ne solar bi, nyithiwa nyalo somo e sama gidwaro. Moko kuom johala matiyo gi sitima kaka jothedh chuma kod mago makano mwandugi e frij bende opuoyo chenrono nimar en teko mayudre seche duto maonge lal mar stima. Tais nwagolo mana Usenge. Seche moko odiochieng' achiel dwa tiyo gais mar siling 300 eka iti godo maket gik moko mang'ich. But gie sani to koro inyalo chulo kata siling 50 kata siling 70. Koro ei Mageta ka asebedo katime kendo dhano kelo tich mondo mi atinegi. Kata ka ung'iyo toka kae, ma en double door mar one of our colleague mwadago Mageta ka. Od thieth ma Mageta bende koro ni kod fungruok nimar yedhe kaka mag chanjo koro nyalo budho e frij, kendo arita kwe bende oridore Mageta kae. Osiptal wan go malo ka, health center, solar nosekonyo nikech ne nitie yien mane nyaka bed mane frij, to bedo ne waonge gi stima kata solar system, solar mane tiyo osiptandno ne ok nyal manage fridges man kanyogo. Ka en kama ji population ng'enye, to x-ray no ka inyalo kelno machine mar x-ray, taparo ni nyalo bedo kodwa maber mondo mi stima no okonywa osiptal. Kwayo margi maduong' en mondo piny owacho ochwal tekono nyaka e gwenge mamoko mapok oyudo stima e chula ma Mageta. Solar no konchiel okonyowa ma adaher ni mondo wa kadipo ni inyalo med yar bade mondo ochop kuonde Mageta te, tapani ni ji te dhi winjo maber. Steve Biko, Ramogi TV, chula ma Mageta, Siaya. Nyakwaramogi wakawo yweyo mar ariyo e chenro mar migago. Yiena mondo asom ote adek kende. Ramogi TV ler e wachwado mana tich an Olisa. Machielo bende wacho na winjo weche manyien kantiere Nyapalo Kabondo. An Liz Nyarawasi Boda. To Edwin Ochieng' mwalimu chairman Kawino Pacho wacho ni erokamano Jakabla kuom weche manyien kowuok e Ramogi TV. Wadhi e yweyo ka waduogo weche tuke. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Challenges ni wauso gik matore. Iyudo ka